kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tie jakaribu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie goro. Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, sa achiel gi dakika 55 otieno, mana e Ramogi TV. Oyaro nyakorom gajwang' okinyi ma kawuono en chieng' tich ang'wen warwako dwe mar ariyo en chieng' tarik achiel dwe mar ariyo higa mar 2024. Kamoro amora mintiere geno mara ni ng'uono mar Nyasaye omiyo ichiwo makare okinyi ma kawuono. Wan bende osetelonwa mwachopo e studio mar kelo ni chenro mar opiny kod mano mar mbaka oromo. Ibedo kodwa nyaka giko chenro ma kama rumo saa abich mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Nyakwara Mugejwang' piny karu to ru gi mage. Okinyi ma kawuono gweng' ma intiere piny oru e yo machalo nade? Ahinya ahinya odiochieng' ma kawuono ma koro warwako dwe mar ariyo mano mar higa mar 2024. Ageno ni ichiew maber kamoro amora ma intiere kendo erokamano ahinya kuom bedo kodwa e seche mwachako chenro mar opiny. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejwang' kamoro amora ma intiere aora kendo machiegni chenro ma kawuono waego ni chenro ma iye lach kendo gino marwa ni bende ichiwo e yo makare kendo ichako dwe mar ariyo e yo makare. Wacho ni Januar ni nene ga tek bende nene korumo en gimoro ma ka ok otayi kod ng'uono mar Nyasaye nene bende bedo matek. Wago ne Nyasaye erokamano kuom tayowa e thuologi duto ma koro wachopo odiochieng' ma kawuono. Wagoni kanyo ni happy new month. In gi chenro mage ma ida timo e dweni mar ariyo? Moko nyalo bedo ni ing'eyo keni, moko nyalo konowa. Oyaw lainde wa duto te okinyi ma kawuono nyaka ang' orom saa abich. Wago mbaka ka warwako dwe manyien, dwe mar ariyo higa mar 2024 machiegni e chenro. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Chisango. Ja Kisumo ichiewo nade? Achiewo maber. Happy new month. Happy new month. Aneno kichako kitegno. Yeah, ichiewo nade Sharon? An be achiewo makare. De en dwe mar ariyo, dwe mokwongo koro nyasi na onge, dwe mar ariyo koro gik moko dhi bagni matin. Gik moko bagni nade nikech Valentine's kose? To dong' ing'e ni ka nok in my love, koro jo my love bong'e my love. Kapo nono ni in my love this month. Wacho ni osara, osara miyudo en mar maupe ne joma chuo. Joma nyidendi, ubudhi nyiewo maua. Wanyalo temo Lure, higa, lure higa ni, higa ni wanyalo temo nikech ang'e ni gik ma joma nyiri ohero nyiewo Sharon dong ing'eyo gi ok, ok ber Kabisa. ka wawacho but ang'e ni joma nyiri moko nyalo temane mar mondo mi wang' ni po nono jahera margi one lokruok moro. Kata kamano iwacho ni hera onego bed two way traffic. Imiya to an be amiyi. Ok ni po nono wan joma nyiri wahero ahera ni maua to gima wachiwo onge. An to aneno ka anyalo temo. Iwuoyo maber. Iwuoyo maber. Itoni kik inyiew Iwuoyo soksi. kodi adek. Kik inyiew vesti. Kik inyiew ang'o kendo. Tai be. Tai be wawerego, wamanye gik machielo. Okay. Aya, ichiewo nade? Achiewo makare, wagone Nyasaye erokamano. Eh. Ambo achiewo maber ka. Sigana moro ema luwo odiochieng' manyoro. E mbui, e kuonde mopogore opogore. Aneno kondike kar ka ng'e ni ang' warango kode e gazet. Kata kamano, chenro biro mopogore opogore. Sharon ang'e ni idhi chako kod weche manyien. Okinyi ma kawuono kato bang'e kakelo gazet gima nitie kar ka. Kaluwale seneta ma Kakamega. Wacho ni onge gimoro amora moda pando e nonro madhi nyime kaluwore kod jatich mane tiyo dalane ma ma wachore kata maliekore ne onegi kod rwath achiel kuom ruedhige mantie ga dalane mantiere Malinya kanyo e kaunti ma Kakamega. En gimoro ma pod kelo twak mopogore opogore. Wacho ni onge gima odapando. Doneno Kare kata twak ma mana kama. ka iko na dhi nyime kata kamano obila nochungo iko mano mar jatij Alwale nikech nego bed ni itimone postmortem moro mar ariyo mar yango ginero ma bende nonege. Wabiro ayang ni notho e yo machal nade. Wang'e ni rwath kaka ne iwacho ni ne ochuoye. Naneno sigana ma kamano ang'e ni biro bedo kikelo e gazet mar The Standard. Kata kamano onego bed ni itimo nonro matut mar mondo mi oyang hie ni ang'o mane onego mano jatij Boni Alwale. Kaluwore ni kitem kata kwa wang'iyo sigana no ne en jatich mane osebedo kod rwadhno kuom kinde malach. Gino mane nyalo miyo ponono rwath lokre kode, onego bed ni itimo nonro matut mondo familia mare ponono chunygi koro bede gi kwe ni adiera rwath ema nonege ma onge gima chielo ma ponono pandi. Alwale be nang'e ni ponono biro bedo kotudre machiegni kod obila mar mondo mi gifweny ni en ang'o manonego jagono. Kata kamano pod wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mare. Mago duto Cleophas biro bedo kanone gazet. Nyaka twak maduong' ma pogo pach oganda mopogore opogore ka nitie gazet ma Daily Nation mano ka irango wechego mag udi ma nengo gi yot kata affordable housing. Koro nitie weche mag osuru mag udi ma bende koro kelo paro mopogore. Ineno kanyo kelo Misori ja goro maduong' mano mar Kupet bende ogolo pache kanyo jopuonj oduoknegi pesa duto mane ong'adgi e ataro mar chik. Raila Odinga bende loso kar kanyo mowacho ni weche mag osuru ma bende ijuogo sirkal onego bed ni range e yo machal nade. Wacho ni jatend piny Kenya owe weche moko mag choko osuru kuonde gi duto nikech mago duto kata kirango weche mag national dialogue mane nitiere gin mag neno ni adieri jo Kenya oyudo yot e gigo mopogore opogore ma gitimo. Kata kamano weche pod thoth mantiere kar ka mano koting'o nyaka weche mag tuke prize money koro nitiere ka iwacho ni tim ka tim motugo e league mar FKF PL ma pacho kae KPL ma piny Kenya tim ka tim dhi bedo ka wuok kod omenda moro ma kore bup. Gima ber itugo kata ogoli idhi dala idong' milion 10. Mano ber. En gino Ng'ato ka makare. ng'ato dhi Ponono bedo nyalo kar siro kacha. timbe moko pacho kae. Koro gima nitie ni tim maduong' tim motimo maber mogik kendo koro dhi yudo mich marom nade. Ageno ni ma en gimoro madhi bedo mor ahinya ne jotugo Mano gi osir gi klepe ga- mopogore osir gi. opogore kanyo. Mano ma sirkal ma pacho ka lendo manotim kod Ababu Namwamba mano odiochienge ariyo mokalo. Aya, tok mano ka gisekelo nonro mar gazet nyakwar Ramogi Ajwang' anga donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny Okinyi ma kawuono. Wachiwo ler kata twak biro bedo kotudore kod chiwo ler e wi okumba manyien mano mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund. Kaluwore kod jatend migawo mar thieth e pacho kae mano Susan Nakhumicha kochakore dwe mar 3 ibiro chak ng'ad jo Kenya mano joko matiyo 2.75% mano mar osara margi mabiro bedo kadhi e okumba mar thieth mano mar SHIF. Kata kamano ponono jopiny pok ong'eyo ler matut e wi ber mopogore opogore ma okumba manyienno mar SHIF biro bedo katiyo. Ka koro wawuok e tiyo kod NHIF wadhi e SHIF, nitiere ber mopogore opogore ma bende abiro bedo kod jago mawuok ka migawo mar thieth e pacho kae mar mondo mi olernwa wang'e matut e wi okumba manyien mano mar SHIF ma osechako tiyo kata biro chako tiyo ayanga e pacho kae. Tok mano nyakwar Ramogi Ajwang' chieng' tich ang'wen ka chieng' tich ang'wen Sharon Ong'aw biro bedo ka kelonwa chenro mar pok opogore. Okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mar pok opogore okinyi ma kawuono adhi menyo rawera moro ma bende osebedo ka tiyo gi choke. Wan wang'e ni watiyo gi choke kwasechamo to samoro wanyalo miyo guok paka. Nitie chok ngamia, chok diel kanyakla kod chok dhiang'. To gin chogo mag tielo. Adwa penjo ni to chok rech. Chok rech to dawi. Kata kamano otiyo kod chogo ma kamago e loso earrings. Iwacho ni tigo, oloso godo bracelets, mwandu mopogore opogore. Abiro bedo kamanyo. Ing'e ni rech bende, ang'e ni pien rech nyalo loso mwandu mopogore. Nyaka law. Ang'e ni pok ma kamano bende asemulo ga kinde mosekalo. Aya, warito neno pok ma kamano. Mana kamano. Bang'e e chenro mar mbaka oromo. Wachak kanyo gi Joyce Oduor ma bende biro kelo chal mar fwambo. Chal mar fwambo ka en Cleophas. Obiro bedo komenyonwa weche matimore e pacho ka. Wago mbaka gi jowa manie counties. Okonwa ni kawuono Kisumu timo ang'o to Siaya ochiewo nade odiochieng' ma kawuono. Jomoko mane penjo kanyo ni stadium ma Siaya to chal nade. Mane picha kod migero gin gigo machal koso gin gigo mopogore. Jo Siaya konwa uru ni uchiewo e yo machal nade odiochieng' ma kawuono. Wadhi bedo ka warango gi e chal mar fwambo kaachiel koda ka matimore e counties mamoko. Moting'o Homa Bay, Migori, Kisii kod matimore e buore Nairobi kar ka gi matimore e pinje maoko. Wadhi bedo kar kae kuom dakika 15, saa 3 nyaka saa 3 gi dakika 15 kaeto bang'e ang' wadonjo e twak odiochieng' ma kawuono mar Mbaka Oromo kama Sharon Ong'awo dhi bedo kata. Nyakwar Mgojongo okinyi ma kawuono twak e chenro mar Mbaka Oromo. Wadhi miyo maino kaunti ma Kisumu ahinya nya lokruoge ma bende osebedo ka dhi nyime mano mar chano boma ma Kisumu. Nyaka sani jo ohala kata mana moko kuom jo ohala moko kuomgi osewuok ka ng'anyo kanyakla kod joked ne ratiro mag oganda ka gidwaro mar mondo mi manager e kaunti ma Kisumu Abala Wanga othich oko e apis. Jonyam lori ma bende nodar ne odhi e chiro ma Uhuru osebedo ka ywak. Kata kamano doho bende ne gidhiye, mano High Court, doho maduong' ma Kisumu, ma bende onyisogi ni nyaka gidar adara. Abala Wanga bende oramo ni nyaka gidar. Ndalo, apa ni ndalo odong' mana 15 nikech dar ma kamano deadline en chieng' tarik 16 dwe mar 2. Abala Wanga oramo ni nyaka gidus adusa boma ma Kisumu nikech wacho ni nitiere jo ohala moko ma ogedo e kama onego bed ni igere odundu mar pi ma olil kata sewage. Wacho ni nyaka dargi kanyo mar mondo mi ochiw lwasi mar bero boma. Jopiny to dagi. Ang'e ni ywaruok maduong' ahinya. Jopiny modagi gi aketo penjo no e kaunti ma Kisumu kata e page ma Facebook. Apenjo jo Kisumu en ng'anyo koso chano boma mane matimore. Jaluongo ni Walter Orimba nowacho ni gima Abala Wanga timo sani Kisumu oganda biro neno berne mana e kinde mabiro. Machielo mane nitiere Vitalis Ochieng' Wuod Gem Karari wacho ni twak ma kamano ok dhi baye. Michael Oyugi nokwayowa niya kik kiny uket Abala Wanga e studio ma Kisumu. Obi abiya Nairobi. Nang'o? Ka Jackie Nyar Modi wacho kanyo bende ni mae kiny to ok baye. Mano odiochieng' ma kawuono. Nikech owacho ni wacho ni amondo oraku mondo omondo e orak mondo mi ang' one kaka squeeze time mar neno Abala Wanga city manager mano ma Kisumu mondo one kaka gigi te biro. Dar nitiere ka Joyce gi Sharon. Daro stage ma Kisumu ng'e kama entiere. Mantie ga tok en tok Jubilee Market. Ka en ki access Kisumu Boys, Kisumu Girls kanyo bedo kikale. Kikawo nyamburko madhi Kakamega, madhi Kanye, madhi Eldoret, kanye mikawe, madhi Mombasa, kanye ma ibo kawe. Kendo kanyo en kumoro ma en ga chenro mopogore opogore timore kar kanyo. Jogo onego bed ni daro. Igologi e chuny boma kanyo kendo iterogi nyaka Molem. Ing'e kama Molem nitie e kaunti ma Kisumu, en oko ikalo Nyamasaria kidhi. Mae ng'ur moro mantiere kar ka kendo mae mamiyo jok moko kata weg matatu bende kelo paro ma opogore opogore ni kaka itime kaka itayo chenro ma kama. Itaye e yo machal nade. Iwacho ni magi gik moko wacho ni tieko dhugruok ahinya e boma. Wawinjo kata bende kane Abala Wanga mano e kinde mokalo higa mokalo kane wan kode kae. Penjo bende ang' penja ne odiochieng' ma kawuono. Chung' pod en mana macha macha nikech wacho ni koko mang'eny kacha nitie sikunde ma man machiegni kod bus park mano ma Kisumu. Koro kidare tiende ni skunde gi dhi yudo lwasi makare bende mar timo weche gi mag somo. Be nidwaro ga ni skunde ge ma koro dar e chuny boma oter kuonde moko. Chenro ma kamano pod biro dhi nyime kose ooyo? Ibo dar gi gite, ibo gol skul, ibo gol chiro, koso ibo gol bus park. Kose timo gite. Mano wach maduong' nyakwar Mgajwang'. Ber ni kopogore gi Abala Wanga bende kaunti ma Kisumu kanya dhi bedo gi jakom mano mar riwruok mar matatu e kaunti ma Kisumu. Twak ma kamano dhi chako saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Kaka pile ioronwa ote lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod X yudo Ramogi TV. Tudi kod nyakwar Mgajwang' page mar mbui mar Facebook, X, Instagram, TikTok iyuda gi nying mar Sharon Ong'awo. Nyakwar Ramogi Ajwang' inyisowa nyingi to bende inyisowa ni nenowa e gweng' mane. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @joyceoduor_. Tudri koda e mbui maga duto te mag Facebook, X kod mano mar Instagram gi TikTok yuda kacha Cleophas Oluoch. Arwaki ni machiegni nikech ma en piny. Mokwongo e thund weche. All that needs to be done now is for Haiti to make a request to Kenya, and the mission will go ahead. We are also finding that His Excellency Dr. William Ruto is not a very good listener. It is important for the head of state to uphold the rule of law. Mguu sasa sijui kama imevunjika ama ni nini. Nyakwar Mgajwang' dakika en 14 tok sa 12 mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'awo. Jatend piny William Ruto omako chung' ni Kenya biro chwalo obila e piny Haiti mondo oket kwe e pinyno. Ruto wacho ni chenrono biro dhi nyime nikech tend Haiti ooro kwayo e yo makende. Juma mokalo doho nyocha ong'ado ni chenro mar tero obila Haiti en ataro mar chik. Ruto moloso e boma ma Rome e piny Italy wacho ni chenro mar tero obila Haiti koro biro tenore e mise mar winjruok ma oketi e kind pinje ariyogo. I think there is a misinterpretation of what the court did. The court gave a different option. The court said, okay, don't use the route of the National Security Council going to Parliament and using the route that is given for the military. Use a bilateral route. So the court has suggested that we don't need to go the laborious way. We need simply to have a bilateral agreement between Kenya and Haiti, and that is sufficient for us to deploy our police. We already have a bilateral relations with Haiti. All that needs to be done now is for Haiti to make a request to Kenya, and the mission will go ahead. So that mission can go ahead as soon as next week if all the paperwork is done between Kenya and Haiti on the bilateral route that has been suggested. Nyakwar Mgajwang' Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula ochwalo milome e doho maduong' mogik kata Supreme Court mar kwedo ng'eto manyocha ogol gi doho mar apil mar tamo sirikal choko osuru mar gero udi ma nengogi yot. E milomeno Spika Wetangula kod od bura oyango ni ok gimor gi ng'etono manyocha ogol gi jong'ad bura Lydia Achode, John Mativo kod Mwaniki Gashoka ma bende notimre chieng' tarik 26 mar dweni. Jong'ad bura go nyocha ong'ado ni osuruno nyaka pod go marufuku kapod iwinjo bura mochwal e doho makwede. Nyocha doho wacho ni nitiere okenge mag chik mapok oluw e chenro mar chuogo osuruno. Kopore gi mano, riwruok mar Azimio onyiso jotend duond buche duto mag-gi mar mondo mi oteg duond buchegi e gwenge ma gintiere kod huma maduong' kaka yonero mar jate mar mayo jatend piny William Ruto loch e yiero mar higa mar 2027. Azimio bende oseyo jatend piny William Ruto ewi rochruok mar ochumi ma pacho ka kaachiel gi keto piny Kenya e lwet bengi mar piny ngima kaachiel gi IMF. Chris Owino nigi ler mathoth. E nyasi mar chako ayanga chenro mar ndiko jokanyo manyien mag duond bura mar PNU, riwruok mar Azimio oyango achiel kuom lisasi ma gidhi tiyogo e yudo loch e yiero maduong' mabiro. Jotend duond buche mag Azimio omi chik mar chako chenro mar bugo duond buche mag-gi e gwenge ma gintiere kod mbi mapek mar siasa motelo ne yiero mar 2027. Gi duol achiel, ogai mar Azimio Raila Odinga kod jodito mag Azimio oyie ni yo kende mar golo piny owacho mar Kenya Kwanza e telo en wuotho e twech achiel, ka giwacho ni nyaka sani onge pogruok moro amora e kindgi. Azimio is as strong as its constituent parties are strong. A house cannot be strong without strong pillars. The stronger PNU, the stronger Jubilee, a stronger Wiper, a stronger NARC Kenya, and a stronger ODM, a stronger DAP equals to a stronger Azimio. The salvation of this country in the leadership lies within Azimio. Outside Azimio, hakuna maisha. Outside Azimio is Kenya Kwanza na ni shida ambayo tuko nayo sasa. Kwa hivyo sisi tunataka tuone PNU beyond this registration party leader. We want to see a strong PNU. Azimio imesimama imara na sisi kama PNU tuko hapo ndani, hatubanduki. Jatend duond bura mar PNU Peter Munya obulo jatend piny William Ruto ewi mano ma owacho ni en keto piny Kenya wasumbni mar IMF kaachiel kod bengi maduong' mar piny mangima. Serikali yetu ilienda ikatuachia IMF na World Bank. Sasa ndio wanatuongoza. Hawa ndio sasa wanaongoza policy zao. Naambiwa fanya hivi, usipofanya. Now our country is captured. It's captured by those who are there. Real capture, state capture. Wachana na hiyo mnaambiwa. Real state capture is now. Ni lazima tuvumilie kukua wa Kenya. Because under the Ruto administration, there is no hope of a better life tomorrow. There isn't. If it was there, we would have seen it. Kaluwore gi Azimio, ochumi ma pacho kae nie chonge kaluwore kod chenro mag piny owacho mar Kenya Kwanza magiwacho ni ok ochan e yo malong'o. Nothing is ever thought out. You just pronounce things. Dream out something at night, then the next morning you are announcing Kenya is going to be a visa-free country. Which country in the world is visa-free? So you are inviting criminals, networks across the world to come and cause havoc in your own country. We can only shed tears because kuna shida Kenya hii jamani. We are seeing today a government that has lost direction, that has plans that have failed, that has come up with failed policies, trial and error policies. Ukisikia mambo ya G2G, ile walileta wakatuambia eti ya kwamba mambo ya dola kwenda juu itakwisha Kenya. Badala ya dola kwenda chini, dola imeenda wapi? Juu. Hawa jamaa wa UDA wameshindwa na kazi. Kwa hivyo nchi nzima inayotegemea sisi wanaazimio. Na ni lazima therefore tuanze safari leo. Kwa sababu safari ya kesho huanza siku gani? Na siku njema huonekana saa ngapi? Asubuhi na mapema. Raila kod jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa onyiso Ruto mondo owe chuno jokenya kod chenro mar gero udi ataro kod dwachgi. Hawa ndio wamesema sasa mambo ya housing levy, ndio hiyo mahakama imetupilia mbali mpango huo. That plan has failed, and all those who are trying to force that illegal housing levy, tunawaambia kwanza vile mahakama imeamua, we want them to cease deducting money from Kenyans mara moja. In fact, we want to see them refunding Kenyans money that was illegally deducted from their payslip. Hiyo mnaunga mkono? So this is running around without any think tank, no thinking. Just tutafanya hii, tumeandika katika manifesto yetu, but nobody is thinking. Nyasi no bende otigo e dhialo higni 15 nyaka ne chak ayanga duond bura mar PNU e higa mar 2007. 2 years of PNU. Cheers. Cheers. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar jodolo e bwo riwruok mar Ufungamano Joint Religious Organization koro dwaro mondo sirikal omi luor kendo luw chike mago mogol kod doho mondo girit pend chike ma pacho ka. Kana giloso Ufungamano House buora Nairobi, jodologo mawuok e ute lamo kod moskiti mopogore pacho ka openjo sirikal gimomiyo pod tiyo kod od bura e tero wach mar osuru mijuogo mar gero udi ma nengogi oyweyo ka doho noseng'ado ni osuru ni noketi ataro mar chik. Simfros Okenda ni kod mathoth. Riwruok mar jodolo mar Ufungamano Joint Religious Organization owuok mager kod sirikal ewi gino ma giwacho ni sirikal osebedo ka thiro chenro mag doho kuom seyo doho kendo koso luwo ng'eto mage. Gi duol achiel jodologo osiro kweth mamoko mosebedo ka seyo sirikal kuom tiyo kod od bura e thiro chenro mag doho kendo rem luwo chike matayo piny Kenya. In the exercise and its mandate, the judiciary should do so without fear or favor for the good of the public. It should not be intimidated by anyone. The attacks by the executive, headed by the president and the parliament, on its rulings are unwarranted and an insult to the judiciary and the rule of the law. Jodologo ochiwo ranyisi mar ng'eto ma yande ogol kod doho manochungo osuru mijuogo ewi gero ute ma nengogi oyweyo ma sirikal pod dhigo nyime. Chenro ma bende giwacho ni pod penjo mathoth luoro. Haya manyumba yatagawiwa kina nani na jinsi gani? Watalipwa pesa ngapi? Watalipwa kwa muda gani? Jodologo paro ne Ruto ni koso rito chike mag piny ok en koso ne jopiny kende to nyaka dwaro mar Nyasaye. For the nation to be successful, It is important for the head of state to uphold the rule of law, the constitution, the law of God, and the law of the people. And that way, the nation of Kenya will achieve great prosperity. Nyaka ne jatend piny William Ruto donji e telo, jodolo osebedo ka chopo e ute fwambo gi ote ne jatend piny. Gino ma koro giwacho ni ochunogi tok fwenyo ni jatend piny yiero mana joma owinjo. By every standard, we thought he would be a very good listener, especially to the men and women of God, who very much assisted him to come to power. But then, 1 year or so down the road, we are also finding that His Excellency Dr. William Ruto is not a very good listener. And or rather he chooses what to listen or selectively. Sirikal osingo mar tero kwayo e doho mar kwedo ng'eto mar doho mochungo kawo osuru mijuogo jopiny e gero ute ma nengogi oyweyo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Apisas mag duol mar EACC omako jalup komishona Maganze ma itudo gi mibadhi mar kwalo kendo uso chiemb kony ma nengone romo siling 520,000. EACC omako Teddy Buya Bonaya ne kethono ma iyango ni ne otimo kane otiyo Tana River e higa mar 2020. Buya itudo gi kuo mar gunde 105 mag ochele, gunia achiel mar ochele kod gunia achiel mar oganda. Chiemo gi ne gin mane owinjore pog ne familia mochando e sub county Matana North sub county ka bende nichwale e doho noero ma Garissa. Nyakorongo jwang' ywaruok ne obedo e doho ma Machakos e kinde ma MCA moro ne orakore gi askeche mag kaunti ma tiende otur kane otemo geng'o meko mare. MCA no ma ward ma Kalama Boniface Maeke ne riko dhi e doho no ma Machakos mar dhi chung' gi nyawadgi moro. MCA no ne otamore ni ok make kendo mano ema ne omiyo giyware ma tiende otur. Obila ne omake kendo chwale e tesend obila ma Machakos kama ondike dhoge kapok otere e osiptal. Kwa nini mnaacha kitu kama ifanyike shule? Douglas. Tumekuja kesi ya Mheshimiwa Douglas ambaye jana mliona ameshikwa kinyama kama vile mheshimiwa hapa ameshikwa. So we had come to hear his matter and we are just about to get into court. Ndio tukaona Mheshimiwa Maeke amezingirwa na I don't know, county or inspectorate officers na wengine. And then kumbe walikuwa wamekuja wakaweka magari zao strategically. And then all of a sudden forcibly, unajua hatujui nini. So along the way out of that melee ndio na Mheshimiwa Maeke hata mpango wametoa nguo kila kitu. Kila kitu. Nyinyi mwenyewe umekuwa hapa. So then Mheshimiwa Mike unashindwa, askari wamejaa hapa. Hii ni court, magistrates wako hapa. And then this is taking place here in the full glare of the public surely. I cannot tell what it is. This will be the uttermost of stupidity. Kwa hapa kwa court tukingojea kusikiza kesi ya Mheshimiwa Douglas, nikashikwa na watu wanne wakiniweka kwa gari ya private. Hiyo kubwa yao ikakuja wakanishika, then hii mguu sasa sijui kama imevunjika ama ni nini, wakaniweka chini ya gari karibu wanikanyage. So mimi sielewi nini inaendelea, wamerarua nguo, unaona hata sina nguo. Nyakor mgajwang' piny owacho ochako chenro mar nono buge mag gowi kaka yor neno ni onge chudo mar mibadhi ma ichiwo ne jobendho. Jagor mongirore migawo mar arita kwe Laktar Raymond Omolo ne otelo ne migawono e chwalo buge mag gope mag ne put motelone kod mane en Auditor General Edward Ouko kama yangore ni migawo mar arita kwe ni kod gope mapok ochul maromo siling bilion 12. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Omolo kachiwo oboke mag gowi ne kamiti mochwe kom kod mane en Auditor General machon Edward Ouko olero ni maromo bilion 8 mag pesago e gin pesa mag buche momaki ne sirikal kod fwaye mogo sirikal kokalo e apisi mar Attorney General. So cumulatively this comes to 12 billion 508 million 563 million 899 Kenya shillings. These cases, of course, have remained unsettled on the grounds of either inadequate budgetary provision or pending legal advisory from the Office of the Attorney General. When we started, the pending bills were 640 billion in our estimate. In the budget policy statement, you have seen a figure of 567. You recall that in the time of Kibaki, when such a committee was established, pending bills were 380 billion. But what was actually paid after verification was 10% of that. Omedo ni maromo milion 986 en pesa mar lori mane jopiny owang' e kinde mag lweny mag tok yiero 2007-2008 kod jo ohala ma Mombasa mane otero ywak e doho ka kwan olal mag mwandu mane okel to kod tulo mag tok yiero 2007-2008. The contractor or the supplier in question is Intraspeed Logistics Limited. And the legal claim is there is the original amount of 8 billion. This is with regards to, there was a post-election violence some times back where a number of businessmen from Uganda, while moving their goods between Uganda all the way to the port of Mombasa, lost the goods, and of course, as a result, it was a big damage, and then they took the government to court for compensation. Then there is a second legal claim by Anageri Limited. Here the amount in question is 986 million. The government was aggrieved by this decision, and we filed an appeal which is pending at the Court of Appeal. But presently there are negotiations. Magi timore kinde ma sirikal kokalo e migawo mar omenda ochako chenro mar dhi neno ni aput mar Ouko ogoyo kogno gope duto mapok ochul e gino madhi mulo bad migepe duto mag sirikal mamalo, mago mag counties, kanyakla kod apise mag sirikal mochung' kar kendgi. We had written to all the accounting officers to come and present to us the details of what they have as pending bills, and these are, we asked them to be very detailed, give us the pending bills relating to goods and contractual matters, pending bills relating to goods and services, as well as projects, so to speak. Jagoro mongire migawo mar omenda Chris Kiptoo okoni mae en yor tieko mibadhi kod ketho chik mag nyiepo mag mwandu mag sirikal. Kiptoo bende olero ni okang'no dhi tieko muomruok kod tiyo kod pesa achadha achadha e yono ma ok ni kare. Of particular concern that the accumulated pending bills have led to reduction of profitability of enterprises by negatively impacting on the value of payments due to them following time value of money, loss of money over time. They have faced problems of liquidity, and also this has made most of the firms to be bankrupt. E kinde piny owacho chako chenro mar luoko buge mag jogope mapiro piny owacho, penjo maduong' en ni to bende midhiero ni endi ibiro tieki kod okang' manyangafu mokaw kod piny owacho. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Mgajwangi report mar Walter Nyambaga kotenore kod chulo gope mag sirikal bende mekelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono dakika en 32 tok saa 12 mar okinyi. Mabiro en nonro mar gazet ma bende dhi ta kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Warad kende chenro mar mbaka oromo kama bende dhi bedo katayi e twak. Nyinga Sharon Ong'ao. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati Miyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okosoni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Andre Onana en jatugo ma sulwe mar adhula matugo kaka jagol ne timno endo mar Premier League mong'ere kaka Manchester United to kod tim mar piny Cameroon. Nyakoro mogo jwang'o yore kendo machiegni mantiere kar ka nonro mag gazet. Gazet ma kawuono wacho nade? Wadanone kaachiel kachiel gazet ma Daily Nation kod ma The Standard. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwaro mokiewo nyaka Sango machiegni. Antiere ka kod Walter Nyambaga, wadano gazet ma siko ni kar ka mag Daily Nation kod mano ma The Standard mondo wabed ane kod ng'eyo. To mokwongo Walter, ichiewo yo machal nade? Ndalo mathoth wasechopo ka koro wan e gazet. Nyakwaro mogo jwang'o bed ane kod ng'eyo. Waledhana ledha gi bed ane kod siso. En mana Mano temo. mar nyiewo gazet margi. En mana temo. Tek to tek te, lakini en mana temo. Achiewo makare Cleophas. Yes. Machiegni wadano ane gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Warang'ane weche mapek momi pek e gazede ariyo gi nyakwara mogo jwang' gazet mar Daily Nation mokwongo kaeto bang'e wane gazet mar The Standard kama wach momi pek kawuono ka gin weche gi mag osuru mag udi ka malo kanyo nitiere wechego mag nonro madhi nyime ka otenore kod tho mano mar jatich e dala seneta ma Kakamega Boni Khalwale mano manotimore kanyo mano oyud kanyo chieng' Jumapil notimne bero chieng' wuok tich kaachiel koda ka weche mamoko motenore kod ngima mag oganda kaachiel koda ka ngima jogo mamine makoro wacho ni kwan koro dhi malo magiwacho ni modern women bende koro ochopo e kinde ma giwacho ni giyud thuolo kata giwacho ni e thuolo duto minyalo migi gineno ni gin ginyalo mana konyore kata nyuol mana ka gintiere dala ka gintiere pacho. Ang'e ni mago kaachiel koda ka weche mamoko matimore e doho mago bende wadhi bedo ka warango ite mokwongo moting'o gope ma sirkal bende koro wacho kanyo ni nitiere jochwal mwandu mopogore opogore kata suppliers gi gin mage weche mag doho kaachiel koda ka arita kwe bende nitie kar ka. Mokwongo weche mag osuru mag udi Walter Nyambaga mana kaka wanyanene kar ka paro biro mopogore opogore jotelo ang'wen nigi kwayo ma opogore opogore ka koro sani twak ma kama winjo kacha gik madhi nyime e od bura mondo mi one kaka inyalo ketgi gichop e yo moro makare. Gima Raila Odinga wacho kar ka, Ruto owere gi weche mag choko osuru mang'eny, oyie mar bedo e twak kendo mag neno kaka inyalo ket weche mag gero udi ma nengogi yotgi e tim. Kupet kokalo jagoro margi Akelo Misori bende koro wacho ni jopuonje mane ong'ado osuru ni oduoknegi osuru mag udi. Moses Wetangula ochomo Supreme Court mondo mi gimakane appeal e weche ma kamagi bang' doho mar appeal bende wacho ang'o? Wacho kanyo ni en ataro mar chik. Mbere, jaod bura ma Mbere North, Geoffrey Ruku, wacho kanyo ni jok manomiyo rak mag gedo ma owuok kuonde mag gedo ka giringo kaluwore gi ng'eto manochiw idhi ketgi e list moro marach mano mag timo rak mag sirkal. Mano e kama weche nitiere nyaka sani Walter. Ing'e ni Cleophas, ng'ato ka ng'ato ni kod ratiro mar dhi e doho mar chwalo ng'ur kendo buche ma kamagi nitiere jok mawinjo kendo golo ng'eto margi. Wan gi katiba manyien kendo wan kod jogo man kod ting' mar rito katiba no moting'o in kod an to kod ng'ato ang'ata ma odak Kenya ka to kod oko mamiyo luor gimiluongo ni katiba. Mana kaka isekete, ineno ka wachak gi jopuonj nikech inyal penji ni to mar ang'o Akelo Misori koro dwaro ni mondo duok omenda gi. Adieri makare kende en ni ka ka doho osewacho ni ne en pesa manong'adi kendo ndusi ataro mar chik to gima gima duong' minyalo timo kaka ng'at maluwore kod chik pacho ka kendo bende ok obuono chik en luwruok kod chik. Koro kata an bende dabed akelo misori moro to an be dasewacho ni kata kata jofwambo bende duoknegi margi. To nikech seche moko nitie lai miluwo kendo okenge mikawo e kinde ma ratiro mari nitie kaka orochi, nitiere ratiro makare mibiro luw. Mak mana ni koro joma osenyiedhore e lela ni owinjo bed ni omenda maket kod mane iduoko negi en mana riwruok mokelo kanyakla jopuonj. To maduong' en ni ineno ka kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelnegi kod ogai margi Raila Odinga bende osenyiedhore ni yono makare minyal ket godo e tim mise nikech Azimio ne nikod mise mag udi, Kenya Kwanza ne nitie kod mise mag udi. Pogruok mane maduong' en niya, to ere kaka ikete e tim? Koro yo ma Kenya Kwanza oketego e tim ema seche moko ok osedhi maber kod jo Kenya kendo gisegolo ng'ur ma ka kod kacha. Gin, en wach mosemakie buche e doho. Nikech ibiro yudo ka yo, yono makare ma ratiro inyalo yud godo en kopo ni jong'ad buche orango kendo odoyo iye malong'o moyudo ni bura momake ni endi kotenre kod katiba ma e apaya miluyo, ko, iluwo. Koro twak ma Azimio dwaro ni mondo sirikal obedgo gi jopiny en gwelo pach jopiny ni to ere kaka wanyalo keto e tim mise mar bedo kod ute ma nengogi oyueyo nikech king'iyo kit kaka chik moketi manduso osara ni endi manduso gima iluongo ni osuru madhi ne weche mag gedo gi endi nitiere kaka atamalo moro imode osachi to kendo bende tok kosetieki ok ji te mabiro yudo odni endi iwacho ni nitiere lai moro mibilu kopo ni Cleophas seche moko odago ngima moro ma bet ka seche moko ongirore to mit ka bende kata mana dwaro ni mar mondo mi bed kod odno inyal mi Sharon motelo ne in owuon. Koro twak osegwel mondo mi sirikal obedgo gi jopiny ma kian owuon kipenja nyalo wacho ni nitiere kamiti mochung' ne weche mag omenda pacho kae mosebedo ka gwelo pach jopiny kuonde mopogore opogore. Kane doho owacho ni ne gidhi ataro mar luwo chik motenore kod weche mag osuru mag odgi endi to koro ne gichak gidok chien ma gichako gwelo pach jopiny e kidienje mopogore opogore ma chenro maket kod mani koro nyogik e giko kendo gidhi Mombasa mondo mi koro gindik report moro ma biro biro ne od bura. Tiende ni gitemo mondo mi gilure gi chik mana ni maduong' ma seche moko kelo kata mana wedeya en ni e kinde ma gitemo dhiyo nyime kod gima ne loso kata chochni manosebetie yor luwruok kod chik to doho oseng'ado niya okang'no en okang' mokaw ataro mar chik. Kanyo ema kelo midhiero ni okang' ma koro gikawo no endo en okang' ma gidhi godo ataro mar tok chik. Ka kawuoyo kod moko kuom jo od bura mantiere kamiti no endo wacho ni ok one ka chenro no endo pod biro dhi kawo yono makare nikech king'iyo kwan mag atamalo mag dhano mogwel pachgi e kinde mane gikoro giluwo ma e tielo mar ariyo ni endi kwan mag oganda pod thoth ma okino wigi ni rang'iny no endo ok en gino makare madhi kod dwaro margi nikech kuom ranyisi komiya ot to an kod chiaye Nairobi kaendi to ok dadag kod chiaye go e orofa namba 6. Yeah. Kata orofa namba 2. Kata orofa namba 2 ok danyal. Kata piny kanyo. Adieri makar kende. Onge kama inyalo kwaye. Nikech aneno ka udi gi gin udi mana mochuo polo mana mochuo polo to ng'ato ka ng'ato ibi mana miko mi udi man kod gine aluong gino gi dholiech ni rooms 3 to seche moko diket gwen e balcony to mamoko bende iket piny kando. Ineno ka jaod bura ma North iluongo ni Geoffrey Ruku wacho ni jok manomiyo rak mondonyo ng'wech owuok e kuonde mag gedo mondo mi ketgi e lai moro ma biro keto ni koro ginyalo yudo tije moro amora mag piny owacho. Aparo ni ma ok en gima kare nikech jok oluwore gi chik mar doho. Owacho ni tich modhi godo nyime no endo en ataro mar chik to bende ok onyal konyo kata matin. Koro iwinjo ka ywak nitiere ni koro wan to koro watimore nade nikech wan oluwore kod chik. To bende oonge kod teko mar wito oko orak mosechiw ma bende nochwal e yo ma oyanga. Tiende ni nitiere kaka nitiere chike matayo chiwo rak kendo nitiere bad migawo mochung' ne mano endo. Gin gima ginyalo timo en goyo kogno kopo ni mibadhi moro obetie kata rem chwalo tijno makare kaka od bura maluwore kod chike. To en mana ni ng'ato ng'ato ni kod ratiro mar golo pache kumoro amora ma intiere gi gimomiyo Koro ma en achiel kuom paro ma en bende ogolo. Yes. Koro magi jowinjo nene kar kanyo. Mago e paro mopogore opogore mag jotelo kata jodito mantiere e sirkal ka otenore kod gigo ma bende dhi nyime kotenore kod twak machalo kamae. Mano e wiye kanyo bende nitiere wach mar Boniface Khalwale no mantiere ite mar ariyo ma bende wadani mondo warangane kae. Mano wadong' mana iye matin matin. Ka walidho mana iye kanyo e ite mar ariyo kanyo sigana mantiere. Ang'e ni gichako gi malo kanyo ka giridore piny gi nonro to ahinya magi weche gi mantiere e doho ka mokwongo mantie malo kanyo ahinya en wechego mago motenore kod wuod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta makayo Jomo Kenyatta e dalane mantiere e gwenge ma Karen ma bende koro sani yangore kanyo ni weche mag maye lesen mar bedo kod magina kata bunde bende koro osegol e doho kar kacha. Ne otelne kanyo kod okil mare mano Fred Ngatia ma bende ne ochopo kanyo e nyim jayal bura mano Justice Ng'a ma bende ne obedo kanyo gi thuolo mar wacho ni gisewinjore kod sirkal kotenore kod weche gi duto kendo gidhi neno ni oluwe e yo moro makare mondo mi koro ng'ato ng'ato obed abeda gi ratiro mare. Ka en ratiro mare mar bedo kod bunde, jomodong' bende oluor aluora ratiro mare. Ing'e ni mondo mi ibed kod mus dola, nitiere okenge moko ma nyaka ichopie. Namba achiel, nyaka ibed ni kata mana dero mari mar omenda kuchochone ni ok ni kod omenda matis kendo matis ne 200,000 kamaendi, to bende en gima igolo tiduoko, igolo tiduoko, tiende ni nitiere kaka lodho omenda gi keto nitiere e dechi kanyo endo, manyiso ni in ng'at ma koro osechopo e rang'iny kata okenge moketi. To kendo bende nyaka ibed ng'atno ma onge midhiero moro amora moserakore godo kata njore kinde ma itimoni nonro kata ipiedhi mondo mi yangi ni inyalo bedo kod mus dola. To kopogore kod mano, nyaka ibed ni in ng'at moro ma kite kod timbene ni kare. Koro kopogore kod mano bende nyaka ibed ni seche moko ija ohala nitiere kaka idwaro ni mondo item rito mwandu mari. Mago gik okenge miluwo. But kaduoki chien, aparo nyalo wacho ni en okang' maber kabisa mar bedo e winjruok kod piny owacho nikech oluwo ni tich abich moro e dwe mar abiriyo mar 2022 nitiere ng'ur. Nitiere ng'ur makende 2023 nitiere ng'ur makende mane wacho ni ngimane ne ibuogo kendo owacho ni ne olime kanyo gotieno kinyalo paro odiochieng'no e seche mag 2-3 kamaendi jatend piny machon nodhi mogolo twak kod ute mag fwambo wacho ni kopo ni ne udwaro ya an kod wach to uchoma achoma tir weuru manyo rowere mamaga. Toke ne neno komak bura kendo ochwali e doho. But kuom thuolo malach waseneno ka anyuola mar jatend piny machon osebedo kod achiedh nade ma seche moko ikelo kata biro kaluwore kod chung' margi e weche mag weche mag tayo chenro margi pacho kendi tok ka gisebedo ni koro telo ni ok nyal bedo e lwetgi to ni gitieko thuolo mar telo pacho kende. Chien kacha aneno ka min mane en jatend piny ma mokwongo ne arita mage nonyiedhi kendo ogol oko. But ka koro e gikone ineno ka winjruok obedie ni ok wabi chako lawore kodi nikech nitiere gimiluongo ni board moro moyiedhi moyiene ng'ato bedo kod mus dola. Tiende ni gin ema girango ni to koso bin mus dola ma intiere godo ni en yudo tok chik to bende Cleophas ni kod gimiluongo ni obwongo makare ma Kiswahili akili timamu mar bedo kod mus dola nikech ng'ato ang'ata nyalo bedo go to mak mana ni nitiere omenda be michulo to ok nyal mi ng'ato ang'ata nikech koro jomoko nyalo kata mana kawo go ngima jowetegi ok en gino makare. Koro ka gigik e winjruok to iwacho ni tho tinda kare kabisa. Mano e kama gichopo wacho ni mano e winjruok mantie kar kanyo. Koro mondo gijwang' ite mar ariyo somo iberane kod ng'eyo matut. Kendo e ite mar ariyo gima wadarango en sigana ni mano mar Khalwale kama koro nonro dhi nyime kendo wacho ni nonego bed ni chak iiko jalni ma bende ne owito ngimane e puoth Khalwale to ahinya kama nitiere kacha Ruath kata Rwedhi kama itiyoga godo e wechego mag nyiso kido mag jo oganda Baluya mawuok Malinya. Iwacho ni jal miluongo ni Kizito ni bende ne owito ngimane ka ilieko ni en nochuoye kod achiel kuom rwedhi mantiere kar kanyo. Kata kamano Anyuola obwok kane gidhi kacha okinyi to konigi ni ooyo ok dukaw ringre ma nyathiu nikech nitiere nonro machielo ma obila dhi timo. Owadgi maduong' ringo nyaka dala yudo obila tikonogi ni wayudo wach ni koro nonro machielo nyaka tim kotenore kod tho mar Kizito mane en ja jakony e dala mar Senator ma Kakamega Boni Khalwale. Ing'e ni lony ma an godo matin kod neno mar wang' mar jafwambo nitiere okenge ma iluwo e kinde ma masira otimore kumoro. Okenge gi okelo kanyakla achielo kama masira otimore endo ma kizungu luongo ni scene of crime. Kendo ok oyiene ng'ato ang'ata rochni godo nikech nitiere moko kuom maling' ling' moko ma obila jachoko kanyo ni mondo mi okonygi e timo weche mag nonro. Adieri ma kar kende ni Cleophas kata mana e choyo e gwenge mag Sangorota kacha Kanei ji jopidhie dhok. To kendo kata an bende kachopo kweru kacha ne wan kod rwath moro mane wachako nowego gogni wuod Olang' laro kiban ma kata koth biro bel bor. Iluge ting'ade mana seche ing'e ni wanie pur. Koro nitiere kit kaka kiguonyo rwath to rwath bedo oto kata noger mana malich manade to obedo ga koto. Ka mosenindo Moi Kizito ne en jalno mosebedo ka tiego rwadhni endi e rakruok mag tuke miluongo ni bullfighting Kakamega kuom higni mahewo 20 kech iwacho ni osetiyo e dala seneta manyaka nyo obedo kod higni 46 manyiso ni rwadhni en rwath moyange mak mana ni le en le. To we wachiw thuolo ne duol ma mafweko kendo nono mar okwach kich mondo mi otim tich margi. Mak mana ni ka kichiko iti malong'o tiwinjo kaka seneta ni lero. Seneta ni lero ni okebe ni ne bedo mana ka chwalo tije kaka pile. Mak mana ni gwinyruok matin nodhi obedo e kinde gi dheni endi ma dheni noluto tung' kuome ahinya to kar dho ranyam nyoche kaendi mutucho ni mane manyalo kelo thone. To biro chiw thuolo ne jobero ahinya to mag piny owacho mondo mi timne bero mar ariyo. Timne bero mar ariyo nikech adieri ma kar kende en ni kopo ni dhiang' ogoyi kibune to nitiere kaka ringo mar remo e ligep dendi. Inyalo yudo ka moko okoto nitiere adhonde moko magalagala. To bende penjo maduong' en ni to kama ne dhiang' onege ni ka be mobilo biro yude koso oyude oyud kosegole. Mago penjo ma nyaka duoki to inyalo mana duok kod wuon dala ma en seneta ma Kakamega. Koro nonro to pod lach e iye kende diri ma kar kende en ni ok oa e anyuola ma seche moko inyalo wach ni nyalo bedo kod nyalo malich ahinya emomiyo ne gidwaro mondo mi giik wuodgi nikech ose mak mana ni koro wach makelo koro osekaw kod piny owacho kendo itimo ne nonro malach. Koro wan walidha lidha nyakoro magajo nyalo manyo oboke ni odol godo chonge gagaja mondo mi odhi matut. Ka entiere pacho ka onyiewo siling 60 ka en e piny ma Uganda yude kanyo gi siling 2700. Sani omenda ma pacho ka olwar piny nyaka 23. Ng'eni chon kanyo cha wadhi e piny Libamba kanyo nwawile gi siling 32. Nyoro nyarange ayudo ka en ochopo 24 ka 23. Oidho nyakoro Mojwang' odhi chalo nade ka intiere pinje go ma oko mondo mi iyud gazet ma kama. Inyalo some kata e mbui mari mano kirange kar kanyo achiel kachiel. Ang' isom bende e ite mar 3 nikech ok ayud thuolo mar none matut kar ka. Iwacho ni joma mine bende koro sani dwa mana mondo mi ginyuol ka gintiere dala kata ka gintiere pacho nikech kanyo kama gineno ni kanyo e kama gintiere kod thuolo mar neno gik mathoth ahinya matimore kar kacha. Kendo iwacho ni mano ondike kanyo ni gi feel more in control in a familiar environment. Mano luwore ni lwasi monego bed ni bende gintiere kanyo koro Ramogi Jwang'. Weche thoth ahinya mantie e gazet mar Daily Nation e ite mar 7 kod ite mar 6 kar kanyo ne waserango wechego mochomo doho monego bed ni mano kotenore kod wechego mag gero udi ma nengogi oyweyo. Ka Raila Odinga bende koro kwayo oganda mondo kwayo jatend piny Kenya mondo mi olosane thuolono mano mar bedo kod twak mano mar oganda jo Kenya kotenore kod wechegi mag udi. Gin gik mage mantie dwaro mar kupet ne waselero kanyo ka wachako. To wach machielo ma be nitie kar kae ite mar 8 mano mar Mackenzie. Migawo mar arita mano kotelne kod Kithure Kindiki bende koro owacho ni kanisa mano mar Mackenzie bende koro iwacho ni gin jogo mane osebedo kacha katimo wechegi magi mag maundu kendo kanyo e kama gintiere mano e chung' margi kaka migawo. Iwacho ni kama ne gintiere kar kanyo mano Good News International Ministries bende koro odonjo e kweth mago mag grube 28 e pacho ka ma bende koro okum ahinya kuom timo chenro mopogore opogore. An anyalo wacho ni en okang' ma okaw kod migawo mar arita kaluwore kod weche mag njore kod maundo pacho kaendi. To kipenja to deko, odwa deko kabisa nikech ibiro yudo ka nitiere anyuola mathoth mosebedo ka ywak ni dak usemiyowa ringre mag anyuolawa mondo wadhi waiki nikech kata piny owacho bende osebedo ka dhi nyime kod bero gi tuocho e osiptende mopogore opogore mar mi gikony familia mathoth yango ringre. But maduong' ma seche moko ng'ato nyalo dhi godo pacho kaka obedo go gi ng'eyo en ni mondo mi yangi kweth moro kaka kweth mar maundo gin ang'o gini ma owinjo bed ni ikuong irango. Namba achiel en okang' ma itayo godo riwruogno endo kata kweth mag njore kata maundo no endo, richo ma gisetimo kanyakla kod lit ma giweyo godo oganda gi kamitime. Ineno ka bad migawo mar arita kwe motelne kod Ngire Ngire Kithure Kindiki owacho ni kaluwore kod chike matayo Kenya kaendi ahinya namba 6 e higa mar 2010 katiba manyien ok ginyal miyo wenge kata kino wigi ni kanisa mar Jadolo Mackenzie ok en kanisa ma ok nyal ketie kweth mag maundo pacho ka. Nang'o? Nikech namba 1 ibiro yudo ka gin jok mane koro doho tudo kata piny owacho tudo kod ketho mar iko rowere ma ngimagi otho, ngimagi mowito ngimagi e yono magalagala. Siayo oganda mondo mi obed ni koro ngaji kech ema mondo bi okaw ngimagi ka isingo negi romo kod Obong'o Nyakalaga achiel kachiel e polo malo. Kanyakla kod moko ma bende jabero mar piny owacho wacho ni ne gin jok modeyo adeya kama endi mumuro amura wengegi ma muya ochot kuomgi. Koro magi gin moko kuom gigo maket mitimo kod jok maundo man kod mana paro mar chwalo lit ne oganda. Koro king'iyo moko kuom katiba matayo piny Kenya kaendi marakore kod weche mag arita kwe kod maundo to kare kabisa ka migawo mar arita kwe oyango ni Good News International kanyakla kod jok ma tayo chenro ni endi gin jogo mantiere kweth mag maundo pacho ka. Kata bed ni nitiere ketho ma bende nyalo chopo 100 gi wiye moyudo godo Jadolo Mackenzie to bende en kod ratiche. Owacho ni en bende en kod ratiche nyaka ng'adne bura chuth ber. Koro kik bende wasoko mos mwalo ahinya madonje e chogo kapok doho otieko tije. Aya, nyakwar Ramogi Jwang' kama nitie kar kanyo waneno waranga ni machinglo mantiere ite mar 15 kato bang'e ang' waranga ni gazet mar The Standard gigo ma po nitiere kar ka mondo ni mondo waranga ni katuni mantiere ite mar 15 wacho ni I choose Pan-Africanism. Of course, ng'ama nitie ka obet e kom moro kanyo wiye akia nong'iyo mbele koso obet kong'iyo chien koto das konyo chalo ka gima ok odwa ng'iyo IT mission funding ema ochike lwete. Ona ka ni ing'e ng'ama obet e kom ni jogo ng'ama obet bathe gi tai marakwar ng'ama orwako jora marakwar mantiere kar kani bende. Mano adier. Koro yiena mondo mi ael it japiny e gima dhi nyime kaeni. Nitiere mayo moro morwako jora marachar. Kit jora makendo kod mane inenega mana e ute mag ng'ado guok kata doho. To e mesa ne ondik ni doho. Kata kamano ondike gi kisungu to ondike ni doho e dho pacho kaendi. To nitiere okebe moro morwako long marateng' gi olasi deyane moro marachar. To bedo ka dende duto te ochimore gi doho. Mak mana ni wiye ma mondo aler ni man kod it mojambo kod um mosuotore. To lwete to yaro maber kabisa kendo chopo e mesa man gomenda mabuglang'. To omenda ni endi ichiwo gokebe moro ma jarachar. To kendo wiye bende rachar, ite bende ni kare. Kaso en gi lew dhiang' makwar. Kit rwakruok maket kod mani, jawuoga mane pinje ma oko, ahinya ticho mana ma yo Amerka kocha chonde. Koro ineno ka adieri okebe mantie diere kani, olap dhoge ndong' ne omenda makani endi. To omenda mantiere e gunia ni endi ondik ni Haiti Mission Funding. Tiende ni en omenda mabiro kod uh, chwalo chenro mag rito kwe e pinyno mar Haiti. Adieri ma kar kende en ni uh, doho nyocha ong'ado ni tero obila e piny Haiti en ataro mar chik kendo ok owinjo bed ni itime ahinya to sama katiba ma pacho kaendi otamore dwaro maket kod mane. Koro en ni to okebe mantiere diere kaniendi masiemo ni nitiere pesa moro mosebiro en ng'ama nade? Awene japiny mondo ofweny ni en ng'ama nikech oboke ni biro mana ah, ne tichwa mana lidha lidha but go gibed go ging'eyo ni seche moko mm -hmm. uh, nyalo duoko chien rang'iny kata ng'iyo mosebedo e kind Kenya kanyakla kod pinje ma oko tipenjo ni if I were iwinjo mm -hmm. if I were de bed ni Kenya en tend agoko mm -hmm. koso oweyi gi miluongo ni alama mar duku duku tiende ni gino mawe ka chunyi go kibi kibi Aya. mbele kanyo endo Nyakoro Mogejwang' wadhi e ite mogik mano mar gazet mar uh, Daily Nation kae nikech wendo bende kosedonjo machiegni nyiso ni wendo watieko ng'any ng'any kendo wabano piendewa ka wawuok waweyo ne Joyce Oduor mondo mi odonj odhi nyime kod twak okinyi ma kawuono kama wantiere kar ka. Wadwa rang aranga quarter final mag AFCON ne gidhi chalo nade kaeto ite mokwongo mar The Standard ang' wakaw sigana achiel kanyo to waring godo ka watieko sani. Mano wadhi ane e ite no mar 39 kama nitiere kar kanyo Cape Verde eh, kama nitie kar kanyo en achiel kuom timo giwacho ni dhi bedo kanyo ka thago ahinya timbe madongo mantiere e AFCON kar ka. Kata kamano, nitiere tuke mochan e wikend ma koro bende kwanenogi, nitiere tuke matimore kiny gi tuke matimore chieng' Ngeso. Mano gidhi bedo e yo machal nade? Wanegi ane kae sani achiel kachiel kaeto bang'e ang' wadhi ane mondo wayud ane duoko. Uh, Nyambaga, ang'e ni wadwa dok e, e gazet mar The Standard, kata kamano wan gi Nigeria kod Angola eh, ma odiochieng' ma kiny Tuke madhi bedo e boma ma Abidjan e pinyno ma Ivory Coast uh, saa ariyo uh, otieno. Uh, DR Congo kod Guinea saa abich uh, mar otieno. Kaeto Ngeso ineno kanyo tugo mar kind Mali kod jogo ma nigi uh, mobago tukegi Ivory Coast saa ariyo. Cape Verde kod pinyno ma Afrika ma milambo saa abich. Adi, adieri ma kar kende kendo amiyi pacha chutho mm -hmm. en ni Uh, Nigeria. Nigeria gi Angola. Gi Angola. Mm -hmm. uh, Nigeria nyalo ng'ielo Angola oko. Aya. Mapiyo piyo. DR Congo gi Guinea. Eh, ka to tek jokama. Mm -hmm. Eh, odhi bedo mipicha choma kendo picha choma no nyalo golo DRC mondo gidog pacho. Uh, Mali, Ivory Coast. Ivory Coast nitie pacho. Mm -hmm. Kaka nyocha donjo nyocha wang'eyo mm -hmm. nikech nong'ielo tim mane ok wapar ni nyalo dhi pacho. Koro Mali dhi kidhore kode opicha choma. Aya. To on. Ivory uh, ma koro eh, Cape Verde kod South Africa. Bas, Cape Verde. Cape Verde. Eh, miya ka kijachombo miya miya Cape Verde maber. Aya, nyakoro eh. Jwank sani ing'e ni timbe abich madongo eh. Afrika ka osewuok kendo gintiere oko. Gin e koyo mar AFCON nimar gionge tuke machalo kama. Gin timbe ma kinyalo rango nyakoro mogo jwang gin ni ong'alo ong'ala manyime ahinya kirango kaka opangi kacha e list no mano mar FIFA mago tuke mag piny mangima. Mano moting'o kanyo timbe ma Senegal ni oko, Morocco nodhi dala, Algeria nodhi dala, Tunisia nodhi dala, Egypt ne ochomo dala. Sani oganda ochopo kama chal nade? Kijago punda, donj e mbui ma shabiki.com kanyo ibo neno gima gitimo kar kanyo. To wabiro koni ka ni joloch gin jok mago, wabiro leroni kachiel kachiel. Gik ma Nyambaga okoni, eh, ketgi e tim. Eh, ang'ama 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 ja jadhula. Eh, go punda be kik igoye asasa. Kigoye asasa onyalo ng'iyo rembi. Aya. Watiyo gi gazet mar The Standard. Weche gi duto nitie e gazet mar The mar Daily Nation. Kata kamano, ite mokwongo ka mar uh, The Standard Nyambaga, gino ma koro bende nitiere twak mano kane irango gik mopogore opogore mago mag neno ni adieri IEBC oyudo commissioners manyien. Yeah. Kata kamano, Chal mar wach dhi bedo ni en mane ka koro Raila Odinga kod kweth mar sirkal bende chopo kama gidhi bedo kod winjruok moro malong'o koso gidhi bedo gi pogruok podi kotenore kod jogi madhi bedo ka donjo e thuolo mag commissioners mamoko nosegwe tawo ka moko bende ne oseringo mowe tich moko nose retire kotenore kod chenrogo duto. Ah, adieri ma kar kende en ni gini oweyo ka twak mane obedo e kind kweth mag Azimio kanyakla kod Kenya Kwanza mm -hmm. odiedo nikech kineno ng'eto mar jang'ad buche Thande Mugure wacho ni en twak mane ok otenre kod chik To kendo bende ok otam chenro mar keto kata ndiko jotije mabiro tayo duol matiyo kende kendo mochung' ma tayo yiero kod rango kiewo ma pacho kaendi nikech kata mana katiba wacho ni tok higni apar mar katiba manyien to owinjo bed ni irango tong' kod kiewo to sani mano ok nyal dhiyo nyime nikech onge kaka kwan madwarore mar duolno endo tok ka mane en jakom mar IEBC machon Wafula Chebukati ne wuok e apisi ka thuolo mare orumo kanyakla kod commissioners mokelo kanyakla eh, kata mana eh, Boya Mulu eh, mano ogwe tawo bende nitiere machalo kaka eh, eh, wuoyi mathiring'inyi Cleophas ing'e wuoyi mathiring'inyi mano ogwe tawo kanyakla kod kata mana jalup jakom bende nogwe tawo koro chenro maket kod mani idwaro ni mondo ochak gwe tawo kaendi eh, idwaro ni mondo ochak gwe ng'wech kotenre kod doho ma pacho ka mawacho ni ok wanyal bedo kuom thuolo malach ka waonge kod jok manyalo tayo chenro mag apise maket kod ma nikech nitiere kata mana kuonde mowinjo bed ni itime eh, eh, yiero madundo nikech moko uh, nitiere kaka owito ngimagi eh, moko bende idwa ni mondo otaye gima iluongo ni eh, ng'iyo kiewo kendo keto e tim Eh, kata mana ombulu mar paro kopo ni inyal ta pacho kaendi to pod ok nyalre nikech kata mana eh, duol manyalo tayo chenro maketo kuma ni onge. Koro magi e moko kuom gigo ma, eh, ma, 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 ma doho okwongo rango to ogolo chik ni a koro ng'eto makedo kod mani o- olieko ni nitiere duol manose eh, eh, aput manosekongi kanyakla mondo ochak chenro mar nywando jogo mabiro dwaro mondo mi obedie kuku madhi yiero commissioners mag IEBC. Erokamano ahinya. Ite mar ariyo nyaka Ramogi Jwang' mana wach mar machon mane ok wamulo e gazet mar Daily Nation, eh, gazet mar The Standard ondiko kar kae wechegi mago mag eh, visa donjo e pacho kae ka onge oboke mar visa. Kata kamano ka noloke ma koro iluonge ni ETA, tiende nang'o? Pinje moko ne geno ni odhi bedo adieri kaka nowach ni donjo ka onge obokeno mar visa. Kata kamano, jowuoth mowuok e pinje maoko nyaka Ramogi Jwang' kale midhiero mopogore opogore ka gidonjo e pacho ka. Ka mokwongo giwacho ni sani nitiere omenda kido moro manyien ma nyaka bed ni ichulo. Iwacho ni nitiere new costs mantiere e wiye kanyo kod paperwork moko ma nyaka bed ni intiere godo kapok idonjo e pacho kae. Migawo mag wuoth kata mag timo limbe e pinje maoko bende gibiro bedo gi thuolo mar reso kido ma pod nitiere kar kae. Gazet iye lach ahinya kendo kama gintiere kar ka omiye pek e ite mar ariyo. Nyambaga, ang'e ni watieko ahinya kama gintiere kar ka. To ahinya nitiere oganda moko mosebedo ka tiyo e treasury. Mano e migawo mar Mano adier, omenda eh, mano adier. maromo 687. Magi nya bedo ni kiwacho ni gin excess staff, magi jotije ma nyawawa, gin be gidonjo, jotije ma nyawawa odonjo nyaka e dag pesa ma pacho ka. Ing'e adieri ma kar kende no ka bad migawo mar omenda ni koro okawo chenro makende mar ng'iyo aput moro mabiro bedo karango gope. Ing'e ni sirikal ipiro, obed mar county, obed mar piny owacho mamalo, ipire. Koro nitiere kamiti moro ma bende ochuo e kom kod mane en Auditor General machon Edward Ouko ma koro gidhi ng'iyo ni ng'ato ang'ata manotimo tich kod sirikal orak moro amora ma piro chudo nyaka kuong goye kogno. Koro jogowi te mapiro sirikal biro chunogi mondo giriti. Inyi neno ka migawo mar arita kwe motelne kod jagoro mongirore Ajoga Raymond Omolo obedo achiel kuom jogo manyochwalo buge maggi koluwo ni eh, bad migawo nogo mar arita kwe bende ni kod gowi manyalo chopo bilion 12 ma kaluwore kod buche moko momaki manodonje ne sirikal to doho go sirikal fwaye duto te yudre mana e bwo apisi mar Attorney, Gen Attorney General ma pacho ka. Koro mapiyo piyo nikech ikona ni nyaka bed kod jalo marito sa mane en ruodh goro mar Jubilee Raphael Tuju bende koro tero ywak e doho kodonjo ne bad bengi maduong' ma osebedo ka iluongo ni ED, EADB ma dwaro ni mondo ong'wan mwandu mage. Koro bura maket kod mani kuma oting'o okil kamaloka Paul Nyabodi gini rango matut odwa ni mondo director maduong' mar bad bengi niendi mondo oda dhoge. Aya, nyakoro mogi jwang' mano East Africa Development Bank ma bende koro timo temo timo apedha gik mantiere kar kacha kendo koro wacho ni en omenda ma kore lach ahinya ma ntiere diere kanyo maromo bilion 1.5. Mathoth nyakoro mogi jwang' nyiew gazeti som ibed kod ng'eyo mane makelo e giko. Walter Nyambaga goni erokamano ahinya kuom bedo koda kar kae e nonro mar gazet wabedo kod ng'eyo ne walidhoni alidha mondo ibed gi siso mar nyiewo gazet mari kendo iyud ane thuolo mano mar nyiewe. Inyiew gazet mari mana kama entiere kar kacha. To gazet ka gazet nigi machinglo mare. Mano ok wadhi bedo thuolo mar nene kar ka kata kamano ang' wayudgi. Sa osekalo. Joyce donjo kae kod twak e ler e wi SHIF. Odhi bedo kanyo kod Daktari Ezron Omolo, mano jatend rang'iny mar lony kod jotije bad migawo mar ngima e migawono mar thieth e pacho kae. Kik idhi mabor, twak biro mana sani. Sa en dakika 10 okalo tok sa 1 mar okinyi ma kawuono akelo ni twak ma kama e chenro mar nonro mag gazet. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar mokiewo Nyakach Sango, oriti masani. Jichukulie 30 days third party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza star 487 star 4 hash na uweke number plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 star 4 hash upate third party motor vehicle insurance valid for 30 days pap. Ni thao tu. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono kon tanyono koni. Ah, owinjore kendo ndisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitarigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chalo chai manum. Sukari ore, ng'ich be no ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chuonyra kodi nyathini ang'ara chu. Hera. Lokri. Hey, yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha, hey, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'i ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita apuoyo manie goro. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno, mana e Ramogi TV. Ikri ne wuoth makende ma mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gin be kik giluor. Ng'eyo en teko, to kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni ni penj laktar. Ah, ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e Penj Laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira iye tek kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke, kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso, saa aboro odiochieng'. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night, chenro makeloni luwo benga luwo rumba kaachiel gi ajawa. To koro ka odwa bedo mondisore. An amiel amiela sipea onge ng'ama wacho. Wela thum chandaga, umechiwa kanindo. Ramogi Night. Tich abich ka tich abich saa ang'wen otieno. Nyakora Ramogi Ajwang' aneno kanyo ka en dakika 16 tok saa achiel mar okinyi manyiso ni koro wadonjo e twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono e chenro mar Upiny. Twak mibiro bed kitayo kod an Joyce Oduor. Nyakora Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono waneno ni ber mar mondo mi watwag kotudore kod okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund ma nyaka sani koro onego bed ni chako tiyo ayanga e pacho kae ka koro jopiny ok bi bedo ka tiyo kod okumba mar thieth mano mar NHIF to wabiro chako tiyo kod mano mar Social Health Insurance Fund. Mano tok doho mar apil ne oyie mar mondo mi oket e tim okumba manyien mano mar Social Health Insurance Fund. Kata kamano jopiny mathoth nyaka sani ponono onge ler matut ewi SHIF. Mano emomiyo okinyi ma kawuono antiere kae kod Dr. Hezron Omolo. Dr. Hezron Omolo en jatend rang'iny mar lony kod jotije mane bad migawo mar thieth e pacho kae. Wadwa bago kode twak okinyi ma kawuono mar mondo mi onyiswa ler matut ewi SHIF. Kaluwore ni penjo mathoth bende joneno magwa osebedo ka chwalo ahinya ahinya kotudore kod okumba manyien mano mar Social Health Insurance Fund. Machiegni ahinya Dr. Hezron e studio mar okinyi ma kawuono, ichiew nade? Achiew maber, erokamano kuom gwela mondo abi atwag kodu e weche mag lokruok madhi nyime e Ministry of Health kendo kwang'iyo mar SHIF miluongo ni Social Health Insurance Fund. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni to title ni ni tiende nang'o? Head of Division of Professional Standards e migawo mar thieth. Ichung' ne ang'o ka migawo mar thieth kacha? Yeah, achung' ne professional standards manyiso ni mano rang'iny mar lony mar jotije e piny Kenya ka kendo jotije be miluongo ni Human Resource for Health. Kwang'iyo ni standards mag puonjruok, standards mag regulation, standards mag employment nyaka working conditions mag jothieth te mago nitie e migawo matin ma achung' neno. Yeah. Machiegni ahinya twak mar okinyi ma Erokamano kawuono. ahinya. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno, mane wendo mantiere godo Dr. Hezron Omolo oselero matut tije ka migawo mar thieth kacha. In bende Nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora mitudri kodwa okinyi ma kawuono, inyalo chwalonwa penjo moro amora kata paro moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok. Ibiro yudowa 2 3 6 0 0 kaka pile. Mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X @RamogiTV. An bende inyalo tudri koda kokalo e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Ka wachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono, Dr. Hezron, dagomb mar mondo mi iler ne Nyakwar Ramogi Ajwang' ni tiend Social Health Insurance Fund tiende nang'o? Kaluwore ni ponono jopiny moko nyalo mana winjo kiwacho ni nitiere okumba manyien mar thieth mano mar SHIF kata Social Health Insurance Fund mabiro bedo kwatiyo godo, to japiny ponono kia ni tiende hie en ang'o? Erokamano Joyce. Gimiluongo ni wasebedo kwatiyo gi gimiluongo ni NHIF. King'iyo kaka NHIF nolos kata kaka nogere, ne en ng'iyo kaka inyalo gol pesa kuom jotich man gi osara kod moko mane nyalo chiwre kendgi mondo ochul subscriptions mag gi mondo giyud thieth. Manyiso king'iyo jotich man gosara ei Kenya ka gin mana 20% kende. Manyiso nitie jotich jok moko ma 80% ma mano e e thoth ji. Momiyo ei wachno noneno ni onego bed ni wang'iyo kaka sirikal mar Kenya kaka dwa ket ngima makare ne ji duto. Ma en gima waluongo ga ni solidarity. Ji duto, onge ng'at achiel kata mane kuomwa mane we chien. Manyiso ni social health insurance en insurance ma ng'iyo ni ng'ata ang'ata mane man gi nyalo mar nyalo chudo, obed ni en gosara, obed ni oonge osara, to en gi tije moro motiyo, nyaka yud pesa moro matin kuome ma wawacho ni atamalo 2.75, 2.75%, mondo mano oket e kamoro achiel, oket e agulu achiel, to ei agulu ni emwagolo to wayudo ni wachiwo thieth ne ji duto. Manyiso ni ng'at ma omewo nyalo chulo ne ng'at moro ma odhier ma onge kaka nyalo chudo. To ng'at mangima ibo yudo ni thothne ok githoro dhi e osiptal. Manyiso ni okonyo ng'at matuo. To ng'at matin be, joma tindo ok yud tuoche mang'eny. Iyudo ka midekre tin kuomgi. Othoro konyo jok moko manyalo bedo ni hikgi osesudo kata jok moseti ma ng'eny gi giyudo ka gidhi e osiptal pile pile. Koro ma en ngima kata thieth makare en rageng' marwa kata okumba marwa mar thieth makare ne ji duto maonge ng'at mowe chien kaluwore gi nyande kata kaluwore gi yuto mare. To wang'eyo ni sirikal mano ma pacho kae, mano mar Kenya Kwanza, osebedo ka dhir ahinya mar mondo mi oket e tim okumba manyien mar thieth mano mar SHIF, mar mondo mi okel nengo mar thieth e nengo mogonyore kata yudo thieth e nengo mogonyore, mano kokalo e bwo universal health coverage. Nyaka sani bende SHIF ni adier adiera biro bedo ka konyo e weche mag universal health coverage, nikech wang'eyo ni weche mag UHC nochakore kata e sirikal ma motelo machon kapok noyudo sirikal manyien. Kata kamano pilot program kende manotimore e counties moko nok wanene e piny Kenya. SHIF ni koro biro neno ni counties duto jopiny oyudo yore mag thieth e nengo mogonyore, to ibiro kete e yo machalo nade? Erokamano. Mano penjo maber nikech kane itimo pilot mar UHC manotim e counties moko ang'wen, achiel kuomgi ne en county ma Kisumu. Diere no noyudo kambe atiyo kendo athietho Kisumu district hospital kata ma githoro luongo ni general. Gima ne pilot timo en ni nochiwo dwach osiptal to jo osiptal chiwo thieth maonge chudo. Manyiso ni kane dwaro yath to nigamo ni yath. Kane dwaro x-ray to gigamo x-ray kata gigamo x-ray films. Bas in iyudo thieth maonge chudo. To ma ne nigi changamoto moko, ne en gi shida moko manomiyo ok obedo implemented kaka ne dwarre. Koro nwang'iyo wang'iyo gima ne mane model mane waluongo ni input financing gi dho ngere. To wang'iyo gima ne nyalo bedo ni pilot program nikech for every program nitie lessons milearn. To To we looked at the lessons mane wa learn from the pilot program, mwang'iyo ni nyalo bet ni koro wawuoge gima iluongo ni input finance, financing cha ma ichiwo gik moko dwach osiptal to osiptal koro chiwo thieth nono, mondo wadhi e gima iluongo ni output financing. Output financing means ni jo osiptal odhi adhiya nyime gi thiedho cha, koro inichulo ng'at mosethiedhi. Ng'ama othiedh cha emimiyo emichulo service kata emichulo tich ma gitiyo. Koro that is the change of the model. Now king'iyo social, king'iyo chik mane okadhi miluongo ni Social Health Insurance Act, opogore gi macha e yore moko. To achiel kuom yore mopogore go en ni Social Health Insurance Act ni ogamo gimi ogamo gimiluongo ni Social Health Authority, mwaluongo ni SHA. Mano e authority ma register ma ji duto madwa timo, madwa ni oyud thieth e yo makare, oyud thieth through SHIF, kendo en e authority ma register osiptende madwa chiwo thieth ma ichiwo ne jopiny. To mar ariyo en ni e iye kanyo nitie aguchni adek moket e iye kanyo. Agulu mokwongo iluongo ni Primary Health Care Fund. En pesa, en aguch pesa mang'iyo thieth mar jopiny e osiptende machakre health center kadok piny nyaka e community. Manyiso ni ong'iyo preventive, promotive, to ong'iyo curative services moko, thieth moko mag thiedho ji gi thieth mag geng'o tuoche mondo kik donj e ngima mar jopiny, gi konyo jopiny mondo odag, ong'e, osom, owinji kendo odag e ngima maber. Bas mar ariyo en gima iluongo ni Social Health Insurance Fund. Ma maa en kendo ng'iyo chiwo thieth ne jogo ma tuo mobedo kata admitted kata modwaro thieth e outpatient mobedo referred gi primary care level, primary health care facilities. Bas mar adek nitie moro mane onge ga miluongo ni Chronic Disease and Emergency Fund. King'iyo ma en ong'iyo tuoche ng'enyne chien kacha ne yudo ka ng'ato tuo to omiye kiwango manyaka ma kochope to koro ok med thiedhe. Manyiso ni ka agulu momiyo koni in wamiyi siling 200,000 to 200,000 no korumo koro idonje ofuko. To ma koro ng'iyo ni kinyalo yudo bedo gi tuoche gi manyalo miyo i exhaust, manyalo miyo ikadh okang' monyisi ni kato koro kik ikadhi. Koro kanyo Chronic Disease Fund donje ka en tuo manyalo bedo ni dwa dhi alanga mohewo higa achiel. To nitie seche moko ma be iyudo ka ng'ato yudo accident kata oyudo ajali to ng'ani koro otere osiptal to oonge go, oonge gi nyalo. Nitie Emergency Care Fund mamiyi thieth teka teka ni dak e piny mar Kenya. To gimopogore en niya, Primary Health Care Fund cha ichule gi sirkal mamalo. En gima ichiwo gi parliament to jopiny yudo thieth nono. Matiende ni kanyo onge pesa moro amora ma jopiny biro bedo kachulo. Onge pesa moro amora ma jopiny bedo kachulo. Mano iwacho kanyo Primary Health Care Fund, Social Health Care, Social Health Insurance Fund. Mano to ng'ama chulo? Social Health Insurance Fund ni ema koro jopiny contribute. Mano koro e SHIF. Koro en agulu ma ng'ato ka ng'ato yudo kigolo matin kar nyalo minyalogo mondo oketi e aguluno mondo chiw thieth ne koro ji duto. Dr. Hezron, ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo Primary Health Care Fund ni to parliament ema chulo, to koro ang'o momiyo moro ni mano mar Social Health Insurance Fund, ang'o momiyo koro ibiro bed king'ado 2.75% mar osara mar jotich e pacho kae, ang'o momiyo en bende ponono od bura kik chule achula kaka chulo macha mar Primary Health Fund? Kachako to awacho ni ma en Social Health Insurance. Koro kwa luonge ni Social Health Insurance manyiso ni ji te nyaka bedie, nyaka ibede kama inyalo timo. Nitie moko jok moko ma sirkal bochudo negi e iye ka ma gin jok moko ma onge nyalo, gin nyithi kiye, gin jok moko kata ma in gi ng'ol ma thago kata ma geng'o yuto mari ma dine yudo. Koro mago sirkal chudo negi. Manyiso ni sirikal osekawo mare. Mokwongo okoni primary health care fund kaa wabo konyou, wabo chulo ne jopiny. Onge ma kidonje e primary health care facility moro amora, kata jok mawuotho e kor gweng' mang'iyo kaka ngimani chal, matimo ni blood mwaluongo ni community health promoters, kata nyamreche mwasegabedogo, mago ichulo gi, gin part of pa, prime, gin part of primary care network kendo ichulo gi gi sirikal. Koro mago king'iyo iyudo ni sirikal osekawo kama kamomako, okawo primary health care fund, okawo jok ma yutogi ni piny, okawo nyithi kiye moko maonge kaka nyalo yudo gimidwaro. En man gimoro achiel ma nyaka itim, gino en gima iluongo ni nyaka i-register, registration kende mane mari. To koro kar social health insurance nitie kama jopiny be nyaka bede responsible, nyaka Iwacho bed ni mar primary health fund cha ng'ato nyaka register. Registration kende. I-register e yo machalo nang'o? Registration inyal nitie watemo digitize the process, waketo ni gini wadwa keto e rang'iny mamalo ma koro kidonjo e mbui tinyalo yudo kuma ei simbi kanyo kidiyo tinyalo yudo kuma i-register. Waboro nyamrerwa be kobiro e kor gweng' kwapuonjogi maber to gitimo ni registration. Registration ni be dhi timore kar thieth moro amora ma kidhi e osiptal, tek ni gin gi gin accredited gi NHI, gi Social Health Authority, kanyo itime registration. Kendo Huduma centers ma piny ka be kidhiye tiboyudo kuma itimonie ibo timnie registration. To registration en aena registration, onge chudo moro amora. Itime nono. Itime nono, onge chudo. Koro kisebet kanyo, nikech gimomiyo nyaka itim registration en ni process ni te wadwa timo odwa bedo digitized. Koro nyaka ibed e system ma kidonjo kanyo to inyalo keto mana lweti to iyudo ka system yawre ni tiyudo kaka ithiedhi. Kwang'iyo wach mar Social Health Insurance Fund, ang'e ni achiedh nade maduong' ma bende ponono jogo mondike tich osebedo godo ni kwang'iyo kata kaka NHIF nyande ng'ado pesa mar ji, kwang'iyo mano mar SHIF kata Social Health Insurance Fund, sani koro obiro bedo kong'ado omenda mathoth ahinya kipimo kod mano mar NHIF, matiende ni obiro bedo kong'ado 2.75% mano mar osara mag jogo mondike tich. Kata kamano, jogo ma ok ondike tich, mawacho ni ponono onge osara ma ing'ado gi dwe ka dwe, gin to ibiro bed ka ing'iyo 2.75% mar household income margi. Mano ibiro bed king'iyo e yo machalo nade? Kiwacho kanyo ni to matin mogik biro bedo 300 dwe ka dwe. Ibiro bed kiyango nade ni ero ng'ani koro ok ondik tich to koro household items mage en kamae, we koro wati kode mondo wang'ad 2.5% madhi e okumba mar thieth mar SHIF? Yeah, mano en penjo mosebet ka kabiro from time to time, kata seche mwawuotho kwatemo dwaro pach jopiny, kwatemo sumo pach jopiny ei regulations ma koro watimo ni mano penjo mosegabedo kabiro. To aparo ni ok en adieri ngang' mondo wawach ni koro idhi ng'ad ji pesa mang'eny. King'iyo ng'at mane yuto ne piny, mane yudo kata siling 6,000 e dwe, onyalo bedo jatich dala, onyalo bedo kata jakwath. King'iyo kane gichulo, ne gichulo pesa ma king'iyo atamalo margi ne en 5.5. King'iyo ng'at ma yudo siling 10,000, niyudo ka atamalo mare be pod ne ni malo. Ji duto mane chamo osara mane tin ne 36,000, kikono kitimo kwanono ibo yudo ka ng'eny gi bo yudo ni pesa gi ma gidhi chulo dhi dok piny, ok dhi malo. To king'iyo uchumi mar Kenya, jok mayudo pesa matin ne 36,000 gin 54%. Jok mayudo mohewo mohewo 36,000 gin atamalo mana 46 kende. Koro iyudo ni the majority, thoth ji yud gini kokete kaka entie ne mar atamalo 2.75, yuto gi either odhi dong' kaka neno kata odhi dok piny. Koro ng'enyne en mana jok ma yuto gi ni piny gi ok giwuo mang'eny kaka jok ma yuto gi ni malo. Koro jok ma yuto gi ni malo ema king'iyo, nikech ibo yudo ka ng'ato kane chamo 100,000, atamalo mare ne en 1.7. Ng'at mane chamo 200,000, atamalo mare ne en ne pod en mana kamano. Iyudo ka dok piny kendo en aena en aena en matin ne 1.7. Ng'at machamo 1,000,000 mare ne en 0.17. Koro iyudo ka jok manodhier, jok man piny, ema ne koro oket gi burden mang'eny mogik. Iyudo ka ng'ato yuto ne ni piny tichwade 5.5%. To ng'at ma yuto ne ni malo tichwado atamalo mapiny. Koro ma waketo gima en standard ma en across the board. Ng'at ma yuto mang'eny gi ng'at ma yudo mapiny gite imiyo gi atamalo marom. Manyiso ni ka an atiyo Nairobi ka kanyo tichwada atamalo 1.7 kata obed nachamo kata 100,000. To nitie minwa moro e kor gweng' kucho, kata nitie osiepna moro mabe jalupo kaka Shelton Omolo. Iyudo ka en be ochulo, yuto ne nyalo bet nohewo mara, to en ochulo mana matin nikech ne onge kaka nwang'iyo kaka wanyalo kawo jok mane ok gi yuto ma mimiyo gi payroll. Koro gin be wang'iyo kaka wanyalo donjo kargi kanyo. Mwatimo ne gima iluongo ni means testing. Watimo test, ma en testing kaka ing'iyo nyalo mar ng'ato. Wadwa ng'iyo ni ng'ani kaluwore gi ngima modake. Ero ng'ani odak Kisumo Kanyakwar kaka Cleophas. To iyudo kodak e Kisumo Kanyakwar kanyo en gi V8. Manyiso ni V8 ni nyaka cham mafuta donge. To iye ka abe otiyo gi stima to pi be en go e ot. Ma king'iyo nyande ibo yudo ka 300 ka to hewo. Koro iketo ne matin mogik monego bed ni ochulo ei nyalo mare, nikech nyalo is a range. Kawuono iyudo kiny ok iyudo, to kitimo average tiwacho ng'ani nyalo mare chal kama a. Koro ikone ei nyalo ni wadwa ni ikaw the lower, ichulo the lowest limit within that means. Matiende ni koro nyalo ni ibiro bed kipime nang'o, ibiro bed kiwuotho ting'iyo kuonde ma ji odake, koso ibiro bed king'iyo yuto ma ng'ato nitiere godo. Nikech inyalo yudo ka ng'ato wati kata kod ranyisi bore Nairobi ka. Ponono yuto mare ni malo to oamua ni we adag adag e ngima moro ma simple mar mondo mi ponono kik ng'e ni ayudo pesa mang'eny. Ibiro pime nang'o mondo ponono kik bed ni nitiere ng'at ma nigi nyalo to king'iyo kaka odak tiwacho ni ng'ani onge nyalo, to kara entiere gi nyalo ponda ponda. Entie nyalo yudo yot. Nyalo yudo yot nikech nitie tool mwadhi tiyogo miluongo ni means testing tool. En tool mang'iyo nyand ng'ato, ok ong'i on one instance, ong'iyo over period of time. Kiwacho period of time, ponono en thuolo mar dweche kose higni adi? From time to time ibo yudo ka kinde ka kinde Social Health Authority bo timo gimiluongo ni means testing. Ok en gima ibo tim dichiel to rumo, nikech iyudo ka kawuono nyandi ni malo to kiny nyalo dok piny nikech gimoro timre. Ng'ato nowacho ni seche moko inyiedho dhiang' to dhiang' otho. Koro from time to time wabiro to watimo means testing. To gima iwacho ni ng'ato nyalo bet ne opondo. An kaka daktari, ibo yudo ni anyalo pondo ni koro adak kuma adwa dake, to ka ang' ochopo godhiambo tibo yuda mana gi dakteche wetena. Jok manyalo wa chal gima dwar chalo ka gima rom. To in ibo yudo ka kiwuok ka godhiambo ka koro iwuok e tich, ibo yudi mana kumoro gi jok ma un go e the same social class. Koro onge kaka inyalo afford gigi kanyalo ni to gini. Manyiso ni inyalo pondo, inyalo ringo to ok inyal pondo. Pod bo yudo mana, wabo yudo mana kaka iyudi. To igolo gima owinjre mondo igol. Ok ni ma en hinyo ng'ato, ma en mana konyo kaka wanyalo yudo nitie thieth makare, thieth ma owinjore ne ji duto modak e Kenya, to en thieth ma onge ng'at miweyo chien. Nyithi kiye, mond liete, jok manyalo gi ni malo, jok manyalo nigi piny, ji te nyaka koro wadhi kamoro achiel. Nikech WHO wacho niya, ni pesa mokete ei health ka duogo dibiriyo kata duogo diboro. Manyiso ni kiketo siling 1 ei health, to kiduogo king'iyo maber bang' ndalo moro, nikech ka ngimani ni kare tiyudo ka koro inyalo tiyo, inyalo biro ka. To ka ngimani ok ni kare, to kata kawuono ok dichop e tich, manyiso ni pesa cha dhi duogo nikech in gi ngima makare. Aneno ka joneno magwa mathoth chwalo penjo mopogore opogore ma bende de gigo mar mondo mi iduok okinyi ma kawuono, ahinya ahinya kotudore kod ler ewi okumba manyien mar thieth, mano mar Social Health Insurance Fund. Kwanyalo mana somo moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago Hezron biro bedo ka duoko achiel kachiel. Owuor Mr. Abade wacho ni upenjnago ni to en ang'o mane rach gi NHIF ma ochuna chuna ni nyaka ne loke. Aeto bende kane nitiere gik moko maricho ei NHIF, ne gin contributions kose administrations? Erokamano. Mano penjo ma bende Hezron biro bedo ka duoko. Ote machielo Vitalis Apudo wacho naneno chenro ka an Nakuru ka. Penjna jalony ni to koro NHIF orumo kose ibiro ng'ad msacha e gigi te. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Lucy Atieno bende wacho ni NHIF cha to koro peswa omodho pi koso wadargo wadhi e SHIF? Mago penjo ma wabro bedo kwa duoko achiel kachiel. Jackie Nyarmudi bende nyisa kae ni morning Joyce, penjnago ni are they going to transfer pesa mantie NHIF to SHIF kose wadhi chamo nyanjwa kaka housing levy deductions? Mago penjo ma bende biro achiel kachiel. Adwa ni chak kod penjo mokwongo ma bende owuor Mr. Bede nopenjo kanyo. Openjo kanyo ni ang'o mane rach gi NHIF ma ochuno achuna ni nyaka loke. Ne en weche mag contribution kose administration? Nikech wang'eyo ni SHIF kosechako tiyo, sani nitiere chenro mar phasing out NHIF. Ng'ikruok ne nitiere kanye? Mano be en penjo mosebedo ka thoro biro sa asaya ma wawinjre kata mwawuoyo gi jopiny ni to ang'o ere pogruok ang'o mane rach gi NHIF ma koro watemo loso gi ma a kaka nawacho en ni king'iyo NHIF kaka ne entie nong'iyo gimiluongo ni curative en thieth ma nyaka koro ibed matuo to ok ibed abeda matuo nyaka ibed matuo marwaki e ward eka ochako thiedhi. Mabe kanothiedhi thothne ochulo ma kitanda kende. Thothne ne kuonde mopogre opogre. Kuonde moko ochulo kitanda kende, kuonde moko ochulo bill te. Nyaka ibed matuo, ok ibed matuo kende, nyaka rwaki e ward eka ochako thiedhi. To mar ariyo, ing'iyo ni koro ei social health insurance fund ka ok wang'i thieth ni nyaka koro ibed matuo marwaki e ward. Ochako ng'iyo ngimani ei ot, ochako ng'iyo ngimani e gweng', ong'iyo ngimani e dispensary, ong'iyo ngimani e health center. Ma seche moko onge kata gi admission to ochako thiedhi othiedhi gigo te ma inyalo dhi e outpatient tithiedhi ichiwo kadi tikawo yath tiduogo aduoga dala. Mara manyiso ni king'iyo kaka nogere nogere mondo ong'i jotuo nyaka ibed matuo ok ibed abeda matuo tibet matuo ahinya marwaki e ward. Mar ariyo king'iyo NHIF nong'iyo mana jok manigi osara to jok moko gi ne koro migi thuolo ni nyaka koro bed abeda ni koro in gi in kuma in ichiwori kendi ni koro idwa dhi mondo igol pesa ni mondo miyi thieth manyiso ni ok nong'i ji mang'eny mang'eny gi gin jo jua kali ema run economy mar Kenya nawacho ni gin 80% koro ji 80% gi king'iyo gi nyaka koro wayud kaka wan be waketo gi e agulu ni mondo gimbe gigol iyudo ka ng'ato kaka awacho ni iyudo ka ng'ato an seche moko achamo mana siling 20,000 Nairobi ka to nitie osiepa moro kaka Sheldon Omol mabe lupo e kor nam kucho to seche moko loso 500,000 dwe ka dwe koro ka en kuno to an an ka a to iwacho ni an eming'ada to en to ok ng'ade to kobet matuo to biro ka. Mar ariyo ne nitie gimoro mane timre ni kiyudo ni kawuono onego oyud ni an gi tuo onego bed ni idhi timna surgery an kata gi kansa koro eka achako chudo ok achak chudo kapok abet matuo arit mondo abed matuo koro eka adhi chako chudo manyiso ni achulo siling kata 1,500 dweche 3 to gima adwa yudo kucho mago dwa choko e agulu cha ohewo gima kelo seche moko iyudo ka ng'ato okone ni yudo accident tiendi ni onego ng'adi ng'ado tielo en eluf en kata siling 200,000 kata 150,000 to seche moyudo ni tiende no onego ng'adi no eka ochako chudo odhi to chulo 6 months ma seche moko en mana 6,000 en 3,000 kende to kodhi kucho to pesa mogolo e agulu en 150,000 jothurwa ipani ma be en pesa manyalo chokre machiw thieth ne ji duto mano ne en gima rach To koro shida ne nitiere contribution kose administration? Ema mokwongo awacho ni nitie mag ang'iyo structural problem to nitie administrative problem ok anyal wacho ni ne onge shida e administration to ok anyal wacho ni ne onge shida ei structure mano kaka noger NHIF koro nyaka wachiw achiwa kon gi kon nikech kuonde go te ne nitie shida iyudo ka kuonde moko e yo kor administration ka iyudo ka ng'eny iyudo ka ng'ato oseng'ad tiende dibich kata ka in dhano be in gi tiendi abich en kodhi e osiptal to owinjore gi jo osiptal to gidhi to gikwalo pesa e aguch sirikal monego bed ni konyo ji to iye kanyo kosewinjre to imiye gimoro matin en odok go dala bas jogi be kawo pesa mang'eny to dongo ka koro agulu cha pile pile ochal gi magulu motuch koro mago di gik moko ma wadwaro ni mondo odin mondo kik bed ni nitiere kuma pesa ni nyalo chwergo mawuok ka mondo ochiw ngima maber ne ji duto e thieth makare. Penjo machielo en ni koro NHIF cha, NHIF ma sani koro igolo mar mondo mi wadhi e SHIF. En ni NHIF no koro rumo kose pod ibiro bed king'ado pes jopiny nikech mano e penjo ma bende nopenjwa kae kod Vitalis Apodo. Vitalis, kineno gazet ma Kenya Gazette ma tich abich, ne cabinet secretary mano minister marwa maluongo ni Nakumicha Susan Wafula nochiwo jok mang'iyo lokruok ni manyiso ni gi sani wadwa ng'iyo kaka iloko gik moko mantie e NHIF mondo oduogi obed ei SHA ka Social Health Authority ka. Koro ka lokruok no ochopo mogik tung' tiyudo ka NHIF iloro, koro wadong' mana gi SHA. Ok ibi bedo kichulo kon gi kon nikech ma arumo manyien donjo. Matiende ni pesa ka be pod ibiro bedo transferred maonge ng'ato ang'ata ma pesa ne biro lal nikech mano be e penjo mar ringo kata penjore e pach joneno magwa. Kikawo gir ng'ato kata kawuono kinyiewo puodho to kiyiero liel to liel ochwecho e iye kanyo, ikawo gi liendno. Ka nitie aora tikawo gi aorano. Manyiso ni Social Health Authority dhi kawo gini gi berne gi rachne gi gik manosechul te, koro in maricha iduogo ikawo akawa e agulu achiel mar Social Health Authority ni. Gika te dhi bedo transferred. Koro iyudo ka nitie central kitty madhi ng'iyo gigi te. Gima ne ber ei kocha, liability mane gin go, gope mane gin go, ma gopego oting'o nyaka chudo mar jopiny mane pok otiyogo. Kendo king'iyo kata assets mane gin go, manyiso ni udi, mtokni gang'o, mago te koro duogo koni. Koro agulu cha iloro tiyawo agulu manyien. Ka wadhi mbele kod twak marwa, ang'e ni joneno magwa bende pod imedo chwalo penjo kaachiel kod paro mopogore opogore kotudore kod thuon wach ka wachiwo ler ewi Social Health Insurance Fund. Kata kamano, nyaka sani koro ang'e ni migawo mar thieth osebedo kawacho ni kila ng'ato onego bed ni ndikore e bwo okumba manyien mar thieth mano mar SHIF kata Social Health Insurance Fund. Matiende ni koro nyaka sani joma ne osendikore mar NHIF, NHIF no koro ibiro bed kirucho oko, ji ndikore manyien mar SHIF. SHIF ni ndikruok biro bedo e yo machalo nade? Ka bende nosewach ni ponono kok indikori kaka jakanyo mar SHIF, to ponono kata services moko mag sirikal ok ibi bedo kiyudo. Mano kare, kendo mbele kacha naseduoko kaka ji bondikre e SHIF. Gi sani gima watimo en watemo sumo paro mondo wang'i kaka wang'iyo go regulations. Waloso regulations maporo dwach jopiny. Ma wang'iyo kaka wawinjo gima jopiny wacho to waketo ei regulations gi mondo okonywa. Nikech ok wanyal wacho ni wang'eyo gik moko duto. Seche moko be wuok idhi timo gima iluongo ni public participation, bas jopiny sumi paro. Ka nitie gimoro mane ok ineno maber, tinyalo duogo tiloko kanyo to bet kaka winjore. Koro e iye mano, wawacho ni ka regulations gi ochopo ngang' ni koro oselosgi mosekadhgi, to mano koro eka wachako ng'iyo gima wang'iyo registration kaka ng'ato ka ng'ato donjo, to nwang'iyo ni ma mondo obed maber, mondo wageng' kuo, mondo wageng' mibadhi mane osebedo iye kanyo, nyaka wa make it very digitized, obed digital ma kidhi titiyo mana gi itiyo mana gi lweti to gicha yawre. Koro gini registration mokwongo ibo yudo ka inyalo register online, manyiso ni ei simbi kacha inyalo volunteer tidonjo ti register, to koro kidhi e osiptal tikawo mana biometrics magi kata ikawo ing'iyo lweti kata wang'i mondo obed e iye kanyo. To wacho nitie nyithindo moko matindo ma pod ok nyal bedo ni lwetgi odongo maber minyalo kaw kanyo, wabo ritogi, gibo tiyo gi certificate gi documents mag minegi nyaka koro gichop higni mar 7. Tok mano koro gimbe giketo eki wakaw biometrics margi ma koro ok inyal wacho ni an nyadendi Joyce tidhi gi nyathi ng'at machielo mondo othiedhi e nyingi nikech onge lwete. Bende makela e penjona machielo, ng'ama ponono oyangore ni onego bed ni ndikore e okumba manyien mar thieth mar SHIF kata ng'ama en eligible mar ndikruok e SHIF mar mondo mi jopiny obed kod ler maber, nikech wang'eyo ni NHIF e kinde mokalo chien ng'ato ne nyalo bedo kata ni ondikore kaka jakanyo mar NHIF, wati kod ranyisi ni en ng'ama wuoro. NHIF ne kanyo ne en ng'ama wuoro keto min ode kaka achiel kuom beneficiary e kad ne mar NHIF, oketo nyaka nyithinde. SHIF ni bende obiro bedo kamano kose en obo bedo e yo machalo nade? Mokwongo SHIF ni kwang'iye itimo contribution itime e ot, manyiso ni atime timbi time ka wan gi yuto e ot ka wachamo osara, manyiso ni mokwongo nitie mar jok machamo osara agolo to yo min oda be golo. Mar ariyo en ni seche mwagolo no to warejista nyithindo te. Ing'e ni macha ne nitie gik moko, ne nitie sidienje sidienje mopogore ei funds ka. Niyudo ka nitie Edu Afya mane ng'iyo nyithindo madhi skul. To wang'eyo maber ni nyathi madhi skul cha owuok e ot. Ok otong' e kor yien, owuok e ot. Koro seche ok wadwar ni waketo Edu Afya machielo. Kaka an e oda gi nyithinda duto arejista ma kata nyathino odhi mana e skul to pod oyudo thieth gi ei skul kuno nyaka otiek sombe. Mar ariyo, registration ni kaka nowache ni ibo yudo mokwongo registration points iyudo ke ibo time inyalo time e simbi, ibo tim kata gi nyamreche mabiro e odi, ibo time e facility, ibo time kata Huduma centers mantie mantie e piny ka. Koro mago te gin registration points, but registration process iyudo nyaka ichiw documents mag identification, igolo ID ni kata passport. Ka in nyathi tinya iyudo kiket nikech wadwa timo registration at birth. Seche monyuol nyathino kanyo michako ndike nyathi, itindike e bwo min gi kata e bwo wuon odgi ma timo contribution, itime at birth. Koro jogi te to nyaka igol documents ma ochiw gi sirikal moyie kata moyangi ni magi gin documents mag identification. To kopogore gi jogo ma gin jo Kenya, nikech wang'e ni piny Kenya kae bende wantiere kod jomoko ma ponono nonro margi ok yangi kaka jo Kenya, gin jopinje maoko. Gin bende ibiro chiwnegi thuolo mar mondo mi gindikre e bwo okumba manyien mar thieth mar SHIF. Kaluwore ni ka gisebiro e pacho ka, gin bende ponono ginyalo dwaro services moko ma pacho kae. Gin to gibiro bedo ka gitimo nang'o? Gima wawacho mondo wa, mondo wang'i ni ng'ato ang'ata modak e Kenya koda intie mana koda intie mana e jela, koda intie mana oko, ji te nyaka yud thieth e yo ma onge chudo momedre. Koro jok maya e pinje maoko, kibiro e Kenya, tek ni idak ei Kenya e ndalo matin ne higa achiel, tibiro gi gima iluongo ni travelers insurance. Ibiro gokumbani mar jawuoth. En okumba mar jawuoth ma ka intie e piny ka tinyalo ei piny Kenya ka tinyalo yudo thieth mok imedo chudo. To ka in ng'at mapango dak ei Kenya mohewo higa achiel to nyaka koro ichud idonje ei SHIF. Nyaka wa register yi mondo imed chudo ka in ng'at mapango dak ei Kenya mohewo higa achiel kata mohewo dweche 12. Koro jok mabiro ibiro gi travel insurance. To kapo ni wuok to koro kapo ni dak mohewo higa achiel to koro chuni ni nyaka koro wa register yi gi passport ni mondo imed yudo thieth ka. To koro okumba mar thieth mano mar SHIF ponono obiro bedo kod ber mane ahinya ahinya ne jogo mantiere e ohelni mopogore opogore kata jogo mondike tich. Kata obedo ni jogo mondike tich ema asewinjo ka ywak mathoth ahinya nikech wang'eyo ni NHIF kaning'iyo ni ng'ado 1700 sani koro obiro bedo 2000. Ok wanyalo kata tiyo kod ranyisi kwang'iyo jogo mayudo sara mar 20,000 wantiere kanyo ni ng'ado gi 750, sani biro bet king'ado 550 mano en dok piny. Jogo mane yudo sara mar 50,000 sani koro ibiro bed king'ado 1375. Jogo mayudo sara mar 100,000 2750 kanyo ema anyalo wacho ni odhi e komedre. Ponono biro bedo kod impact mane ne jogo mantiere ohala kaachiel kod jogo mondiki tich? Ibi wacho maber, iyudo kuonde modok e piny Gi kuonde ma oidho gi malo. kuonde moidho malo. To jok ma oidho negi malo gilelo molo jok modok negi piny. Koro miyo ng'enyne wang'iyo mana jok kiwinjo jok mawuoyo gin agina jok moidho negi malo to ok ging'i ni kuom ndalo mathoth gisebedo ka gichiwo matin king'iyo atamalo margi to jok ma yuto gi ni piny chiwo mang'eny. Koro seche giwacho ni ji te nyaka koro chiw gima romre, atamalo maromre. Ok ni, ok ni, en mani koro jok ma odhi dok negi piny ka ok ibi yudo gi e X kaka gigo koko nikech seche moko gionge go. Ok ibi yudo gi e Facebook kata e WhatsApp group nikech seche moko gionge kata gi simu no mondo gidonj kanyo. To jok ma oyudo negi malo ma yuto gi nyalo, gin ema koro kiyudo gi e X iyudo ka giwacho ni gini omedre. To king'iyo maber nyaka wabed jok ma chiwo ma fair, wabed ni ji te ochiw atamalo marom. Now, iwacho ni odhi bedo gi ber mane? Koro mokwongo wang'iyo ni ji te jotich kuom jotich ok ochun NHIF noketo ni cap ni ok ikadh ka a. Kiyudo app seche moko ning'iyo ni ng'ato yudo nigi nyaroke odagi tich kata oyudo kidney failure. Iyudo ni seche moko dwaro kidney transplant to NHIF ne chulo mana kidney transplant to ok ochul test mitimo kapok idhi e kidney transplant, to ok ochul yeth mitiyogo tok transplant. To koro ma ang'iyo ni test mibo timni te pok kapok itimo kidney transplant odhi chuloni. Kitimo ni transplant odhi chuloni. Toke kanyo pod nyaka dialysis gi te. Koro king'iyo iyudo ni jopiny nigi faida mang'eny ei social health insurance ka, kata jotich nigi faida mang'eny moloyo kaka ne gin go kaka ne gin go ei NHIF. Mar ariyo en ni gibo bet ka gidak e ngima maber nikech seche moko iyudo ka shida en mana dala kucho ok ibeto bungu, imodho pi molil, to koro mago te iyudo ka wabo kelo ji jo public health workers mabiro modak e mantie e primary care networks gi. Ka gibiro e kor gweng' to ging'iyo ni idak e ngima manade. Ang'o miyo in juma ka juma in gi malaria? Ang'o miyo in dwe ka dwe in gi typhoid? Mondo koro gigeng'i kik idhi e osiptal nikech adier adier kowacho ni ji te nyaka dhi e osiptal to pesa ni be borumo. Koro wadwa geng'o jok mok tuo kik gibed matuo to jok matuo to wathiedho ma ok imedo pesa moro amora. To magi te kotimre nawacho ni pesa mokete e thieth kochiwo siling achiel to oduogo kod oduogo diboro oduogo komedre. Manyiso ni ka in gi ngima maber ibo dhi e tich pile iyudo chumbu maber tiduogo go dala. Kendo jok iwacho ni jotich iyudo ka kendo jotich iyudo ka igolo mana dichiel e salary margi. Gin kendo koro ok iyud gi sani ok iyud ni koro gigolo kata in inyalo bedo ni in go ohala machielo ok wadhi golo pesa e ohandi no. Wagolo mana e msara ka. Iyudo ka ng'ato en gi en gi en daktari yes to en gi rentals moko abich auchiel. To mago koro gi sani kuom jotich wan wang'iyo mana msara to moko ka ok wang'i. To jok ma onge tich maonge osara moro ma giyudo to koro wang'iyo gini te kaka household. Koro jotich pod nigi faida mang'eny. Hezron, to wang'eyo ni sirikal ma pacho kae kata obedo ni nyaka sani koro temo dhiro mar mondo mi jopiny duto oyud nengo mar thieth, oyud thieth e nengo moyweyo kata e nengo mogonyore. Wang'eyo ni ponono e piny Kenya kae nitiere kata ponono kata wanyalo wacho ni bero moko ma piny Kenya ponono sani pod ok tim e pacho kae. E kinde ma koro ikete tim Social Health Insurance Fund, jopiny mar mondo mi o contribute mondo ji duto oyud thieth e nengo moyweyo kod nengo mogonyore. Ponono migawo mar thieth keto piny okenge kaka mage maneno ni kwan mag jo Kenya mawuok e pacho kae kadhi kata e piny India mar mondo mi oyud thieth odog piny. Obed ni ji chudo agulu nitiere kod pesa to ponono iyudo ka jomoko pod dhi manyo thieth e pinje maoko kaluwore ni ponono osuptende magwa ma pacho kae onge kata equipments madwarore obed mago mag timo bero kata mag timo tests mopogore opogore. Erokamano. Kendo koro igo puk e pige nikech koro kanyo king'iyo lony mar jothieth mano koro e kuma chung'ne. Iyudo nitie kaka iwacho ni nitie bero moko ma ok timre ei Kenya ka machuno ni nyaka koro water ji e pinje maoko. Gi sani gima watimo kaka division machung'ne watimo gima iluongo ni TNA, Training Needs Assessment. Wang'iyo ni to e iye ka gi areas mage ma wane gi dwaro ahinya. To e areas ma wane gi dwaro ni wan gi ji adi manyalo timo manyalo meet dwarwa no, manyalo timo dwachwa no mondo odhi kare. Koro kwang'iyo ni jok mwatero ng'enyne oko itimo negi transplant. Nikech sani jok madhi thieth e pinje maoko mana jok ma onge gi thieth ma ok nyal tim Kenya ka. To king'iyo maber iyudo ka osiptende moko ei Kenya ka osechako timo gigo. Kata kitimo ne kidney transplant, kidhi Moi Teaching and Referral Hospital Eldoret, ibo yudo kitimo transplant. Kidhi e osiptal wa maduong' mar Kenyatta ibo yudo kitimo transplant. Koro watemo mana geng'o ni nyaka koro gigi mondo pesa ni odong' e agulu achiel. Bas gimoro machielo mane wasechako, mane wachako watimo en gima iluongo ni chiwo chik mar FIF, Facility Improvement Fund. Manyiso ni pesa mochoke pesa mochoke e osiptal kacha chon kacha kata mbele kacha nodhi e county government. Tiyudo ka pesa ni kobiro tichulo igero go mana cho e chiro, iketo go mana stima, iketo go mana shed mar boda boda. Ok awach ni mago rach, mago be ber abera. Tiyudo ka kiwango mar thieth dok piny to gik mo pesa to wuok oko. Koro wawacho ni pesa modonjo e facility ka otim surgery ma pesa odonje ka kanye mwalore mondo omed bero osiptal no, mondo omed yudo services. Nikech ng'enyne iyudo ni ok ni ok ni skills go onge, ok ni lony no onge ei Kenya ka. Lony no nitie atiya, seche moko equipment ema onge. To kwadino chwer mar pesa ni kowuok oko, to wayudo pesa mwanyalo choko maber mondo wanyiew go equipment ma maber manyalo miyo lony no, ng'at man gi lony no otim go surgery monego otim. King'iyo Kenyatta ka no, no, Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, gi sani wan e nyaka gi cyber knife. To mano mbele kacha ne onge. Koro iyudo ka ne nitie lony to seche moko ne onge equipment. To sani koro wan gi equipment to wan gi lony. Koro jothurwa ok dhi e pinje maoko. Mang'enyne wayudo nyaka jok moko mobiro e pinje mobiro kowuok e pinje ma libamba kaka Uganda gi Tanzania kabiro yie ka a mondo giyud thieth nikech koro wan gi lony to wan gi machine. Iyudo ka seche moko osiptende moko gin gi radiologist mangi ma e japicha masomo picha to go picha e mag osiptal kaka MRI gi to iyudo ka seche moko equipment no ema onge to koro gi sani waloro ne pesa no koro osiptal koneno ni mae gima onego bed ni medo to mani medo mani timo ika to koro jok manyalo bet ni ngang' gionge kaka inyalo yud thieth gi ei Kenya ka to pod sirikal nitie gi thuolo mar ng'iyo kaka itimo nikech gima waseketo waketo gima iluongo ni benefit package. Ei pesa michulo ni nitie gik monego iyudi. Gin kaka mage? A benefit package duong' nikech tuoche be ng'eny. Kachako wacho to ok dang' watieki. Seche moko iyudo ka nitie maternity services, nitie surgical services. Koro seche moko iyudo ka wawacho ni surgical services ka kata maternity services kidwa nyuol to wagoyo bei ni onego bed ni kinyuol gi e yo mar pala kata yeng'o ichulo kata 1,200. Tineno ni in ok idwar ka idwa dhi e osiptal moro ma kichopo to kochia dancers ema rwaki tiketo ni bathtub timiyi flowers tibet tinyuol gi pi mamor moro oketni kanyo koro igoyo abal. Mano be ber abera. To en mana ni koro mano ibomede moro e wiye kolure wan wabochulo mana ma waluongo ni besni to koro moro no tine migole ofuki. Azino kapok wadhi e yueyo marwa mana mapiyo piyo nikech wang'e ni okumba mar thieth maneno mar NHIF bende ne konyo ahinya ahinya nyaka ng'ato koro dwa dhi thieth e pinje maoko. Manyien mar SHIF ni ponono ka ng'ato koro ochuna chuna ni ka koro odhi omany thieth e pinje maoko bende nitiere kaka obro bedo kokonyo to obro bedo kokonyo e yo machalo nade? Ing'e ni mokwongo cha kane ng'ato dwa dhi thieth e yore maoko ne nyaka nitie committee mane bet piny. Mokwongo daktachi ndiko barua ni gini nitie ka mae tuo ma in go to onge kaka inyalo thiedhi ei piny ka. Oseng'iyo, ose cross check gi colleagues, gini ok nyalre. Bas barua no ne dhi e regulator marwa miluongo ni KMPDC. Gin be gikon ka ni ng'at mondiko ni en daktari ei piny Kenya ka to lony ma gidwaro ni onge ka. Bas committee dhi bet piny to review. Ka gise review to indiko ni letter of authorization. Koro letter ni emiting'o titero, barua ni emiting'o titero NHIF. Bas gichako process. To kata kamano, ne nitie mana gima ne giwacho ni ma e limit mwachiwo. Koro modong' timede e wiye kanyo. To mano pok okethre nikech pod watimo public participation, watimo benefit package, wasumo pach jopiny. Pod gidwa ni mano odhi nyime kata gidwa ni mano koro lor. Tiyudo ka nitiere need, nikech mano needs pod bobet. Ka nitiere dwaro ni ma to koro kumochope ni adwaro transplant. Ma iyudo seche moko ng'enyne gin bone marrow transplant, moko iluongo liver transplant, adwa dhi piny maoko. To koro mano nitie committee ma idhi keti ma dhi ng'iyo mano. To ok koro dhi kete e Ministry of Health, ikete e Social Health Authority mondo ong'i kaka idhi e piny maoko yudo thieth monego iwinji. Ka gise confirm ni gino ok nyal time e Kenya ka, to kuma idhiyeno be nitie valuable success rate. Ok ni en gima idhi timni tiduogo kendo koting'i kaka maiti. Osiptal no be nyaka bed ni wang'eye kendo en osiptal mantie in partnership gi Social Health Authority. Ok seche moko inyalo dhi oko kucho to kendo koro osiptal midhiye en mana kanyamedha ma kuno. Onge thieth ma standard. Ay, adwa ni wadhi e yueyo mokwongo mondi nyaka Ramogi Ajwang' wakawo mana yueyo madundo wamodho pi waduogo wadhi mbele kod twak marwa ka wachiwo ler ewi okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund. Kik idhi mabor. Next time, panga line. Tere, mambo Mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalii barabara. Simamisheni hii gari ama tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Hakim Ziyech en jatugo masulwe mar adhula matugo kaka winga kata jaloyo makor achwich ne timno endo mar Super League mong'ere kaka Galatasaray. Ikri ne piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibi riwri kodwa e piny ma jaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom bedo kodwa gi e thuoloni ma wadhi mbele kod twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Antiere kae kod Dr. Hezron Omolo, mano jatend rang'iny mar lony kod jotije mane bad migawo mar weche mag thieth e pacho kae. Wachiwo ler kotudore kod okumba manyien mar thieth, mano mar Social Health Insurance Fund. Asingo ni nyako Ramogi Ajwang' nabro bedo kasomo moko kuom penjo kata ote mochwalonwa ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago asomogi achiel kachiel. Janeno penjo kae ni nyiso ni jokanyo mag NHIF koro ok bi yudo kony mar thieth nyaka kendo gibed kod kadi mar SHIF koso? Mano penjo ma Hezron biro bedo ka duoko kanyo. Janeno machielo wacho ka en oyawre Joyce, jok matimo ohala to biro konyo nade e wachni? Erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Philip Ongulo bende wacho ni Ramogi TV, an Philip Ongulo ka an Sondu. Awinjo ni SHIF ni idhi chung'ne kod Amaco Insurance motudore gi ker. Dipo ka nitiere kaka idwa chamwa gi tok oluw. Aya, mano penjo kata ler ma kamano Hezron biro bedo ka chiwo achiel kachiel. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ka en ni adiera mantie en ni trust ma e kind jopiny gi sirikal oselal kaluwore gi kaka weche ringo thurka. Ng'eto thoth kenjwa ka kendo usuru obembo jopiny. Penjna wendo ni bende nitiere okenge ma sirikal osekawo mar building trust e kindgi gi jopiny. Odhi mbele kowacho kanyo ni mogik weche omenda mibadhi jadonje. Ere kaka sirikal dhi kedo gi mibadhi binago? Awinjo twak ka an Umoja. Grace bende wacho ni bende SHIF biro yie treatment from any hospital for outpatient or specific as it was in NHIF. An Grace kantiere Kisumu. Okech bende wacho ni an Okech, janyuol nyalo chung' ne nyathi nyaka ochop higni adi mane bwo SHIF. Cosmas Adiedo bende wacho ni Joyce penjna jatelono niya, nikech SHIF en gima odonjo mawendo, kane an gi gowi e NHIF, bende inyalo wena gopego mondo wachak manyien. An Cosmas Adiedo ka an Korwa Central, an Korwa Center Migori. Ken kawuok Nyaera wacho ni penjo penjona en ni an kod mon ariyo gi nyithindo 14. Ere kaka atimo registration mondo wabed e iye wate? Mago mana moko kuom penjo ma joneno magwa penjo. Ka Herman Oliech bende wacho ni ang'o momiyo chudo mar SHIF itimo kaluwore gi yuto to tuo to ok bi kaluwore gi yuto mar ng'ato. Erokamano ahinya kuom penjo ma bende upenjo kanyo. Penjo thoth ahinya. Nyakwar Ramogi Ajwang' med mana chwalogi. Hezron biro bedo ka dwokogi achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa. Hezron, iwinjo moko kuom gigo machando wi jopiny Machando wi jopiny. okinyi ma kawuono. Kinyalo mana dwoko. Yeah, ing'e ni gibiro mang'eny to gibiro ka giringo koro kamako gi te. Abo bedo ka nuoni moko. Ka ang' ni nuona moko. Koro king'iyo mar Grace ma Umoja we achak gi mano. Mowacho ni ere kaka NHIF be I mean social health insurance be obo yudo thieth e outpatient kaka ne koso obo bedo ma specific. Yes, nikech NHIF niyudo ka idhi kata e od thieth ting'isi ni a outpatient mari ok nindiko ka. Koro ok nyal thiedhi kae. SHIF bende biro bedo kamano koso? King'iyo outpatient gin nitie gimoro mwaluongo ni primary care network. Mano e gima dhi bedo e primary health care fund, ok odhi bedo e social health insurance. To kad to en achiel minyalo wuotho go kon gi kon. Manyiso ni ka in ka antie Nairobi ka e Kilimani ka kendo adak e primary care network ma ka to awuok adhi Asembo, Nguka Konyango kuma aye to tuo ogoya kuno koro itera Abidha. Manyiso ni antie e primary care network mopogre. Gima ibo tim en ni thieth tibo miya amiya. En mana ni koro to nyaka ndiki ni to adwa medo bet ka a koso abiro biro e temporary visit adok kucho. Nikech ka adwa medo bet kata seche moko nyalo bet na retire. Koro iloka iketa kanyo. To kaduog ka an ng'at mobiro to dok to koro kanyo oketa. Manyiso ni account midhi gole pesani ok dhi golo account ma mantie Asembo Nguka kucho. Tidhi gole account ma antie primary care network momiya ma Kilimani ka. Nikech ng'ato ka ng'ato ibo yudo ni itimonu mapping to nitie primary care network. Mondo bed ni nitie ng'at achiel kata nyamrerwa achiel kata daktari achiel mawuotho e kind udigi mondo ong'i ni ngimau chal nade. Mano mokwongo. Mar ariyo, jawinjo moro awinjo kowacho ni seche moko en gi mon ariyo gi nyithindo to 14. Achiegni wacho ni an nyathi mar 13 e odwa. To ibedo nyathi mar 13 ni to ka tek ing'e ni ok inyal bedo ni in gi nyithindo 14 to nyithindo 14 gi te idak kodgi e ot. Ibo yudo ni nitie nyithindo 14 nitie moko ma osewe dak e ot manyiso ni gisedwaro kargi. Ei nyithindo 14 nitie moko mosekadho higni 30 koro gin gi kargi kendo. Wawach ni ei nyithindo 14 gi kata auchiel pod odong', kata auchiel odong' kon gi idong' gi 5 kon gi kon, kata idong' mana gi 3 kon gi kon nikech mano gin auchiel. Koro manyiso ni 8 osetieko kendo osewuok e ot ka koro gionge e higa matin ne higni ma higni 18 kata higni 25 ne jok ma pod somo. Koro gin iyudo ni magi te pod dhi bedo nikech ichudo e household, ichudo min odi, ichudo pod gigi te dhi keti agula achiel. Koro ute ubiro bedo covered. To ng'ato wacho ni nyithindo tibo ket nyaka girom nade. Koro iyudo ni ka ng'ato onyuol anyuola ni jok mantie sani wabo register ji te. Bas to koro wachako register jok modong' at birth. Konyuoli ti register gi kanyo. Koro wang'iyo kichopo higni 7 ti kichopo higni 7 to wakawo fingerprints ni koro kidonjo to itimo identification mayot. To gi mano mano kwaketo tenge matin. Ka in nyathi madhi kichopo higni 18 to koro nyaka i-register kaka a household. To kichopo higni 21 koro wachako ng'iyo ni nyaka koro ichak golo chudo mari kaponi ok idhi sikul. To ka nitie evidence ni nitie college, nitie university kendo isomo full time to wamiyi thuolo nyaka higni 25. Ka in koro jonyuolni ma pod chudo ni ka jonyuolni ochudo to iyudo benefits kanyo. To koro kikadho kanyo to waneno ni in be koro iromo. In be koro onego bed ni in gi yuto mari, wang'iyi kaka household. Kionge go ngang' to jo sirikal chuloni. To ka in go ni nitie gimoro matin ma minyalo yudo, ti wang'iyo ni ei gima tin minyalo yudo no, kod obed tich, kod obed ohala, marom nade monego bed ni golo mondo iyud, mondo okony okony e thieth mar e thieth mari kendo okony jopiny. Ng'ato wacho ni ng'ato openjo ni ni to jok moko nyalo bet ni nyalo bet ang'o miyo akeno penjo ni ang'o miyo gini odhi malo. Openjo ni ang'o momiyo chudo mar SHIF itimo kaluwore gi yuto to tuo to ok bi kaluwore gi yuto mar ng'ato. Bas, gimomiyo waluonge ni social health insurance en kama, nikech en solidarity. Gini wadhi wate kata wadong' wate. Ka jok motimo medicine to wacho ni ochal gi action potential. Kitimo gimoro achiel titugo gigo te. Manyiso ni ng'at achiel ka tuo e kindwa nyaka bed ni ng'ano nigi ratiro mare mar yudo yath. En mani in ma yutoni ni malo ni, idhi konyo ng'at ma onge yuto kata ng'at ma yutone ni piny. To in ng'at ma ngimani, idhi konyo ng'at ma tuo kata man gi midekre. Ng'ato seche moko nitie gi nitie seche moko ike odhi mbele. Koro in ngima nikech pod iki tin to chieng' moro ni chop kucho. Koro nyaka bed ni ng'at matin ni kochiwo to mare cha konyi nikech gini en gima waluongo gi dho ngere ni cross subsidy. Iyudo ka the poor cross subsidized are cross subsidized by the rich. Tiyudo ka the young are cross subsidized the old. Tiyudo ka jok ma have they cross subsidize those who don't have. Koro gini wakonyore. Ng'at ma nigo konyo ng'ama onge go, ng'ama tin konyo ng'ama duong', ng'ama nigo konyo ng'ama onge go, to ng'ama ngima be konyo ng'ama tuo. To bende ng'ato openjo ni ponono ka NHIF kacha nantiere kod gowi to koro NHIF bedo phased out koro wadhi e SHIF. Gopego iwene kose gopego be iting'o koro duogo ka SHIF ka kose ji chako manyien ji duto. Ka to wabo chaka chaka manyien en mane ka mano kore pogruok. Kiduogo koni to wachaka achaka manyien, i register tichako contribute manyien. To ka po ni nitie ni NHIF mane nigi gopi to gopi ni koro iyudo ka kendo koro wating'o gopi no gi transitional committee to waduogo ka gopi mane gin go no koro ichako yudo thieth ewi pesa mari mane odong' kocha nikech koro ok odhi modho pi kaka nawinjo jawinjo moro nowacho. Ng'ato bende lieko kae mano Philip Ngulo lieko kae ni ponono ni SHIF ni owinjo ni dhi chung'ne koda mako insurance. En adiera kose ber kichiwo ler ma kamano mondo mi jopiny ong'e adiera, jopiny ponono obed kod geno ewi okumba manyien mar thieth mano mar SHIF. Pile pile nitie jofuong' wach kata nitie jo propaganda be mabiro ketho gima ber. To kowawenegi thuolo mondo giketh gima ber ni pile pile gilieko to onge ng'ama duokogi to mano miyo gima ber ni chako neno marach. King'iyo social health insurance, social health insurance and social health insurance manyiso ni ok en amako whatever. En social health insurance manyiso ni ok ichung'ne mana gi social health authority mosebedo gazetted, mosebedo approved ma jogo ntiere e ofis gi sani. Koro social health insurance fund ma ji jopiny dhi gole e pesa gigi ichung'ne gi mana gi social health authority. To onego ung'i kendo ni ok en social health insurance fund kende. Pod nitie ber moko miyudo ka nitie chronic disease and emergency fund ma seche ma ok igole e pesani. To nitie primary health care fund ma ok igole e pesani. Ang'o miyo mar social health insurance kuma koro wagole pesa miyo wang'iyo waweyo ariyo moko mabeyo mabe koro onge gima ne wagole to ne pod dhi konyowa. Seche moko in gi nyathi man gi sickle cell ma en thieth madhi malanga madhi for a long period of time. Seche modhi kamano onego bed ni in gi pesa mok exhaust cover ni cha ok itieko cover momiyi. To iyudo ka mago pod te pod nitie kapo ni nitie ng'ato man gi paro mar kwalo ang'o miyo ok nokwal moko go ok kwal mana social health insurance. Wae kuoth kendo wae fuong'o wach maonge tiende kendo onge kore. Gini ichung'ne gi government, ichung'ne gi sirikal, ichung'ne gi social health authority ma mano en under Ministry of Health. Mano adieri makende. Modong' to gin mbaka mifuong'o go wach etie ka gazet. Ilero kanyo makare ahinya. To bende iwacho kanyo motelo ni kwatiyo kata kod ranyisi kaka ji nosebedo ka chulo NHIF, iyudo ni ng'ato orito mar mondo mi obed nyaka obed matuo eka ponono neno ni koro kadhi e osiptal kacha ponono idwa timne procedure moro to neno ni NHIF mari nyise ni ok nyal tiyo kaluwore ni pok ochudo. Matiende ni koro dhi to chulo kata ponono dweche 3 mondi eko neko oyudo kony. Mano bende biro nyalo timore e SHIF ni kose SHIF ni boket nang'o mar mondo mi ponono jogo mapok ochudo kik tim kamano. Koso ibiro ket nang'o mar mondo mi one ni jo Kenya duto obedo up to date e chudo margi mar mondo mi tuo kogoyi samoro amora to kidhi e osiptal kacha to kik ng'ise ni aa SHIF ni ok nyal tiyo kaluwore kod achiel ariyo adek. Eng'e ni gigi to biro mopogore opogore. Tuo be ok go simo kendo ok book appointment ni anto koro abiro saa abiriyo koro rita kanyo. Koro onego en gima wawacho ni en ni seche ma ang' obed ni koro idwaro thieth to onego bed ni ionge gowi. Manyiso ni ka obedo ni ok ichudo en mana ibo chule seche mag midekre to pod ibo chuno ni ichulo pesano. Kendo kwang'iyo jok ma onge gi yuto margi e gima e osara mok yud yuto gi e osara ibo yudo ka kendo iwacho ni gichoko margi to gichulo dichiel manyiso ni e higa achiel waonge gi thuolo mar lawre kodi dwe ka dwe isechulo for higa achiel koro warito higa manyien koro e higa ni ok inyal wacho ni default to ka in gi osara to nyaka ng'ade mana kumichulie osara no koro ma dhi bet matin nikech ing'adi ei osara ka kendo ing'adi e osara ka kendo onge thuolo mar ni gini dhi dog e ofuki koro eka ichulo. To ka in gi ng'at ma ka in ng'at ma nigi chumbune moko ma iyudo yo pesa yore mopogore gi osara to koro ichule dichiel koro ok wadwari dwe ka dwe ni mondo koro ichulnwa. Ato koro ka aneno ka wachiegni tieko twak mar okinyi ma kawuono. Kata kamano, ere kaka koro jogo ma ondike tich onego bed ni adjust payroll margi mar mondo mi koro o cover SHIF ni kaluwore en gino manyien mabiro mopogore kod kata macha mar housing levy ma yande wang'ado sani koro nitiere mano mar SHIF mabiro manyien. Onego bed ni payroll bedo adjusted nade mar mondo mi onon kata omak contribution mar SHIF monego bed ni chakore dwe mar adek mano mar higani. Ing'e ni ma kendo yot nikech en atamalo. Wang'e ka in Joyce titiyo e iye ka e Ramogi ka wang'e ni chamo pesa marom kama kata obed mana siling 10 to wang'e atamalo 2.75 2.75 manyiso ni ng'ade yot nikech en gima iketo aketa jok machiwo osara gi gin gi gima iluongo ni Excel. Koro koketo Excel to keto kanyo ni gol 2.75 ka to gino wuok mayot mabe onge kwano moro matek. Ka en moro mopogre ni jok moko gin 5.5 kaka ne wakete chon cha, jok moko igolo ni 3.5, jo igolo mopogre opogre. Mano ineno kaka oro kendo ne ng'ato ka ng'ato nyaka igo kwande. Ma to kiketo dichiel tiyudo pesano mara moja maonge ni pod salary payroll adjustment dhi bet mayot. To kendo king'iyo ng'enyne iyudo ji 54% atamalo 54 kendo margi dhi dok piny manyiso ni gin kendo gidhi adhiya ka gibuonjo ka giwuok ka giyudo ka gineno payslip. Ji matin sana ok ni matin sana to wawinjo pachgi jo ma atamalo 46 margi nyalo bet ne oidho matin kaluwore gi 2.75 mane ok ging'iyogo nikech jok moko ne chulo mang'eny to gin ne gichulo atamalo mar piny. Hezron, ng'ato bende openjo ka en ni jogo matimo ohala to biro konyo nade e wachni mano mar SHIF? Biro konyo nade? Jogo matimo ohala, ing'e ni ohala kendo gima ber kaluwore gi chike mag Kenya, kitimo ohala tiyudo yuto ni moro, iyudo gima waluongo ni profit ewi ohandi ni. Kata iyudo ohala ewi biashara mitimoni, onego bed ni igolo osuru. Donge koro seche migolo osuru ni to imbe onego bed ni ing'eyo ni seche magolo osuru ni tagolo go ei ohanda mana yudo profit mana yudo tamba golo 2.75 mwang'iyo go ngimawa. Ing'e ni ma en ngimani mondo idogi kendo iyudo pesa moko kata gima waluongo ni ohala, nyiso ni nyaka ibed ni in gi ngima makare kendo in healthy mondo idhi tim mano. Koro kok itimo mano tiyudo ka midekre moni timo ohala kendo ibet matuo ibet e dhoot. Koro kendo in liability ma in mok idwa chudo cha in ma koro kendo wachudo ni nikech koro ionge nyalo. Ato mana joma timo ohala duto pod en mana 300 ma iyudo koso ibiro bed kikwano pesa moyudo ponono moyudo go moyudo dwe ka dwe kowuok e ohala kacha kok ing'ado atamalo 2.75 koso ibiro bed kitimo nang'o? Joma timo ohala te ok dhi bedo 300. 300 no wawacho ni mano ema piny mogik monego bed ni ng'ato golo. Maonge ng'ama nyalo golo kata 200 kata 100 mano mana 300 mano ema piny mogik. Watimo ni gima iluongo ni means testing. To ei means testing ni matin mogik minyalo golo en ma 300. Means testing no awacho mbele kacha ni ma ipimo nyandi in gi nguvu ni inyalo golo adi. Kwa asepimo nguvu imbi ka seche midak e kor gweng' kacha to imbi ng'eyo ng'at minyalo dhi kwa pesa nikech ing'e ni ng'ani to nitie go. To nitie ng'at ming'e ng'ani to kata kwayo pile pile to en oonge go. En oonge go wuoyo nyachieng' ma kata imondo ma saa 12 okinyi chieng' tarik 5 bang' kosecham sa to oonge go. Koro in be king'iyo means testing ni osetim maber mwang'iyo ni nyandi rom kama. Koro ichulo achula e kar nyandi no to ng'at machulo matin mogik to chulo siling 300. Omar George bende ng'isa kae ni penjna jalony ni SHIF be nitiere gi life cover. Mago mana moko kuom penjo mano ka joneno magwa penjo odiochieng' ma kawuono. Fabian Okoth wacho ni ere kaka sirikal biro ng'eyo ni ng'ato ok nyal mondo chulne SHIF an Nyabondo. Ere kaka mano koro wadhi duoke mar ang'wen. En gima wawacho ni en ing'iyo nyandi. Ing'iyo kaka inyalo basi koka inyal be ichuloni. To ka koro manyiso ni ere kaka sirkal mano koro waseduoko ma wadhi duoke mana mar DBH. Wach mar life cover ka SHIF be nitiere kod life cover ma Omar George penjo kae. Nitie cover okay SHIF ok cover nyaka mag muchari ma mago gin part mag life cover. Koro seche ma nikech pile pile noyudo ka jok moko osedhi osiptal osethiedhi isechango kata seche moko ok ichango nikech inyalo duogo dala inyalo duogo e baot kata inyalo duogo kiwuotho kendo iyweyo. So seche go iyudo ka ni mako ji. Koro nwang'iyo ni ere gima wanyalo timo mondo wageng' meko mar ji ni. Koro mano ema nwang'iyo ni gini en end to end. Koro idhi e cover no pod nitiere iye kanyo. To ka wang'iyo yande lakteche pacho kae yande gin gi ywak ni ponono gin SHIF ni ogol gi oko e okumba mar thieth mano mar SHIF kaachiel kod aparo ni gin jopuonj kose obila bende. Ang'o momiyo SHIF no biro to lakteche mantie pacho kae onge e bwo okumba mar thieth makamano kaachiel kod joma moko ma ponono tiyo e migawo mar sirikal? Mano ok apar ka en adier nikech dakteche en achiel kuomgi to pod antie bwo SHIF. Gima giywago en ni e mbele kacha ne nitie gima iluongo ni comprehensive health insurance mane ng'iyo thieth mar dakteche mane en on top of what NHIF could offer. Ineno. To koro gi sani wacho ni ma en social health insurance. Ji te golo atamalo marom kendo yudo thieth machal e kar thieth duto. Kochakre ker marwa ma en William Samoei Ruto nyaka wan jok ma jotich mapiny nyaka mana ng'at matiyo e kor gweng' nyaka mama mboga gi ja boda boda cha gi te igolo gi atamalo marom to giyudo thieth marom nyaka dakteche go. Koro gima dakteche ne ywago ni to e iye ka higa mar 2012 ne gin gi gima ne iluongo ni medical allowance. To ne gidonjo e agreement gi sirikal ma giwacho ni koro goluru medical allowance wani basi miwa gima iluongo ni comprehensive cover. Koro nomigi comprehensive cover. Gi sani en comprehensive ne ji duto. Wamiyo ji te thieth machal. To ok wageng'o ne ng'ata ang'ata jandik employer moro amora kata jandik ji e tich moro amora mondo medo cover machielo e wi ne ng'ata ang'ata. Kado bed mana county government pod inyalo ng'iyo ni on top of this SHIF inyalo medo machielo. To en mana ni the base cover ma japiny ng'ata ang'ata modak e Kenya nyalo yudo en the same across the board. Koro kidwa ng'adi ting'ado ing'ado mar social health insurance fund ni komonde basto bang'e ing'ado moro no mimedo mondo okonyi oten mari mar social health insurance. Nikech pod inyalo ni dakteche ne nitie gi NHIF to ne pod jok moko nyalo decide mano dakteche matiyo e sirkal. To nitie dakteche mantiyo privately man nigi social health man nigi NHIF to on top of that nong'ad negi seche moko insurance machielo mondo okony maa. Koro mano pod ok otam jandik ji e tich kata mana sirikal pod ok odagi. To mano pod ing'iyo kapo ni nitie need moro manyalo bedo ni dwaro ni opong' wi mantie to gi sani pod waneno ni maa nyalo bed ni oromo to to jandik ji e tich kata Public Service Commission gi County Public Service Board oyienegi medo cover machielo. Koro en mana idok tiwuoyo gi ng'at manondiki ni to nigolo medical allowance. Ang'o ma koro to sani igolo comprehensive insurance iduoko nago kose miya machielo. Aneno ka thuolo marwa dhi rumo kata kamano kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono. Aneno ka janeno moro kae nyisa ka en apenjie ni nitiere ute thieth moko mago mag ji giwegi ma gin nyaka sani giwacho ni ne giwacho ni NHIF gikawo mana mag civil servants kende. To kobedo admitted kanyo to NHIF chulo mana kitanda kende. SHIF ni kadhi e ute thieth mag ji giwegi kata private, obiro tiyo koso obiro bedo kong'ado kitanda kende ema obiro bedo kochulona? Mano be pod en penjo maber. En wani ma to koro ok en NHIF. Ma koro wantie social health insurance. To ei social health insurance kanyo waketo gima iluongo ni benefit package. Benefit package manyiso ni kidhi e osiptal kawuono, ni idhi konyori. Ni, kata kidhi e private. Kata kidhi e private. Wang'iyo ang'iya ni wan kwasego kwandwa to konyruok kata dhi e labor. Kinyuol maonge yeng'o, waketo kata ni en siling 30,000. Mano en mana example, mano en mana ranyisi. To en siling 30,000 mopog ok ong'iyo ni intie private kata ok ong'iyo ni intie public. Iyudo mana siling 30,000 gini. Koro ka nitie balance modong', tidhi e osiptand ji giwegi ma obedo owned gi private individual, koro in ema itimo gima iluongo ni top up. To ok wawach ni koro odhi chulo ma 400 mar otanda kata 500. No, mano onge. Wang'iyo ni ei service midhi yudo ni, we have costed the service. Koro ei service midhi yudo ni ema wang'iyo ni within this service onego bed ni miyi ni chulo pesa adi. Kidhi ni idhi nyuol e yor yeng'o, wagoyo kwand usi, wagoyo kwand gauze, wagoyo kwand cotton, pamba midhi tigo kanyo, wagoyo kwand makas, wagoyo kwand nyaka wembe, to wagoyo kwand nyaka stima mitiyogo e iye kanyo, nyaka koro jolwedo mabet e iye kanyo, nyaka jayeng'o. To wacho ni kwang'iyo cesarean section matimre ei Kenya, wabo miyi kata siling 100,000. To en 100,000 kidwaro ni idwa dhi timo e Nairobi Hospital, pod wachiwo mana 100,000. Koro ka 100,000 chulo otanda, to mano koro en dwachi. Ka 100,000 chulo gik moko te, to mano koro in maber. Koro modong' e wiye cha tipong'o mana gofuku. Mano koro garama mari. To Wachni mogik. gi osiptende duto mag sirkal, ti kochul kamano to onge gimoro kendo midonjo ofuki kendo kimedo, nikech wasewinjore across the board gi Wachni county mogik, Dr. Hezron Omolo, ka watieko twak mar okinyi ma kawuono, thuolo marwa ema orumo. Ya, to koro ing'e ni antie wang' jowi. Chuna ni nyaka nitie jok moko nonyisa ni kokimusa kuno to kik iduogi, kik Mae iduogi e thuolo buonjo. mari. Koro an abiro ka mondo awuo, achiw ler ewi wach mar UHC. To ang'e nitie osiepe duto mosekonyowa e dongruok mwasebedogo ka. Koro mama wa be nitie Asembo Konyango kucho, en be nyaka aorne mos gi jonguka duto. Gin be ging'e ni wuodgi ne nitie wang' jowi. Seche moko gibogo sigalagala ei simba ka, abo oroni ka gitimo mano. To kendo wago erokamano makende ne ker marwa mong'iyo ni onge tiende bedo ni nitie jok moko manyalo yudo thieth to jok maonge nyalo yudo thieth, koro wegi aweya kanyo mondo githo. To wang'iyo ni ji duto oneno ni ber mondo ji duto obed covered, kod obed ni idhier, kod obed ni in hustler ka wan kama, koro wan be te wantie iye kanyo. An aonge wach tawacho ni kapok wawuoyo kata wafuong'o wach, wasome gini, wawinje, wang'iye gimodwaro. Aneno ka nitie goodwill kendo mibadhi mane jabet ga be koro ng'adi. Madam marwa mochung', minista marwa mochung' ne health be temo matek mondo gik moko odhi kare. Mano Susan Nakumicha. Kendo PS marwa Mary Muthoni Muriuki gi Harry Kimutai. Gitemo matek mondo gigi kik bed kaka obet. Kendo aduoko erokamano ne jatenda man DG Dr. Patrick Amoth mondo miwa thuolo mondo wabed ka gi ji duto mosetiyo e process mar ndiko social health insurance ni kata obed regulation kata obed chik. Aduoko negi erokamano nikech gin ng'iyo dwach jopiny mondo koro ging'i ni ji te nyalo yudo thieth e yo makare. Erokamano, erokamano ahinya Dr. Hezron Omolo, jatend rang'inya mar lony kod jotije e bed migawo mar ngima jopiny kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono. Bi wabed kod twak, wachiw ler ne jopiny kotudore kod okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund. Nyakora Ramogi Ajwang', ageno ni winjo maler kotudore kod moko kuom ber ma jopiny biro bedo ka yudo ahinya ahinya kidhi od thieth kacha ka okumba mar thieth mano mar SHIF osechako tiyo e pacho kae. Mae duto sirikal timo mar mondo mi wan kaka jokenya waduto wabed kod nyalo mar yudo thieth e nengo mogonyore. Wachopo e giko mar twak gi kanyo. Nyakora Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka e giko masani. Wakawo mana yueyo madundo, tok yueyo to nyawadwa Sharon Ong'ao biro bedo ka kelo ni chenro mar pok opogore. Kik idhi mabor. mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ah, ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. An Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Andiko jomoko be tich koro ose create nyaka employment koro kaneno ka ji obedo employed awinjo kamor. Nyakwar Mgajwang' machiegni ma en chenro mar pok opogore mikelo kod an Sharon Ong'aw. Kiny ma kawuono kineno toka, iseneno mwandu mopogore opogore. Bende ning'e ni kata mana tigo, kata mana jomoko bende luongo ni study, mineno kuonde ma kamagi, gin mago molos kod chogo. Chogo ma samoro kisechame ring'o to samoro iwito, moko bende samoro wamiyo kata mana jamni, guok, paka. Magi ema bende moko kuom rawere e gwengegi, mago mag Kibra. Antiere kumoro mong'ere kaka Hawkers Market, ei Makina Market, mantiere e kaunti ma Nairobi ka e gwengegi mag Kibra, wadwaro muonyo pok. Mano mar tiyo kod mwandu mar chogo mar loso mwandu mopogore opogore. Omiyo kiny ma kawuono antiere gi achiel kuom rawera ma bende osebedo katiyo tijni. Arwakni machiegni, ma en chenro mar pok opogore. Kwachak inyalo chako gi nyingi, ija kanye, tang' mitimo. An Samuel Lolo, aja Gwasi to adak Kibera. Ei Kibera ka watiyo tij jua kali upande mar chogo. Waloso varieties mopogore opogore machalo earrings gi necklace, gik mopogore opogore. Wan ka gi spice pots iluonge ni agulu gi dhok machielo mar dholuo. Wan ka gi gir chumbi miluongo ni salt shaker, wan go penas. Mago tich moketowa Kibera ka kod sani. Mano e gima watimo. Samuel Samuel nyakwar Mgajwang' mang'iyowa, gin sani koro giwuoro ni to choke loso mwandu mopogore opogore. Nichako pok ma kama karang'o? Tijni nachako 2001 ka nadonjo e lwet owadwa maniluongo Richard Asunga. Mane wabedo go for 2 years kasto achako mara 2003. Asebedo kode katiyo kode kamano. En e tich modaga Kibera ka nyaka e thuolo ma kawuono ni kendo aseneno berne. Bende ang'e ni pok kata mana ka nichako higa mar 2021 sir nyaka iyudi nikech mana kaka ohala moro amora deher bedo gi sir. Bengi mar Equity be inyalo mana nyiso ni osebedo ka siri nade e kit ohala mitimo? Equity an a member margi kendo gisekonya. Sana sana mondo achak tijni noyudo ka ase register Equity 2009. Nachako kawo loan, achako kawo loan mar 30,000. Adhi to mia 100,000. Asudo to 150,000. Kana gike 150 ningeche tich ne dwaro pesa mopogore opogore, nachikora to 300,000 ma bende asekawo chiegni diriyo. Ma Equity osekonya e yorni, e yor tijani, kendo miyo ategno e biashara matimoni. Kinde ka kinde wang'e ni bende ka bengi mar Equity cholo kata mana loan, samoro nyalo bedo e group kata gimiyi ka in ng'ato, in iwuon, ng'ato achiel. Lakini mano nobedo nade? Sigandi chal nade? Sharon, an nakawo individual, nakawo personal loan ma pok ariwora gi jomoko sama kawe. To aseneno ng'wono ne nikech tijni machak atimo machak duoke e thuolo no te. Bende kopogore gi mano, ang'e ni customers mag bengi mar Equity ahinya ahinya ma bende gisebedo ka gimiyo negi hola, ka gichiwo negi hola, bende gisebedo ka gichiwo negi tiegruok. Akia ni in bende isebedo kiyudo tiegruok ma kamagi? Po nono ni isebedo kiyudo, osekonyi nade? Nitie kinde mane giseluongowa e meeting ma gipuonjowa about business, kaka wanyalo maintain our business, kendo ne waa kanyo kwapuonjore kendo kwatiegore kaka wanyalo keep our records, ma records ok wawiti, nikech record no ema nyalo miyo ikaw loan bende e yo mayot. Seche ma in gi record, kidhi gi record ni no, record ni no gi kaka iketo pesa e account, tiyudo ka iyudo yot mar kawo loan. Gima duong' maybe dwaro en mana koro guarantors. Bende kopogore gi mano, Equity niga gi paybill number ma gitiyo godo. Ok aneno moro, akia ni in bende itiyo godo ne customers magi. Equity nomiyowa paybill number 247247 ma kiseketo mano tiketo namba na to pesa no dhi e bank direct. Mano kastembe mang'eny maga tiyogo kendo giyudo yot nikech ing'ade matin be. Ok ng'ade kaka ing'ado M-Pesa. Koro mano bende osekonyowa yorno mar tich. Koro iyudo ka customer obiro to penji ni bende in gi paybill. To paybill koyudo to mano keto haraka moloyo M-Pesa. Bende kopogore gi mano, Samuel, kaduoki e twak kaluwore kod kit pok ma bende okelowa ka, usebedo kitiyo gi choke kaka inyiso nyakwar Mgajwang' mar loso mwandu mopogore opogore. Akia ni gin choke mage mutiyo godo? Erokamano Sharon, wacho tiyo gi choke mopogore opogore. Achiel watiyo gi chogo mar ngamia. Chok ngamia nitie gik mogolo ma machalo kaka ma. Ma chok ngamia, ma be chok ngamia. Waloso kodgi napkin holders or napkin rings for serviette holders. Wan gi pots, ma chok ngamia. Ma chok ngamia, waloso kode agulu, kendo mano ngamia. Wan gi shakers madongo dongo gi, magi bende waloso koa gi e chok ngamia. Mano koro chok ngamia, watiyo gi chok dhiang'. Chok dhiang' waloso gik mopogore opogore machalo openers gi, magi chok dhiang'. Ng'eny ji wito gi lakini wan wang'eyo tijgi, gikonyowa. Ma samoro wamanyogi, samoro iyudo ka koro wamanyogi ma koro gionge. Koro magi watiyo gi chok dhiang'. King'iyo bangli gi, magi chok dhiang'. Chok dhiang' maloso maridadi ni. Chok dhiang' emoloso earring gi. Duto te kaka ineno gi ni, magi chok dhiang'. Wan gi machielo mwatiyogo e loso gik matindo tindo iluongo ni chok diel. Chok diel be watiyogo e loso kalam. Kalam to koro aonge go ka gi sani nikech nyo gidhi te. Watiyogo e loso kalam, watiyogo e chomo ojike mag teaspoons. Koro mano chok diel. Koro watiyo gi types adek mag chogo mag tielo. En chok dhiang', chok ngamia kod chok diel. Mago duto konyowa e tijni. Mwaseneno duong' mar tijni kuom koa kuom chokego. To joma ng'eny witogi nikech gin wasted. Samoro gibiro ka gidung'. Nikech gin gik monywandore. But kwasebiro mwaluokogi, mwang'adogi, mwa dry gi, to koro gichalo kama. Ne nyikwa Mgajwang' mang'iyowa, nikech sani aneno ka ging'iyo finished product, manyiso ni ma chogo moseluoki, ma osetieki, ma koro en ka inyalo nyiewe. Adwa ni aduoki mana chien Samuel, ne nyakwar Mgajwang' maneno okinyi ma kawuono. Inyiswa process mano mar loso mwandu ka mwandu. Kuom ranyisi kugolo chogo, ang'e ni nitie process mikale nyaka ochop ka. Chogo nitiere joma tedo soup. Ka gisetedo soup, to nikech giseng'eyo Nairobi Asaol ni nitiere joma tiyo gi chogo, gikano gi ga. Ka sama gikano gi to nitie joma kelonwa gi, distributors makelonwa gi. Sama gikelonwa gi to wang'iewo gi kuom gi. Chogo ikelonwa ka en raw material, ikele ka ong'ich, kotimo mo, mo ni e iye, kaka nogole ogol ring'o kuome. To wachako gi kanyo, wadhi e blade to wang'ade. Blade waonge go kama chiegni, wang'ade into pieces. Kaka ma tiende ni nong'ade, en chogo mabor to ng'ade, ma kaka chogo achiel to ng'ade into pieces. Seche mong'ade no, pod otimo mo. Wakete e omo, e kendo, mondo ochwakre mondo mo ma iye ka owuogi. Seche ma mo ma iye ka owuok modong' dry, to wachako process mar tere e machine mondo wagoye mondo ogol design midwaro. Seche migole e design midwaro, korka ichako itere process mondo obed white kaka whitish ni, kata obed mondo ikiewe kaka ma, tiende ni nyaka itere gimiluongo ni peroxide. Peroxide golo mafuta te modong' dry maonge mafuta moro amora modong'. Ma koro ng'ato ang'ata nyalo tiyo kode, kata msungu nyalo tiyo kode, kata ka ng'ato ng'iye to neno ni gini en gima neat. Koro nitiere process mag sand papers, itere e rough, igoye e rough, kia e rough itere smooth, kia e smooth itere water, kia e water. To koro inyalo decorate gimidwaro kech koro oler, o white, oler. To bende ang'e ni process ma kamano kata mana chenro na chogo chwake nyaka chop ka. En thuolo maromo nade? Onyalo kawo seche mathoth? Process okawo thuolo nikech mondo ing'ade, itere, ichwake, ia kode e chweko, itere e machine, igoye e machine miduog ikele e decoration mitimne finishing ma koro customer here. Okawo process. Onyalo kawo 3 days kata 4 days. To nikech haraka, nikech wadhi haraka, wan gi chiro mwadhiye mar Masai, mwadhiye Tuesday to gi mwadhiye Saturday. E chichwa gi idwa ni nyaka ibed gi varieties. Koro ineno kwatimo piyo piyo mondo wa catch up gi chiro, mondo kik chieng' chiro chopo to yudo ka waonge gik moko. Koro mano emomiyo watimo mondo wayud ka chieng' chiro wan gi gik moko, koro watimo piyo piyo. Bende ng'ato nyalo penjo ni nang'o momiyo utiyo gi chok tielo? Nikech kaka niwacho ni utiyo gi chok tielo, mano mar ngamia, mano mar diel kanyakla kod dhiang'. Thothne watiyo gi tielo nikech tielo man gi chogo mathik. Kendo king'iyo dende chiaye mamoko, onge chogo ma round, en mana tielo kende. Kendo en ma oting'o chogo mapek manyalo konyowa e loso gik mwadwaro. Iwacho ga ni un uneno choke kaka mwandu, jo kaka wan samoro gi nyakwar Ramogi Ajwang', wan kwasechamo chogo to wamiyo mana guogi kata wawito. Wan waneno gi kaka mwandu, ma kata kadhi kumoro ayudo ka chogo olwar takwanyo, nikech en mwanduna. Bende ang'e ni tiegruok kaka iwacho ni samoro uchiwo tiegruok, in iwuon ne tiegori mar mondo mi ng'ato ong'e tijni, nikech ang'e ni wadak e piny masani, tiji mar lwedo ema dikwan, nikech kata mana sani nitiere nok mar tije. Tiegruok kawo thuolo maromo nade mondo ng'ato ong'e tijni? Ji donjo mopogore opogore, nyaka nachak tich 203. Nitie joma asepuonjo mong'eyo tijni, kendo gin be osekonyogi. To en mana ni kisepuonje to samoro onyalo ketho kastambi, lakini mano to ok rach nikech mano to e dwaro marwa. Gikawo thuolo mar dweche 6 kata higa achiel. Ka ng'ama wiye yot to okawo dweche 6. Ng'ama wiye pek onyalo kawo higa achiel. To bende luwore kaka uwinjoru kode, to gi gima ochiwo manyalo miyo ipuonje tijno. Bende penjo mang'e ni nyikwa Ramogi Ajwang' ohero penjo en ka tiegruok ichiwo nono, iwacho ni uchiwo tiegruok, inyalo mana nyiso gima thoth? Tiegruok mwatimo ok watim nono, kata an mana timo nok atimo nono. Nachiwo gimowinjore ne wuon ng'ama nopuonja. Koro gi en ni iluori kaka iwinjori gi ng'ato e seche midwa tiege. Sama obiro to uwinjoru kode, idwa miye 10,000, 10,000 tin, kata idwa miye 20,000, 20,000 tin. Koro kamano e kaka watimo to watiego go vijende, wasetiego vijende mang'eny. To piem chal nade Samuel? Nikech buore Nairobi ka bende aseneno ji mopogore opogore ma bende tinde donjo e kit loso mwandu kitiyo gi chogo. Piem chal nade? Piem mar bon sector sani koro en malo kabisa. Luwore kaka igolo giri e yo maler, tibiro yudo kastembe mang'eny. Koro sani piem ni malo, kendo bon sector sani omako Nairobi te. Kumoro amora kidhi Odhiru iyude, kidhi Soweto iyude, kuonde mang'eny iyude. Kidhi Dandora iyude. To kokigo giri maler, quality maber, to customer biro we mari no to dhi ir ng'ama chielo. To mano e kaka bende watime mondo igol giri maler ma customer nyalo hero. Okinyi ma kawuono Samuel kapenji ni customer mari en ng'a? Customer na mokwongo en tija maler. Tija maler e customer na nikech mano e gima auso. Nikech sama adhi e pap to ok abi wacho ni macha kastamba. Koro gira ma aloso maler no biro bedo na customer. Sechego koro customer mobiro biro ng'eyo keche ok wapeth mabor ahinya kaka wauso, to wapetho machiegni machiegni, to customer yiero gima ler. Koro mokwongo customer mokwongo en an. An ma nyaka alos tich obed maler. Sama tija obedo maler, to customer biro ng'iyo gima ler maloso. To king'iyo kata mana kaka chiro chal, iwacho ni chieng' tich ariyo ujaterogi ga Masai Market. Ineno ka oganda ma pacho kende orwako tich ma bende otimo ahinya ahinya kiloso gi mwandu. Ang'e ni mwandu mopogore opogore iloso gi gik mopogore. Un kaka uloso gi chogo, uneno ka oganda orwakogi? We mondo akoni Sharon ni tij chogo oganda mang'eny orwake kaluwore gi kaka wadhiye samoro market to wabedo to wauso wayudo ka oganda mang'eny orwake. Iyudo ka jo Uganda orwake, jo Tanzania orwake, jo South Africa orwake, nyaka wasunge ma Amerka orwake. Koro nyisowa ni tijwa ni oganda orwake. To jowa ma jo Nairobi ka kata jowa man Nairobi ka bende nitie joma nigi dukni bende orwake. Tich ka tich nyaka bed gi ber gi rach mare. Chakre higa mar 2000 gi wiye isebedo kitimo tijni nyaka sani. Manyiso ni ber osebedo ka nini. Inyalo mana nyiso nyaka rom ga jomoko kuom ber miseneno gi achiedh nade ma bende samoro tijni biro godo. Bende nyoka nyoka iwacho Samuel ni utero gi oko. Dibed ni itero gi oko un gi chirni moko kopogore gi pacho ka mujatere loka? Ber mosenenonwa e tijni kachako kod ber en ni en tich mindikorie kendi. Inyalo yudo thuoloni miyud ni ma thuolona anyalo yueyogo. Mano berne. Kendo mano osemiyowa ber kabisa. To kaduogo e rachne matin, en ni samoro iyudo ka tich onge. Iyudo ka kastembe ka kuonde ma gin oko bende gionge tije kaka wan be koro wakoso. Koro iyudo kodok piny. Koro iyudo ka wan gi pek nikech koro kastembe onge mawuotho ma ikawogi. Koro mano rachne. Miduogo igombo kata tich machielo, jomoko gombo kata ni adhi abed watchman. Nikech koro tich odok piny. But sama entie, tiyudo kowinjo ber. Mar ariyo, because it is an international job, diere corona nobedo stopped. Onge gimoro amora mane nyalo wuok oko, kata mane nyalo biro iye. Tiende ni nwabedo stagnant kendo gima nwatimo ne onge. Kaka an nadonjo nyaka e uso maembe, uso chak, because en e international to kuondegi manokwamo. Koro iyudo ka kuondego samoro miyowa pek kopo ni nitiere shortage moro kumoro kata matin, tiyudo ka koro ok wanyal dhi mbele nikech wamoko kodgi ka. Sana sana kata kaka nyocha ji gore Ukraine, iyudo ka osekelo kela the problem because kone ma wasunge waaye kabiro ng'iyowa. Koro iyudo ka wayudo pek. Achiedh nade machielo ma bende samoro nokiwacho an kaka Sharon asebedo ka aneno ka chogo nigi buru. Akia ni mano okinyu. Sharon we anyisi ni seche ma abedo piny katiyo to ok achal kaka chalni nikech atimo buru. To kata kamano waseyudo ni chogo, buru mar chogo is a calcium. Seche mikawe odonjo kuomi to idhi madho chak to odhi otiyo iye kocha kaka ng'at manochamo ring'o. Koro ok obed gi, oonge kata mana oma. Buch mar buru mar chogo onge kata oma. Ne ojende, nikech ang'e ni chenro ma kama bende ojende mathoth janeno. Wadak e piny ma tich en tich. Iwacho ni tich en tich, tek ni en tich makare makelo ni yuto. To ne ojende mayiero tich, wach mane ma dinyisgi? Achiel, dang' awach ni ojendewa ma kawuono ok gin joma oikore ne tich. Kendo giluoro tich. Kaka ka gibiro giyudo kata ni ago chogo ni, to ginyalo kawe ka is a dirty job ma ok ginyal bedo machiegni koda. To chogo ni, we mondo akon ojende ma kawuono ni chogo ni, kopo ni ibire miketo chunyi ni idwaro ng'eye, idwaro time, odwaro konyi, to onyalo konyi nikech wan waseneno matunda ne. Waseneno matunda ne are Nairobi ka nyaka e dala. Koro kopo ni in kijana mani oko kanyo kata itimo mana form 4 tionge tich, to many kumoro amora minyalo mako kata ibiro mana e chogo ka mimanyo Samuel miyudo the opportunity mar donjo e kambina, to inyalo yudo ka ngimani ochange. To kik ibed moluoro tich, nikech kiluoro tich to samoro idhi bedo jakuo. To kibiro ka mitimo jewelry ni, to samoro nyalo konyo ngimani ndalo mabiro. Aya, nyakwar Mgajongo osebedo kaneno mwandu mopogore opogore, moko kuomgi bende nisetang'onegi. Nengo chal nade? Nengo opogore opogore mag gik mwatimo. Inyalo yudo kaka ma otwe gi auchiel. Auchiel kama nyiso ni ma set. Set of 6 pieces. Ok bi use achiel achiel. Wadhi use kaka en ni. Tiende ka en kama en siling 500. Kaka en ni en siling 500. Wan ka gi agulu, en idhi use go jikone ni kende. Kaka en ni en siling 200. Wan kod salt shaker. Gimomiyo iluonge ni salt shaker ama salt and pepper. Nitiere ma en dabu, gidhi ka gin ariyo kama. Seche ma gin ariyo kama, tiende ni achiel is pepper, to achiel is salt. Seche ma achiel is pepper, to achiel is salt, tiende ni achiel mar pilupilu, to achiel mar chumbi. Thothne wasunge ka chiemo, to gidwaro gik ma mixed up. Tiende ni gidwaro ni pilipili bede matin, to chumbi be bede matin. Emomiyo mar pepper ipowo ariyo, to mar salt ipowo adek. Seche ma gidhi dabu kama, en siling 500. Nitie joma dwaro mana salt kende. Seche modhi salt kama, en siling 250. Koro kamano e kaka gigi gin bech gik mopogore opogore. Wan ka gi key holders. Key holders watimo maridadi gi kwakawo bau ma bende ji kawo ka gima nono, samoro cedar pole. Wa mix gi bone. Sama wa mix te gi bone, to ogolo maridadi ni. Iluonge ni key holder. Ng'ato nyalo keto e fungune mar gari, ng'ato nyalo keto e fungune mar ot. Seche mwatime kama, wause at 50 bob per each. To watwe gi ga samoro 10 in a bunch. Sama watwe gi 10 in a bunch, to wauso gi 500 shillings. Tiende ji ohero kawo gi in a bunch. To ng'ama dwaro achiel achiel, dwaro piece achiel, wadhi uso ne siling 100, nikech ok okaw gi at a wholesale. Wan kod bangles, magi chok dhok. En ng'ato jo wholesale madhi oko kata ma Kenya ka makawo gi mang'eny, wauso negi at 50. Kata bed ni gin pieces mang'eny kamano, to wauso negi at 50 because wapogo chogono matindo tindo mondo mi odonj the price mar bone. Koro ma bangli en bende oa mane chogo, to ji oherogi mang'eny nikech nyaka nyithi sikul rwakogi. Koro wauso gi at 50. Wan kod openers, chuma ni a e piny mar China mondo odonj Kenya ka en garama. Iuso nwago is very expensive. Mano emomiyo opener kwaselose mwalose morumo kama, to wause at 300 ne joma kawo mang'eny. Ne joma kawo matin wauso ne siling 500. Makawo achiel kama ne odhi en mare mar ot, wauso siling 500. Koro kaka opener ni wauso at 300. En tich maler kabisa ma osewuok e mo mobedo rachar kabisa. Ma osebedo colored, watimo decoration kaka ma ineno ni otimne decoration. Decoration ni kosebedo white to wan gi gima iluongo ni candles. Candles gi msoma gi dholuo. Msoma ni mwatiyogo e tich decoration mag gigi. Watiyo gi stove. Ka candle osebedo maliet to watimo go decoration moro amora madwaro. Emomiyo gini chalo kama, ma waluonge ni okiewe. Watimo ne decoration kamano. Wan gi brown, Brown watimo ne patterning. Wagoye pattern. Pattern moro amora nie wiya. Kisenyiso nyakwar Mgajwang' nengo mago mag mwandu mopogore opogore, geno mara ni giseneno gi. Mbui kendo yudore e mbui mane? Facebook an nyinga luongo luonga Samuel Oloo. Ka ng'ato dwara e Facebook, e Twitter, everywhere Samuel Oloo. Dibed ni oganda kata mana jodak e kaunti ma Nairobi kende ema diyud mwandugi, koso mwandugi bende kata mana kopogore gi loka kaka niwacho, inyalo ore e chirni ma pacho ka? Mwandu mondo mi iyudwa mayot en ni en international market ma en Masai Market. Kibiro kanyo ok ibi kosowa. Samoro inyalo biro e kampuni ka kuma wantie sani kani, tinyalo koso gigi. Ningeche kaka Tuesday en chieng' tich ariyo, wadhi kodgi te marketing. Sama idhi market nyaka iting' gigi. Inyalo yudo kiuso gi te maonge moduogo ka. Koro we manya e workshop. Manya Masai Market, kanyo ibiro yuda. To kidwara e workshop, to bi mondo i replace order. Sama i replace order, tibiro yudo gigeni chieng' midware. In thuolo bende mar chiwo namba ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Ang'e ni isetang'o negi mwandu moko bende de nyalo kata mana penjo. Ang'e ni mago gin moko kuom ote madonjo ni Sharon dak omiwa namba. Samuel in thuolo mar chiwo namba. Joma uso gi e within Kenya man Eldoret, nitie joma oternegi Eldoret, nitie joma miyogi Nakuru, nitie joma bende dhi nyaka Masai Mara, nitie joma dhi uso gi Bungoma. En yot mondo mi kiyudo namba na to ibed free, i contact koda mondo mi mwanduni midwaro, obed opena, obed pots, obed key holders, obed bangli, ibiro yudo gi e yo mayot kok in idho fare mibiro Nairobi koni. Namba mara en 0725 92 8913. 0725 92 8913. Wachni mogik kotieko chenro mar pok opogore okinyi ma kawuono ne jogo eko mabende aneno chenro ma kama, diwach nang'o? Mokwongo we mondo akaw thuoloni mondo ago erokamano ne Joramogi molimowa kawuono okinyi sani. Achak akaw thuolo ago erokamano ne Equity Bank mosetimonwa maber nyaka e thuoloni. Waseneno badu, waseneno kaka utiyowa, waseneno kaka ulochonwa. Pod wakwayo ni utim ne jomoko bende, wan bende pod wan kodu Equity Bank. Gik musetimonwa kata nyithinda, kata nyathi mane otieko form 4 nyoro, en mana lwetu emomiyo wachopo kanyo. Koluwore gi tijani gi connection mwatimo kodu. Ago erokamano maduong' ne nyikwa Ramogi te. Tijni wayawe Kibera Ukas. Ng'ato ang'ata man gi kijana madwaro mondo oti, ma en gi interest mar timo tijni, to mondo obi machiegni through number kata maketo kanyono. Samuel Oguni, erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok mitimo e gwengegi mag Hawkers Market e kaunti ma Nairobi. Kaka mana nyakwar Mgajwang'a, geno mara ni iwinjo puonj e yo makare. Pile ka pile awachoga ni chenro mar pok opogore en chenro noero ma bende kelo lokruok e ngimawa. Ne jogo eko ma bende diher mar mondo mi tiege gi tich mano mar loso mwandu kowuok e chogo. Winjo kanyo ka Samuel wacho ni e chogo. Winjo kanyo ka Samuel wacho ni winjruok kimiye gimoro matin to otiegi mar mondo mi in bende ibede gi yono ma inyalo yudo godo yuto. Geno mara ni iyudo puonj e yo makare. Seche mwachamo chogo, Samuel gi lange to nene kaka mwandu. Kaka mano gi kanyo makelo e giko mar twak makama, chenro ma kawuono nyakwar Mgajwang' nakelo ni kawuok e chiro mano ma Makena. Kaendi giluongo ni Hawkers Market. Orit uru masani, namba nosechiwo, mbui moyudre bende nosechiwo. Warad kendo e chenro maket kod ma juma mabiro sa en chakre sa 2 nyaka sa 3 mar okinyi chieng' tich ang'wen. Chenro mikelo kod an Sharon Ong'aw. Orit uru masani. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Mi nshabiki na nade kuplace tena, nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ikri ne piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibi riwri kodwa e piny ma jaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to tenge to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Mohamed Kudus en jatugo ma sulwe mar adhula mawuok e piny Ghana matugo kaka jatugo ma e dier pap kendo maloyo ne tim noendo mar Premier League mong'ere kaka West Ham to kod tim mar piny Ghana. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira iye tek kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical. Mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso saa 8 odiochieng'. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, hey, Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tekore mana ka ita apuoyo manie goro. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakoro mogi jwang'o yore kendo machiegni mantie ka e chenro mar mbaka oromo winj ane kendo inegi e yo makare chenro madhi bedo ka loso weche manyien odiochieng'ni ma kawuono ma bende wamedo luoni kamoro amora ma intiere mago dhi bedo kata ka waluoni odiochieng'ni ma kawuono weche manyien mag migago ka gi kacha ng'ichwelo kod mano mar oimore nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Sango machiegni weche manyien nyakoro mogi jwang' mantie kar ka mwaluoni e chal mar fwambo ka warango chenro mag NHIF kod mago mag timo nonro mago nitiere kar kanyo ma bende waluwo ni odiochieng' ma kawuono yangore ni bedo kanyo kod romo mago e kind jood bura to ahinya kamiti ma ochung' ne rango chenro mag thieth e od bura mamalo gidhi bedo ka ginono mibadhi e ute thieth jogo mosebedo ka tiyo kod apisas mag sirkal to ahinya mago matiyo ka NHIF mondo mi gikot NHIF mondo mi gine ka chenro mopogore opogore nyalo bedo kar kanyo mano romo madhi bedo ka itimo odiochieng' ma kawuono en nonro midhi bed ka itim kotelo kod jakom gi jakom komitino ma en jaod bura ma en Debes mano Daktari Robert Pukose ma bende dhi bedo kar kanyo odiochieng'ni ma kawuono ka gintiere Elbagon Nursing Home kochakre saa 3:30 mar okinyi. Waluni wach ma kamano kendo wakelnigi e yo moro man kare e chenro mag bero wechego mag pith kod pur e yo makare. Nyakoro Ramogi Jwang' nitie ga kwiri mano mar aflatoxin ma bende thoro ketho cham mopogore opogore kata kelo kwiri marach bende del. Jatend migawo mochung' ne weche mag pur mano Mithika Linturi kaachiel koda ka direct MD kata jata tije mano e bad migawo mochung' ne wechego mag keto e migawono mar pur to ahinya e dero ma pacho ka dero maduong' ma pacho ka mano National Cereals and Produce Board dhi bedo e county ma Meru ka gidhi bedo Meru Cereals Board Depot madhi chakre kacha ochako okinyi ma kawuono saa 2:30 chenro ma pod dhi nyime kendo jofwambo ochopo kar kanyo gidhi bedo ka giyawo masinde mago mag tuoyo cham kaachiel koda ka golo kwiri marach mano mar aflatoxin kod mano bende mar neno ni equipment mopogore opogore kata masinde mago mag tayo chenro ma kamagi bende koro oyawo ayanga odiochieng'ni ma kawuono. Waluonige wabukoni mathoth kotenore kode. Lal mar teko sitima e kaunti ma Migori Nyakwar Ramogi Jwang' osebedo kolal kinde ka kinde kaluwore kod ywak mag jopiny. Kawuono jafwambo marwa Jo Juma luwo chenro ma kama nono lal mar sitima to ahinya e kaunti ma Migori. Pach jopiny bende ang' wawinjane kaachiel kod mago ma osebedo kakalo e midhiero mopogore opogore kaluwore kod lal mar teko sitima e kaunti ma Migori mangima. Mano biro kaluwore kod lal mar sitima mosebedo kacha katimore pile pile. Wacho ni e thuolo mokalo osebedo kacha kolal pile pile saa moro mantie kar kanyo. Jo Juma leronwa kar ka ni nitiere chenro moro ma sirkal osebedo katimo e kaunti ma Migori. En chenro mane manyalo miyo jopiny ok yud sitima kochopo saa ma stima lal e kaunti ma Migori. Oluwe kendo ang' abi kata wakoni matut kotenore kod weche matimore e kaunti ma Migori. Nyakwar Ramogi Jwang' weche thoth ahinya ma bende ang' wamed luwo ne odiochieng' ma kawuono. Mineno ka ginyalo bedo ni gin en kuong' kaachiel koda ka poda. Kong'o mar poda oyudore Gem. Nyakwar Ramogi Jwang' yangore ni kong'o ma kama en poda ma ka ikawo to iloso kode kong'o to oganda tiyo kode ahinya. Iwacho ni en third generation alcohol. Kendo kama entie no oyudore e sub county ma Gem to wuok e piny libamba ma Uganda. Jofwambo magwa ma ntiere e county ma Siaya luwo wach ma kama kendo ang' wakonu ane gi kuku mare ni gin gik mage matimore e sub county ma Gem. Nyalo bedo ni en gi kwiri marach kendo ohinyo oganda to kama entie kanyo ere kaka otayo chenro mopogore opogore e sub county no ma Gem. Jofwambo magwa ntiere e county ma Siaya George Amolo luwe kendo ang'e nang'o wayude weche manyien ma kamagi bende inyalo yudo achiel kachiel bende kokalo e nyakalondo mar Ramogi. Mago bende ang' wakoni achiel kachiel mana kama wantiere ka. Mano kong'o mar poda mayudore e county ma Siaya to ahinya e gwenge ma Gem. Bende isega winje? Kong'o gin kong'o ma ok opuodhi. Mano e gima omiyo bende itimo nonro e wiye. Ang' watudre kod jofwambo wa mondo omiwa matut kotenore kode. Apenjo Sharon kapok akelo weche manyien gi Joyce wacho ni kong'o no pok giwinje. Kata pok ginene ga. Ni be isewinjo kong poda. Haya, mano e piny ma wantiere ka. Nyakwar Ramogi Jwang' waluwe wabukoni mathoth mantiere kar kae. Kamachielo bende Nyakwar Ramogi Jwang' romo moro nitiere odiochieng' ma kono makelo kanyakla jokanyo e sekta mano mar wuoth to ahinya e chwalo ritruok makare ne jo bodaboda to mago ma jo apiko e kaunti ma Nairobi. Mano romo metimore chakore okinyi ma kawuono saa 3 odhi nyaka saa 6 mano mar odiochieng'. Jogo madhi bedo kar kanyo oting'o jakom ma Transaid mano Sam Clark madhi bedo kar kacha, kaachiel koda ka National Helmet Coalition members. Mago chenro mopogore opogore ma gidhi bedo kacha ka gipogo. Iwacho ni idhi pog kanyo gik machalo kaka helmet ma idhi bedo kacha ka imiyo oganda. Helmet, National Helmet Safety Campaign. Oganda onego bed ni rwako helmet e yo machal nade? Magi gik madhi bedo kacha kwa nono ni bende odiochieng' ma kawuono. Jofwambo magwa nitiere e kaunti ma Nairobi. Romo ma kamae dhi bedo kacha katimore Kibera DC Grounds odiochieng'ni ma kawuono. Mano kaluwore kod milome ma bende waseyudo kar ka, ang' wamedo luonige e yo makare nyakwar Ramogi Ojwang'. Mago kod mathoth ma bende timore kuonde ma wantiere sani, ang' wakoni e chal mar fwambo ni gin gik mage ma bende pod wamedo luoni kar kae. Ka watieko weche ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono, wach machopona kar kae Ali Abich lerona ka ni jopuonjre ariyo, jopuonjre adek mago mag jopuonjre ariyo mago ma ntiere grade 3 kata grade mar 3 sikund primar mar Lieta Kabunde Primary School mayudore Homa Bay Sub County bende owito ngimagi ka gintiere aora Rang'wena mano mayudore e county ma Homa Bay. Mano e report machoponwa nyaka sani nyakwar Ramogi Ojwang', kendo gigo ma bende osebedo kacha ka timore George Ali Abich, Ali Abich luwogi e yo makare. Mano ka otenore kod weche made mi nyithindo ma kamagi wite ngimagi ka gintiere aora. Wach mantiere bende ang' wamed luonigi e yo makare mondo mi wayud ane kuku margi. Otewa mag lit gi kuyo chop ne jonyuol mag nyithindogo mowito ngimagi e aora Rangwena. Mago nyithindo masomo e sikul mar Lieta Kabunde Primary mayudore e sub county ma Homa Bay. Mano ema kelo e giko. To mano ok en giko mar chenro, en mana giko mar chal mar fwambo. Twak mabiro chano boma ma Kisumu. En chano boma koso ng'anyo? Gik mage mantiere kar kae? Mane twak ma Sharon Ong'awo donjogo okinyi ma kawuono ka welo nitie e studio ma Kisumu giduto. Nitie Charles Obuya, jakom riwruog weg matatu e county ma Kisumu dhi bedo kar kanyo kaachiel koda ka wendo ma en city manager Abala Wanga gintiere e county ma Kisumu. Ang'e ni Sharon Ong'awo dhi bedo kod twak kendo wada winjogi achiel kachiel. To bende kik wiyi wil ni chenro mar Mbaka Oromo kae ema wakoni chenro mopogore opogore ma timore e kor gwenge. Magi e welo ma wantiere godo e county ma Kisumu. Charles Obuya mano jakom mar riwruog weg matatu ang' entie ka kod Abala Wanga city manager. Kawuono wada winjo achiel kachiel ni ang'o timore Kisumu, gin gik mage matimore Kisumu achiel kachiel, en ng'anyo koso chano boma, tinyalo chane e yo machal nade? Mano gi welo madhi bedo go kanyo kora Ramogi Ojwang' achiel kachiel. Kik idhi mabor, twak dabedo kar ka. Sharon Ong'awo ang' bedo korgi ka ka wapenjo penjo to gidwoko penjo e yo madwarore. Natayo chenro machal mar fwambo, nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Sango. Oriti masani med neno Ramogi TV. Jambo Jambo, View Travel clients. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Tsavo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650 US dollars. India, 6 days from $830 US dollars. Thailand, 5 days from $1,190 US dollars. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160 US dollars. Maldives, 5 days from $1,799 US dollars. Bali, 5 days from $2,000 US dollars. View Travel. Dream, explore, discover. Ikri ne wuoth makende ma mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ajachir moingi. Onge gima nyalo tama fwenyo jaherana. Udutu kelo manavka. Onge wach. Ubiro gi NH44. Kiny kogwen. Saa 4:30. Koro beduru motang'. Kaluwore kaka un ukedoga gi gimoro amora kae, wang'ni bende an adwaro uked gi wach matek ni kaka un ukedoga ka un gi chier pile. Mana kaka sibuor. Airtel 4G, my friend, ni kama oxygen. Make Chaguo smarter with Airtel. As we continuously expand our network, enjoy 1.2 GB at 20 bob. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night, chenro makelo ni luwo benga luwo rumba kaachiel gi ajawa. To koro kodwa bedo mondisore. An amiel amiela sipea onge ng'ama wacho. Ong'wela thum chandaga, thum chiewa kanindo. Ramogi Night. Thum oketho wiya, makinungo. Tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Nyakwar Mgajwang' dakika en 20 tok saa 3 mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni, ma en twak e chenro mar mbaka oromo. Matayo chenro ni nyinga Sharon Ong'awo. Kiny ma kawuono nyakwar Mgajwang' wamanyani na boma mano ma Kisumu. Ahinya ahinya kaluwore kod okenge mano mar chano boma ma Kisumu. Ahinya ahinya mar ywayo joket mwandu. Wang'e ni pogruok mar paro osebedo e kind moko kuom jo ohala kanyakla kod moko kuom jogo eko mabiro osebedo ka kedo ne ratiro mago mag oganda. Kaluwore kod dwaro mar kaka onego bed ni ichano boma mano e kaunti ma Kisumu. Ponono ni ok ing'eyo chal mar wach ma kama, nyadendi Millicent Adhiambo jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu osebedo ka luwonwa achiedh nade ma koni kod kocha ma bende moko kuom jo ohala nitiere godo kaluwore kod okenge mago mag darogi e kinde ma bende ichano boma. Omiyo kinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' wawinjo na sigana maket kod ma bang'e anyisi welo mantiere godo. Ma biro koluwore kod ywak ma kagi kacha ma johala e boma ma Kisumu osebedo ka golo kotenore kod muko kendo darogi kuondegi ma gitimo gayo ohala gino ma gilieko ni itimo e yor agoko maonge milome. Onge kuma ber moseketo mwadhiye wan ka jotuktuk wachulo stika 1,200 dwe ka dwe. Ang'o momiyo ok onyal biro mondo owinj gima wawachone? Otimo gik moko Wanga. Get it right from me. You are very infinitesimal that you cannot deduct us to make us be vigorous. Joalago ochiwo thuolo mar juma achiel kende ne gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o mondo othul oko e apis maneja mar bomano Abala Wanga nono to pod gibiro bago ng'anyo mar atipo nyaka chieng' winj ywakgi. Wan gi wach gi telo mar Abala Wanga, telo mar Agoko as the governor of this great county of Kisumu. Bed gi jo ohala duto piny te, in ema ne wayieri. We have given governor 1 week, 1 week to remove Abala in office, to form the team, to form a team that will look at that. Motelo ne mano, moko kuom jotend chiche mayudore e boma ma Kisumu ne owuok oko kendo kwedo gi teko mathoth wach ng'anyo ma kamano. Gini en interest mag cartels madwaro stalls to gi landlords. Ne gidhi e court, court nyoseyalo bo dismiss case gino, bowacho ni ginomiyogi 60 days mondo gidhi gi kuma nomigi mondo giusie. City manager bende ochako loso gi jo nyamlori, bonyiso jo nyamlori dhiuru e spaces manomiu. Omiyo ng'ama wuok ni biro ni incite johala to gin to ok gin johala. Owerego kendo wakwedo wachno kabisa. Koro waseng'eu kendo wawuoknu oko. Ok wabi yie mondo umawa kwe Kisumo ka. Korka kore, maneja ma boma ma Kisumu Abala Wanga to pod ochung' kar tiende mar biro dhi nyime kod muko kuonde loko mag jogo ma tarik 16 dwe manyien ok bi yudo ka osedar kolure kod chik mane ogol kod od bura mane ochiwo ne jogo ndalo 60 mondo gidar giwe thuolo mar dongruok ma owinjore otim e chuny boma ma Kisumu. Jo ohala monego odhi kuond manosemigi en jo Nyamlori, jo Garissa Lodge, jo Apindi Street. Giwe thago ji, gichak wuoth gidhi. Gima dwaro ni tarik 16 kanyo dong' nono. Wadwa upgrade sewer line kanyo, wadwa loso water lane, service lane, watiek. Koro kata uthagre kata utim ang'o, gigi nwaseyalo, mwasetimo public participation, mwasetieko, ji abich kata ariyo moko ok nyal thago ji. Millicent Adhiambo, wang' jowi mar Ramogi, Kisumu County. Nyakorom Gajwang' mane chal mar wach kaka ne nitiere e kaunti ma Kisumo odiochieng' manyoro. Omiyo kiny ma kawuono ayudo thuolo makende. Antiere gi city manager e kaunti ma Kisumo, Abala Wanga. Kinyalo mana winja, amosi ni misawa. Misawa. Erokamano ahinya. Kopogore gi city manager Nyakorom Gajwang' bende antiere gi Charles Obuya. Charles Obuya bende en jakom mano mar weg matatu e kaunti ma Kisumo. Charles, in bende kiwinja, amosi ni misawa kendo machiegni chenro. Misawa ahinya. Erokamano ahinya. Abala Wanga, chak kodi kaka manager e kaunti ma Kisumo. Kineno kata mana sigana ma kamano, ok en okang' mokwongo ma bende koro seyo nitiere. Koro ginore ma bende mako wang'. Nitiere moko kuom jo ohala ma bende dibed ni nigi pogruok. Nikech nitiere jotend chiche ma bende koro siro dar ma kamano. To nitiere moko kuom jo ohala ma bende ok sir. Kendo gidwaro mar mondo mi thichi oko e apisi. Dwaro mar thichi oko e apisi, awinj mana pachi kotenore gi mano. Erokamano ahinya. Chenro mar Kisumu mar pango Kisumu biro ji mang'eny mabiro winje to ji moko bende ok bi winje. Nikech Kisumu sani ok en ena town maonge mpango. Nitie mpango ma sirikal ma county government kosekalo mosepuodhi. Jo ohala gi walosogo seche te. Kendo watimo negi mpango kuond monego gidhiye. Nitie gik moko ariyo kae ma chando jomoko. Mokwongo en kuma ji loke ohala e bath nderni, e lak ndara, lak apaya, kod kuma ji loke ohala e chirni. Kendo nitie gimiluongo gi kisungu ni urban transport mobility system mar public transport mar chano kaka weche mag public transport tiyo joma nigi mtokni mating'o ji mag public. Magi e weche ariyo mantie ka. Koro kalero mokwongo ni ng'eny jok mineno koro ywak go gin joma uso e lak apaya ma gidino kuma ma iluongo ni walkway, kuma ji wuothe. Gidino kuonde gidino iluongo ni service lane. Service lane chal kaka way leave kuma power line kale, water line kale. Kamine ka sewer line kale to water pipes be kale. Lak ndara nyaka bed kaka ochoko pi ma pigno donje ei ginene, donje ei apaya kadhi, iluongo ni drainage. E jogo area mawachono en area kamoro achiel ma sani Kisumu obedo zoned kaka CBD 2. CBD 1 en Jaramogi Oginga Odinga's Triangle. CBD 2 en kama gintie no, opposite Aga Khan, kama oting'o Nyamlori, oting'o Garissa Lodge, to oting'o Apindi Street. Jomogedo ahinya ahinya gin jo Nyamlori. Kidhi kanyo Nyamlori nitie iyudo ka en apaya. Chal kaka boulevard to gi ndara no koro en chiro. Ndara emodong' kodonre matin to bad lake kanyo gigede. Kidhi Garissa Lodge, idhi adhiya kendi, iwuotho awuotha kendi, ibo yudo ka gidino lak apaya te nyaka drainage, ok wanyal kata repair anything kanyo. Jo Apindi ng'enygi gin jowuoch gi joma nie corridor mogedo ei corridor. Area no ema deal go sani. E area no nyaka koro wa upgrade to global urban standards, standards mag pinje mag ginene. Jogi nafas noyudre Uhuru Business Market. E joma ng'eyo ni pod ne oremo nafas moro matin gin jo Garissa Lodge. Nonego wamigi 3 sheds to waseyudo 2 sheds. Kama nonego wami jo Garissa Lodge ema nomiyo joma Nyamlori. En big space ma jo Garissa Lodge be nose invest e pesa manobuko kanyo. Koro wa jo Nyamlori nobiro to nwamiyogi space ma gipogre. Koro jomoko nitie kanyo magogo kanyo to gin gi stalls kuno. To maonge go ofiswa pod open. Waserado gi jogi for the last 2 years. An gi minutes gi documents. An nyaka gi list mag joma sign gi barupe momi stalls kuno. To nitie joma gin gitamre atama no gidwa dhi. Nikech kanyo iyudo free space, ikete container, ilokori e landlord, choke pesa to trader nitie. Igero agera choo maonge approval, ma kata wan barua mindikona ni idwa gero choo onge tichoke pesa. Koro en aena wich teko mar odhianji. Erokamano ahinya. Ng'eni Ne gisego koko ma gidhi nyaka e court. Atieko gidhi e court. Wayalo kodgi e doho. No ok wa interfere kodgi, gidhi e court, wayalo kodgi e doho. Ma doho nong'ado nomigi ndalo 60 mondo gidhi Uhuru. Joma ok dwa dhi Uhuru kiyudo kama idhi use e town area market area moro onge wach. Koro ging'eyo maber ni kochopo tarik 16 to ndalo 60 go rumo. Ema gitemo go koko. Ng'at morwako gine mar jodolo mar ogudu marachar no ok oja kanisa, mano jo Nyamlori, gin e joma choko pes choo kanyo. Koro ok ging'eyo ni kochopo tarik 16 onego bed ni gidhi. Koro an wach mawacho gi mogik kochopo tarik 16 to gidhi. Kik giwach na Bala ketho gik ji nikech koro biro chuna ni amuk kanyo agol gigo kanyo. Koro mano ema wasepuodho nikech wan kanyo nyaka warekebisha. Nwavumilia mok warekebisha ndalo El Nino mokelo floods matin e lak town nikech kanyo onego bed ni ka kolo pi to pi ringo e lak ndara kadhi e main Oginga Odinga Street. Oginga Odinga Street ndara no te en holo mating'o en drainage makawo pi katero choko pi e town te e CBD to area no. Koro ka pino ok nyal dhi to pigno lewo ewi ndara malo koro ndara olokre apaya to koro kuondgo flood kinidhi e bath Kenton tineno ka pi flood kadhi piny nyaka barabara madonjo Karelu kadhi port. Koro kanyo nyaka giwuoge. Jo Garissa Lodge aselosogo. Nyo wasebet kodgi kendo jodongo go nyobiro. Koro kanyo kata Garissa Lodge kanyo nitie jok ma oloko kanyo Eastleigh. Gigero agera mabade mang'eny mathiso thiso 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 to gichoke pesa. Iyudo ka ng'ato achiel nigi kodgi 20 to ochoke siling 10,000 10 5,000 5,000 en dwe en gi siling 200,000. Koro area no nyaka giwuogi. Koro an ok adwa wacho weche mang'eny. An kochopo tarik 16 kik iwach ni Abala ketho gik ji kia Abala muko gik ji nikech en wach mwasewacho ndalo mang'eny court bende osetimo judgment. Mar ariyo en mar transport mobility system. Nitie joma oluwo aluwa sheria maber, gin gipenge e stage, gin gi offices gi e stage maonge wach. To nitie joma koro owuok e stage koro oloko oko mag apaya stage. Kidhi opposite Aga Khan, giloko kanyo stage. Kidhi opposite Kisumu Boys stage, Kisumu Girls stage. To koro no mwatemo ni mondo stage no rum, koro dhi rumo. Koro nwawacho ni stage makani ok lor. Nitie joma ohero miriambo mang'eny, propaganda maonge korgi. Stage makani ok lor, wadhi yawo stage ma Molem. Stage ma Molem no en complementary, osiro maka. Mondo decongest. Ne waseyalo gi jogi. Ne wasebet e bura maromo gi different factions kanyo. Kata mana jatendgi miluongo ni Shem ma koro ineno oketo ji go koko no. Aseloso go several times. Madhi Mama Grace Onyango Social Hall. Ka giluongo ji, ma giluongo nyaka jo ohala ma e stage kanyo mok jo mtoka. Mwaloso for 3 hours. Mane ginyisa ni watimo ane pilot. Mondo ta ni koro mtokni te gidhi duoko e stage. Ma Shem no gi joge. Kowadwa mobet e bathani. Ne gi promise ni gidhi duoko mtokni gi te e stage mondo ji odog e stage odhi openg e stage. Kana after 1 month Kamas nitie atiya, mtokni omedre nyaka hawkers oduogo e street. Ma gocho ni Sem godhiambo chieng' moro ka an Kisumu Roundabout. Ka wan gi traffic police kanyo ka koro wacheno tek. Ni Shem, nwawinjre kodu ni mtokni gi oduoko e stage. Monyisa ni medwa 1 week we are working on it. Sani is almost 8 months. Ka mtokni kata in iwuon mibet e studio kani, wuog, ang' iwuog godhiambo, idhi e dho Kisumu Boys, idhi e dho Aga Khan, idhi Ahero mowuok ine gima timre kuno. Pango mtokni ber nigi ndi to pango passenger to tamogi nikech iywa ji gi thuon gi mzigo mondo odonj e mtoka. Neno. Kata kumi mtoka no kumi dhi ng'ade onge kia kata mtoka no en e sacco mane be en kata gi insurance. Neno. To joma tiyogo gin jomage. En koko e lak ndara ma koro kanyo we bet stage giweyo koro en koko mikete e lak ndara. Erokamano ahinya. Ang'e ni mago duto te wadhi bedo mano gima koro wan bende ok wanyal yie. Koro wan bende mago gima ok wayie. Mane e gik mantie ma wawacho ni koro kochopo tarik 16 wadhi yawo Molem to illegal stage ma e lak ndara gi wagolo te. Miluongo ni Biafra, Aga Khan, Ahero mowuok, Kamas, Oil kia ang'ono ang'ono, stage go waloro te. Gidog gidhi gibed stage. Erokamano ahinya. Ang'e ni kadhi wadwa mobet kae ni ang'e maber en ja Eldoret, en kare organized. En e stage. To osiepene ma gin go to pengo e lak ndara. Dong' wawinjo anena Charles. Mago joma kelo shida town ka nikech koro ya. Abala mana kanyalo mana ng'adi matin nikech ang'e ni twak ma kama pod wantiere godo e kinde thuolo mar saa 1 ma bende pod odong'. Bende ibiro bedo kinyisowa kwa dhi nyime gi twak ma kama. Po nono ni nutimo public participation mano choko pach jopiny kaluwore kod okenge ma kamagi to jopiny ne owacho ang'o. Kok kamano kotenore kod dwaro mano mar daro kuonde mag yiengo nyamburko ma bende Abala Wanga bende oselero kanyo ni ok lor stage. En mana ni oyaw stage moro manyien mag e gwenge goeko mag Molem mantiere apaya ma Kisumu kochomo e gwenge mag Nairobi. Charles Obuya kaka jakom mano mag weg matatu e kaunti ma Kisumu. Kaluwore kod okang' ma kamano in diwach nang'o? Okuongo mondi awinjo na pachi kaluwore kod ng'anyo mondi mosebedo kadhi nyime e kaunti ma Kisumu mano mar dwaro mar mondo mi thich oko city manager e tich. Erokamano. Gi nyinga mana kaka osewachnu, an Charles Obuya. Charles Obuya en jakom mar weg matatu Kisumu County. Miluongo ni MOA, Matatu Owners Association. Mokwongo adwa nanyisu ni mondo ichop e position mantie ni, one, nyaka ibed matatu owner. Nyaka ibed ni own matatu. Two, wan gi formations manoselosnwa with the late Michuki, ma wan gi gik miluongo ni SACCOs, wan gi transport companies. Kisebedo owner, nyaka ibed member of a given SACCO, of which an member mar Gloconza SACCO. Gloconza SACCO en SACCO ma operate between Kisumu and Eldoret. Number two, nyaka ibed an official in that SACCO. I'm the chairman of Gloconza SACCO. Mamago e gik manomiyo ayudo thuolo mondo abed jakom mar riwruok mar matatu Kisumu County. Kando gi mano, an director mar Nyanza Rift Kangaroo Shuttle. I'm one of the directors in that company. Ma bende nigi portal moyiene alali gi sirikali mondo olok ohala mar matatu. Ago erokamano kuom kawo thuolo ni mondo wabed piny gi jatenda, the city manager, watwak e studio. Bende onego bed ni mago ne ok watimo. Onego bed ni wasebet piny kando mar ma. En adier ma kar kende ni Kisumu to osedongore. Kisumu is over 100 years old and population osemedore, mtokni bende osemedore. To en morna makende ni Kisumu ni e the only city man gi modern bus park. The kind of bus park ma wan go Kisumu, kiwuotho idhi kata Eldoret, idhi Nairobi, idhi those other cities, ok ibi yudo city man gi size mar bus park ma wan go Kisumu, ma bende is well organized. To gima chanda is only one. Agombo ni samoro kapo ni iwuok e point A tidhi e point B, to bede ni kamiwuoke no obed maber maloyo kama iaye. Obed maber kama maber maloyo kama niaye, in the sense ni maybe security ma kanyo opogore, ywayo ji aina ma the city manager wacho go be koro at least oduokre odok piny. Obed ni en kama bet spacious malo kama nyo intie. Adier ma kar kende molem makata the city manager wacho ni initially it was not meant to be a bus park. And that is the truth. Molem ne en kama noger gi jo Kenha mar parking mar jo trailer. Kiwuotho ei Kisumu, Kisumu being a city, trende kalo mang'eny. To jo trailer gi gin jok manyalo gombo yweyo sa asaya ma giwinjo ka giol. Kama gipake gikgigo onge malong'o. Koro kanochopo ni nwayudo chandruok mabe nomako Kenya mzima, mane en COVID-19, mane kama ne paro obete manochopo ne the then city manager mane en Madam Ombara, ne wanyalo tiyo gi that place mondo wapoge mtokni mondo dhungruok ma ji dhungre kamoro achiel cha odog e piny. Adier nwabet piny mwaneno mwatemo, nwatimo the piloting. Jowadwa gik manwaromo go molem opogore. Dhano nogore, ji nonegore, ma ji no ochwadore maonge gima notimore just on day one. Mana nikech structures nokoket maber, mwawuoyo piny, mwabet piny gi jo ohala, mwabet piny gi the community ma bende bus park no, the so called bus park ogere, mondo ji one ni to ere kaka wadhi tiyo kodgi nikech gibe gineno ni mwandu ni e gweng'gi. Okelnegi gold. Koro sama okelnegi mwandu gi, gito gi benefit nang'o? Wan kaka weg matatu, ung'eyo the investment ma wan go. Matatu ma cheap mogik sani dhi 4 million. Adier makende kidwa kawo 4 million tidhi go kacha titoyo tiwang'o surely. Mano be koro wan johala ok donji. Omiyo wan gima wakwayo, wan gadier ni Kisumu wadwa noendelea makalo ka. And we are happy ma kata kwawuotho oko ka, an kaka jakom mar Kisumu County, kawinjo kiwacho ni Kisumu is the most cleanest town, city I mean, within almost East Africa. Rwanda ingowa ma matin mana ne proper organization ma samoro gik ma watemo timo gi kwadek chopo kata makuro. Gima wakwayo ni bet piny to wago mbaka to wawinjore ni sama idhi ka, idhi ka nikech kama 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 kama. To kichopo ka, to ubed piny kendo uchak uwinjru gi joma udhi yudo kuro mondo ung'e ni to sama utimo mani, gini dhi benefit joma ni kucha nade, to in iwuon kaka investor odhi benefit gi yo mane. Magi gik moko osetimre mokonyowa mondo wane kaka dwatim. Bet mane wabet e social center gi the city manager ne en over issue mar the town service. Mana kaka anyisou, atelo ne jo matatu, obed town service, obed jo long distance. Kane wabet gi welo mane wan gi Afri Cities, that was in May, May 17th, 20, hapa ni, it's about 1 year back, huh? 2 years. 2 years, huh? Nwabet piny gi by then the city planner together with the city manager. Mane wa agree ni welo biro, wane kaka dwapangre maber mondo dhungni me chuny town cha kik bedi. Adier makende nwatimo gigi ma kata polis ok nwaluonge kata achiel. Nikech nwabet piny mwawuoyo, mwawinjore, ma mtokni gi nwawinjore ni koro gibedo rerouted. Giluwo roundabout ma Patel Flats, to gidhi nyaka Mamba, ka gia Mamba to giriewo Uhuru Business Park, to gichopo Aga Khan Hall. Mano nwatimo for a period of time. To adier makar kende kane wasetimo mano, nwayudo the disadvantages mane nitie. Mokwongo nwayudo ni passengers wa mwakawo from the bus park kolor gi Patel Flats mondo iwuoth safely mochop nyaka e bus park moyud mtoka matere kuma tere, nyithindo ne chandore kabisa. E kinde ka jonjore nitie, e kinde ka nitie jok ma bende wuondore ni gin manamba to ok gin manamba, ni gin jomatatu to ok gin jomatatu. Miyudo ng'ato wuotho gi receipt e bathe. Ochoko kata nyithindo 10 madok e skul, okawo pesa gi siling 500 500, noterogi e mtoka, mong'adgi. E kore ka kochopo but Tuskys ka, toringo gi pesa owe nyithindo go ka chandore. Koro nwaneno ka chandruok no ne nitie, nikech wa believe ni feeders magwa e bus park, kaka johala mar matatu, gin jok mawuok e estate. Koro ka jok mawuok e estate gi, kanolor gi Patel Flats, waneno ka distance no bor. Dwaluongo city manager, manwabet social center, mwago mbaka. Mobe nowinjo ywakwa no. To gima ne kendo miyo nwagombo ni mondo waduogi mondo geche oring kaka ne ringo chon, adier makar kende ji ong'eyo ni wan gi skunde bathe kocha ma en Haria, NMM Sha, nitie Lake Primary gi Kisumu Girls. Waseywak nding'eny ni mondo olosnwa footbridge moro kar United Mall ka madikony nyithindo kalo ndara mayot ka gidhi e skunde. Mano pok otimre, but an gi geno ni the city manager together with the planning bro timonwa mano kodiochieng' ochopo. To Charles kiwinjo Koro kanyo ng'eny gi nodhi oyawo gates ma nyithindo donjo go e toke kocha. Jopuonj go ne koro decide ni nyithindo ber kaluoro the other side for the safety nikech ndara no is a bit busy. Kane matatu gi odok bathe kocha, tich matatu ok tich mayot. Nyithindo mane koro donjo ga gi gate matoke kocha were very unfortunate again ma nyithindo nituomo every now and then. Ma ywak nowuok kuom jopuonj gi jo board mag skundego ni jowadwa wahinyore. Koro mago bende gik moko manomiyo wabet piny mondo wang'e ni to rerouting mane watimo sama ne welo biro cha wanyalo timo nang'o. Gik mane wawinjore ni mondo olosnwa tok apaya moko ma kapo ni maybe gari dwa chung' to chung' maber kaloro ng'ato nok otimore ma mano ne chunowa mondo wabed piny kendo wang'i ni to ere kaka geche gi nyalo duogo mondo odog e yorgi machon to ka nitie kama ne nitie ma gi affect go ji To wang'iye ni to kanyo wanyalo loso machal nade. Nwabet piny mane wang'iyo mwaneno ni kweli jowa hinyore, jowa kolor Patel Flats hinyore, and the congestion mane watemo reduce mar Kisumu Boys ni nobedo transferred to Patel Flats. Koro the problem was not solved. Kane waduogo nwabet piny mwa arrange kaka nwa arrange, and being ni yellow line ne en ga stage mano distance ma between the roundabout towards gate mar Kisumu Girls. Nwagolo geche wa kanyo. Geche ma oko ne nitie mane park mane dhi Kakamega, mane dhi Eldoret, mane dhi yore mopogore opogore morie yo Western kono. Nwagolo ma kanyo odong' clear. Koro nwaneno ni kwasegolo maka, ere tiende mondo watam town service mondo odonj e town. Gimomiyo nwagombo ni town service odonj e town kaka ne donjo chon, en adiera makende ni king'iyo osiptal ma wan go miluongo ni district hospital, kama entie en e chuny town. To jatuo mok nyal moago Manyata odhi olor Uhuru Business Park, jowadwa mondo ichur gi jatuo no miter osiptal kapok ichopo kata ma Aga Khan ka, jatuo nyalo tho e lweti. Wan gi skunde moko mantie within the town like Victoria Primary. Nyathi idwa lor kata cho Uhuru Business Park. Nyathi koka dwa chur gi buge, samoro koth be chwe. Nyathini kapo ni maybe ochopo e skul, to ochopo skul ka en ng'ama ool ma kata gima ipuonje ok onyal winjo. Koro emomiyo nwaneno ni wanyalo tiyo gi yo maluwo dho osiptal mondo wane kaka dwakony jotuo ma samoro wanyalo tiyo. Wanyalo tiyo gi parking mantie piny nikech kanyo kende be emogere shade ma kata jo town service ng'ato nyalo bet karito gari but lemle machon mana tok Sami Motors. Charles, Koro kinyalo kanyo mana ema winja, wawinjore ni mondo mana obed kanyalo bed ng'adi kamano. matin, To iseleronwa ok kaka ang'eyo chenro ma nikech kamago na nitiere. En ndalo mana ni duto ma sani mtokni gi osebedo kaluwo kanyo, Sani onge fatality mwasebet go within the town. ma Erokamano town ahinya. services Ang'e ni osekelo. sani deadline dhi Kapo ni kamienjo nitie, nikech iwinjo kanyo ka to city Mayengo manager city manager ni kar oramo kabisa. ni chieng' tarik 16. Onge kuo moro mwasewinjo ni joga ma jo matatu oturo duka moringo gi matatu modhigo. Mano pok waneno. To gima duong' matemo ni mondo watim, akwayo ni kapo ni nitie chenro yoyote midwa notim, wabed piny, wago mbaka, opimnwa, samoro kony moro biro, idwa konywa, idwa losnwa gimoro. Opimnwa to wabende wang'iyo niya, kama wadhiye ni en kama, to ber man kanyo en kama, to rach man kanyo en kama. Nikech en owuon ok oja matatu. Ok ong'eyo gik ma bende wayudo e matatu ka. Erokamano ahinya. Charles, kinyalo mana Mogik. winja. Charles. Jodalawa molem mwawacho ni nwawinjore kane wago mbaka kane koro wa plan Kisumu. Mano kane wan gi by then the city manager, Madam Doris Ombara. Ni nidhi ger satellite bus parks within the entry mag Kisumu. Mamoro nigero Mambo, moro nigero Otonglo. Mamago kane wasewinjore notim, to ne wadhi ng'iyo ni to jomage madhi Mamboleo gin jok mawuok yo Western, to jomage madhi Otonglo gin jok mawuok yo Busia, to jomage madhi yo Molem. Gechewa gin nitie ka gin interconnected. Ma the moment mikawo geche moko idhi separate itero kata ma Molem. Abiria wagi nitie kaka iyudo ni ng'ama oa Migori ochopo to kendo orie Bondo. Ochopo to kendo orie Kakamega. Ochopo to kendo orie Eldoret. Mikakati mage mantie midhi konygo jogi kolor and their safety. Ka gilor Molem, ka koro gibiro gimanyo geche mopogore, gimanyo geche mopogore opogore. Gimanyo geche mopogore madhi e yore moko mopogore go. Nikech awachonu mokwongo ni gik mane waneno ka nwadhi kuro kane en diere Covid, insecurity mane ni kanyo nopogore kabisa. Koro ok ang'eyo what measures ma giseketo in place as of now madhi konyowa ma gechewa dhi bedo safe and abiria wa be dhi bedo safe. Erokamano ahinya Charles. Nyocha Inyalo kane mana wan winja? gi rapar mar jaduong' Yie mana ng'adi matin nikech ang'e ni Alo? ma en twak mwalose to wasomo bende paro mopogore Yeah. opogore. Ang'e ni isewacho seyo mopogore opogore to ma koro deadline koro chomo chieng' tarik 16. Penjo en ni kaka jakom mar weg matatu bende usiro lokruok ma kamano koso ooyo nikech kaka iloso chal ka gima pok ubedo gi rombe makare mano mar winjruok e okenge mopogore opogore. Pok waromo to wasegombo mondo warom, wasendiko barupe ma kaponi maybe ginyalo loso mondo warom kapok oromo tarigno mondo wago mbaka wang'i ni to mikakati mage mwaketo kaka gidwaro no to wabe wanyisgi the problems mantie mondo wa agree. And mano emomiyo nyo wadhi e ndara. Ndara ni nyo wadhiye nikech pok owinjwa, pok omiwa thuolo mondo wabed piny, wawuo, wawinjre ni to mikakati mage mwaketo ka koro jowa moko dhi kuma dhiye ka. Erokamano ahinya. Bala Wanga kinyalo mana winja seyo iwinjo kanyo ahinya ahinya kowuok kuom weg matatu ma bende koro ywak ni rombe pok uromo ma bende uyieru e weche mopogore opogore. Ndalo to dong' mana 15 nikech ka deadline en chieng' tarik 16. Dwach nang'o kaluwore kod seyo ma kamano kasto bang'e inyiswa bende kotenore kod public participation bende nuchoko pach jopiny e kaunti ma Kisumo kaluwore kod dongruoge ma kamagi to jo Kisumo nowacho ang'o? Abala. Erokamano. Asewinjo ka Bwana Charles oloso. Bwana Charles ong'e maber ni wasegarado, ok ni pok warado. Kata bura mane wadhieno, ong'eyo gik mane wawacho kuno. Koro iwinjo kaka Bwana Charles loso, ipogo gigi diriyo. Bwana Charles oloso e wach transport mobility very clearly. Akia kuma giaye sama gidhi e ndara, gia gi hawkers gi jonyam lori, akia ni gigolo ga kure. Kaluongo gi e bura, officials to gibiro. To ka koro aluongo bura magalamoro ma other matatu users gi owners be bire to giluongo none matatu operators. So Charles ong'eyo ni who is who. Koko manyocha chakre mag weche mang'eny nochak gi ng'at mawacho ni en ja human rights. Ok en e matatu sector. Loso mwaloso ga gi Charles gi the team. Wach Nyamasare Bus Park en wach mwasewacho. Gima nitie Nyamasare Molem Bus Park. Kidhi sanyo sani tiyudo ka waketo perimeter wall. Waketo security lights. Waketo CCTV. Wadhi bet gi police post. Kendo adjacent to it, watimo maraming for a market next to the bus stage. Gima ne gitimo last time, ne ji dwa dhi kuno maonge plan. Nikech ne en COVID, nikech nidwa ni ogo yath kae, nikech koro nineno ka kuma nyalo mtokni nyalo pake. Macha sani is a designated second bus park ma Kisumu, which is gazetted. Ok en mar trucks. Waseketo all those infrastructure mwasetieko. Stage no dhi Molem. Molem Nyamasaria. Kineno Nyamasaria kacha sani nitie booming business. Jo kanyo ma nyaka control that area 60%. Ng'ato ok nyal wuok Mamboleo, Holo, kia kure, ni koro in midwa dhi pango bus park ma ginene, ma Nyamasaria. They'll just do that 40%. Lakini trading areas moluoro bus park, mano nyaka weni locals ma kanyo. Nikech asewacho maber ni nitie chiro ma Nyamasaria mane nie bath ndara, joma uso e lak ndara ma lori nego ga kakalo ka. Nyaka giyud surroundings kanyo mwaketo gi ema gitimo ohala. Kacha nitie offices mobedo nyaka tiles gi carpet. Kacha nitie area zone mar bus mobedo zoned. En one of the best bus park moger maber. Gima timre gi Charles Obuya gi joge samoro, ideas wan go maber kworomo. To nitie jok moko e igi man gi comfort zone. Joma ni wacho ni An adak adaka dala ka babawa ka, kowinj ni adhi go dala to ok adwa. Pod anindo e od minwa to achiemo e od minwa. Eh, ngima ber kae. Eh. To gikia ni piny sani oselokre. Nitie joma nyaka yie wuog. Emomiyo nawacho ni koro negotiation ni onego bed gi jok man gi SACCOs mo own matatu kaka Charles. Emomiyo nawacho ni Charles, ji kaka Charles ema koro understand gini. Ok atamra, pod wanyalo rado. To warad kod Charles gi jo matatu association gi SACCOs gi matatu owners. Wadhi kodgi Nyamasaria. Gine wawuoth kodgi kanyo. Mondo gine ni features mage mantie. Mar ariyo, town service kane owak ndalo free cities motimre kamano for 6 months. Shida moko ma gikelo gi ok Ang'eyo gima timre. Kichopo Patel nitie mtok nitie nderni man gi ram ki divert kidhi kidhi Ngumbi, Ngumbi Road kidhi supermarket ma piny cha nitie ndara mabaro maluwo tok United Mall Mill mabiro madonjo direct nyaka e stage. En ndara maber molos kanyo mantie ma sani wadhi time non motorized wadhi kete nyaka walkways gi shades along it. Mano ema nowacho ni jok madwa biro e stage matimo town service gidonj gi kanyo. Emomiyo wadwa ni ka ji odhi Nyamasaria to gi create space for town service bende iye kanyo. Nikech mae bus stage man is within the town. E, kiseloro ji kanyo they can cross over to go wherever kuma gidwa dhi. Ne. Kendo kane ok nowacho ni ji terminate Uhuru Market, nowacho ni ndarano giluwo nitie kama ne Taifa Park nitie nyaka sani. Taifa Park kanyo wa upgrade mondo obed ni obed gi stage gi is a very cool place ma kata passenger nyalo bet oyueye. Koro gibi to giluoro Uhuru Park ka gibiro to gikalo Aga Khan but Disposal kanyo chiegni go stambe mawacho go te. Gima timre ni ji paro ni kiringo gi mtoka ibidho biro dho Kisumu Boys. Kisumu Boys mane wacho ni gidhi golo mtokni, mowacho ni golo, onge gima gigolo. Kata en owuon, nyoro ka nyagi strike nyo timre maber malich. Nikech mtokni nyo onge kanyo, ma ji nyopuoyo. Ni kare onego gi demonstrate every day mondo kanyo obed ni onge mtokni. Kanyo nyo ler malich kendo riembo riemba nywe kikalo. Mtoka pok gigolo kanyo. En owuon ong'eyo ni pok gigolo mtoka kanyo. Ma kata kwadhi kode kanyo sani, tibo neno kaka kanyo chalo. Onywandre gi mtokni. Jo Kakamega go pengo kanyo. Moko pengo nyaka ka but Kambala, mtokni opong'o kanyo, mopong'o nyaka fuel station, kata kaka petrol onge. Wach man go kodgi ni ang'o mamono gi kara duoko mtokni e stage. Kaka ne giwachona. Gin go offices e stage kanyo. Charles ni Obuya ni ong'e ni en go office. En joge organize malich. Mineno. To nitie joma oyawo stage kamas. Mago to joma nomiyo gi authority. Bungoma Land gi Trans County. Mano wayalo kodgi mwawacho ni Bungoma Land gi Trans County odog e stage. Stage no otamogi manage, otamogi control. Koro giweya akonygi, wakonyre kodgi mondo akonygi mondo waket gik moko in order. Nikech kwaseyie gi implementation, kotamogi nikech moko ng'eny gi gin osiepegi, koro giweya abi gi administration akonygi manage kanyo. Biro bet nigi maber nikech ka gibet gi stage ma organize, mtokni nie iye, moro be nitie. Gima ne wawacho ni Molem, ok wawach ni mtokni ma Nairobi kia kune, parono koro waweyo. Molem obed abeda stage ma kata kidwa pango jo, en mana no compliment. Ne wadwa chako gi buses. Buses ma kata Guardian giri manie town gi. Wadwaro ni wadhi tergi kacha gi offices Molem kanyo. Gin nyaka gi shades. Ginyalo loso shades gi maber gi kuond ma ji winje TV. Kata Easy Coach oloso mana kar gi office gi kucha, ng'ama thago gi onge. United Mall. Kendo passenger dhi bet mos. Ang'o mamono gi adopt skills kaka mag Easy Coach? Passenger odhi gi mzigo ne, kuno ne pok awinjo ni gi ng'ato kwal kata insecurity. Ne. Mane mwadwaro ni buses modong' gi go offices. Nitie kia offices iluongo Sampa kaka opango no. Man gi order. Gima dwaro ni Charles Obuya gi Lange otieki en wach mar go koko Tiaga kan ka wach mar go koko ahero mowuok. Obende ong'e ni gigo gin ok gichiko mago ok stage. Kamas, oil station, Bath Kisumu Boys mtokni nitie nyaka sani. Mano ema otamogi timo. Ema koro nyaka wakonygi. To mano emomiyo Molem dhi timo decongestion kapok wayudo Mamboleo gotonglo. Koro wachak tiyo towards 16th. An open for negotiation. An open for negotiation. To jok mineno keto e ndara ma koro go koko ka. Kia ang'ono ang'ono kia moko mayanya ka wanyisi anyisa nying gi. Josi Abiola mano onge kata matatu kanyo. Ne en ka gichwo kanyo mana muko nikech nochoke pesa. Kata un complain. Jok mineno keto go ng'ama ni ong'eyo wach matatu ka en mobet koda ni odhi o organize team ne en e chairman. Chairman no pok ogona kata simu nyaka nyocha gigi chak. My door is wide open. Mana kaka nwatiyo sa Afri City cha, wadhi wabet piny wa plan. Skunde go kata loro nyithindo e main road no is a danger. Emomiyo wa create back gates mag skunde man gi nderni maber ma matatu ringo kaka loro sir. Jomoting'o nyithi skul ong'e kaka ginyalo lorogi. It has worked. Ka nitie challenges matin to wane kaka watieko. To tero ginene, tero ji Molem miyowa space mar improve the current bus stage. Nikech waseketo next financial year, nitie gik matindo tindo monego tim kanyo e bus stage ma kanyo. Wadwa improve. Wadwa extend shades, wadwa keto negi perimeter wall, wadwa improve kata kar jogo rangi cha, wadwa nyaka Jubilee Market dwa bedo upgraded. It's going to be a fantastic stage manyalo ting'o town service gi other long routes. Lakini man go offices mang'eny madwaro bet offices kaka buses odhi Molem. Mano ema wacho. Koro wati towards 16th. Erokamano ahinya. To kiwacho ni towards 16th. To ka gineno ni 16th no pod bor, pod wanyalo bet piny mwa revise. To nitie monego wachak go mapiyo piyo. Town service wane kaka wachako go. Ka gidwaro kaka mtokni feed gi e bus stage, nitie nderni from roundabout madonjo town service. Ma bende wase describe. Kuond ma koro ji kaka nitie kaka Sampa ka, koro nyalo bet kuond town service mondo jogo odhi kure, odhi Molem. Mondo ka ji obiro town service, mtoka biro abira to weyi e stage. To en gi parking mar town service, dhi idh mtoka kanyo, just a crossover. Koro king'iyo kuma wacho dho district coastal, koro those town service osechiwo obstruction kanyo. Kanyo kidhi magikele nyaka hawkers gi kila kitu. Even the public are complaining. Makata Charles no bende, ka udhi wuotho kanyo samoro ok omor gima timore ka. Koro wawinjre awinja mondo tich obed mayot. Erokamano ahinya. Charles, iwinjo kanyo ka Bala Wanga wacho ni oyie mano mar twak kodu. Bende penjo mane openji kanyo Charles ni en ang'o momiyo ni uduoko utamru duoko kata mana mtokni e stage. Ang'e ni mano e wach ma bende ibiro bedo kinyisowa tok ma kok ma nyakwar Mgajwang'a ote magi bende aneno dakika en 5 tok saa 4 mano mar okinyi. Kok mano Charles kinyalo mana duoko mano mapiyo piyo nikech seyo bende nitiere. Chal ka gima useyo city manager bende seyou. Iwinjo kanyo ka inyisou mar mondo muduok mtokni e stage to ok udwa duoko mtokni e stage. Ang'o marach? Aparo ni awacho mokwongo ni the Kisumu city is growing. Kisumu city awacho bende mokwongo ni Kisumu city sani is over 100 years old. Population be medore. To problem ma wan go Kenya, ma this is nationwide, and the issue of unemployment. Unemployment ni ochako create gimoro ni insecurity. Kata mana the bus park ma wantie currently, kidhi ng'iyo sani kaka bus park no chalo, inyalo kata maringo. Onge order, ke chokore duto ma Kenya ma Western gi ma kure nobi opuknwa ma Kisumu ka. Waseywak, wasendiko barupe. Bus park itself, wan wachulo osuru. Security onge, lights, security lights onge completely. The drainages kaka ne joko olose, the World Bank olose almost 20 years back. Onge gima the city kata the county government mar Kisumu osetimo e bus park. Drainages omukore, abiria themselves osetur, literally. And mitokni wa be osekethre kanyo mang'eny. Koro onego bed ni sama wachulo osuru ni, be wayude services. To maduong' en issue mar the insecurity. Insecurity ni, city manager man buta kani, nyalo confirm ni kata nyoro manyo wan gi rapar mar Jaramogi Ofafa, gima nyo wendwa manyo luongi oneno Kisumbwa ka, giwacho ni ok gichak giduogi. Koro city obed ni ler, To insecurity to pek ma ng'ato ok diwuoth ei city. Yawa. Magi gik mwapenjore nikech wan ma wan e ground waneno gigi. To ka ji obet piny mwago mbaka, to wang'iyo ni ma wanyalo timo kama, ma wanyalo timo kama. Ang'eyo ni challenges nitie over issue mar the street boys. To kapo ni maybe wanyalo riwo lwedo kaka jo ohala, nyithindo go mosebedo madongo molokre street families ka, ng'eny gi be wase absorb, waneno kaka wakonyre go, moko wakete car wash luokonwa mtokni. To magi wanyalo mana timo ka ji obet piny to ji ogo mbaka. Moko to nitie ma jokuoge literally. City manager owacho ni kwadhi Molem, stake mar biashara marwa, an awuoyo on behalf of jomatatu, 60% nyaka joka kaw. Koro kang'eyo ni matatu na mang'iewo ni to 60% wadhi miyo joka en ang'o? En pesa mayudo in a day. Awene 60% awene jogweng'. Ok awacho kamano. Koso 60% ni en ang'o? Charles, we kelo propaganda ka. To- Gima wacho. Adier makende. Awacho ni nitie trading areas. Joma uso gik ma kata ka abiria nitie nyalo madho soda, nyalo nyiewo alot, nyalo nawacho ni those trading areas. An ok awacho ni nakawo pesa matatu ni. No, I didn't say that. Ng'e ni wacho awacha gik mochiko yo bwana, ng'a duong' sana. Anyway, actually an I was here on behalf of jomatatu. Magin ema nadwa ng'eyo ni to Gima nawacho ni sama matatu biro an aonge wach. To jomatatu go kik koro infiltrate gi traders madwa kawo spaces mag traders. Jomatatu bi abiya onge wach. Mano e gima jomolem wacho. Bwana manager, matatu attract jobiashara mopogore opogore. Ema wacho ni biashara no Wan gi koro hookers ma nyaka luw ma bang' matatu. No, mano ema dhi kelo lweny nikech Nyamasaria sani dhi kanyo sani booming business nitie hawkers kuno. Koro ka ji odhi ni koro ubende koro udwa settle traders kanyo, it will not work. Aparo ni mondo wakonyre. You just focus on mondo transport. wakonyre. Yeah. I feel ni samoro weche manye wachre asira in go mang'eny. Un ma un gasira Agombo nikech ni dar mondo mok idog udwar. chien as a leader, i listen. Eh? To ok anyal listen. Miwa iti, To ok anyal mondo listen. wabed Ok piny, anyal listen ni miriambo. Mondo wakonyre, wane kaka dwakonyre Ok anyal listen ni miriambo. Gima awacho ma clearly, awacho ni jomolem, Kaka jo Nyamasaria. Jo Nyamasaria is Nyamasaria growth zone. Nitie traders. Magi wacho ni ka stage no biro 60% mar traders mabet kanyo gia kanyo, gia Molem, ga around Ofunyo area, which is okay. Ng'ama owacho ni matatu te nyaka Molem onge. Awacho mana ni ka ubiro to ubiro occupy offices u mag mtoka, lakini joma dhi timo trade, traders dhi wuok 60% Nyamasaria. That's what they have requested and I've met them. Mano e gima gikwayo to aserado kodgi. Mano ema awacho. An ok awacho ni ng'ato dhi kawo pesa ni. No, I didn't say that. The 60% you are talking about, mano ema ok apa ni wawinjore maber. Ok ang'eyo ni 60% ni en ang'o. Because ok ang'eyo ni bus park ni odhi ogere kendo nitie chichni moko to yet Nyamasaria be nigi chiche. Nyamasaria chik iti mano kama ikia ing'e sector mar mtoka. Awacho ni Nyamasaria ne nitie gi chiro mane ni lak ndara matis mokoromogi. And then kiwuok Nyamasaria godhiambo tiyudo ka ji lok e lak ndara. Chiro wuok ni e lak ndara. At just next to Molem wadhi yawono, nitie kanyo almost 2 acres. Mwadhi kete. Mana kaka Jubilee nitie bathu kanyo. Donge Jubilee nitie bus stage ka. Wadhi keto kanyo Nyamasaria market next to that bus stage. Machiegni gi Ola petrol station. Between the bus stage gi Ola. Wadhi keto chiro kanyo. To chiro no ema wacho ni jo trader mabet kanyo obed ata malo 1 e 600. Achiel e mia 1.6 ni kik koro ji wuog town ka e te ni gin koro gidwa dhi trader kucha be nitie jous alot kucha be nitie jous nyanya kucha nitie jous sweet gibende gin gi dukni gi kuno ma stage no koro be nyaka migi ohala ema awacho ni omigi priority an ok awacho ni ginene mtoka to dhi upanga panga maber offices kila kitu lakini jomoko nitie iu kanyo in ionge timno ma koro ka ang' biro to dwa liere kodi koro gin ka gionge mtoka gidwa chako gero kiosk ema kelo lweny nikech jo local ka wacho ni ng'ani wang'eye oa e stage to oaga Mamboleo ok odhi okaw stage odhi olos stall Mamboleo koro stall ma kanyo wacho ni jo area no obed gi stall mang'eny moloyo ji te mano ema awacho Timbe manotimre no diere COVID. Maja to nurikni. Insecurity I was not mane no, nitie ka. waseloso. Ma bende pod nitie up to now. Gima timre Charles, weuru kelo excuses. Ma bende pod timre up to now. Kanyo wasegero- Structures mage miseketo in place mondo wach Structures insecurity nitie. machandowa kata within the bus park as of now. Bus Idhi park tim nang'o? nitie maber. Weuru kelo excuses. Un kochak ni ugolo to udondre. Udondre ni kia ang'ono excuses, kia ang'ono ang'ono, kia insecurity, kia ang'o. Stage nitie nono man gi lam e ndala kanyo ma ji owuok wuok cha. Asenyisou ni golo mtokni mondo uter e stage motamo. In iwuon ing'e mano, golo mtokni uter e stage motamo. Molem waketo nyaka perimeter wall. Dhi wuoth kanyo, nidhi kuno mogik karang'o? Yeah, just go Erokamano there and see. ahinya. Abala Wanga kinyalo Yeah. mana winja Koro, gi weuru Charles. kelo excuses. Aparo ni Yeah. seyo nitiere. Yeah. Seyo nitiere to Ah, ma en okang' aparo ni makare maparo ni gima wakaw godo yueyo important ka matin. Kok manya kwaro Mgajuang' En mana inyalo oronwa ote lai magwa mag ote machuok ariyo adek Wabro auchiel rado. nono nono. Oganda mantiere e kaunti ma Kisumu oruru ote ne Abala Wanga. Ote moro amora ma intiere godo ma diher mar mondo mi oduoki obro bedo koduoko kanyakla kod Charles mabede en jakom mano mar weg matatu e kaunti ma Kisumu. Aduogo gi ote magu ma bende aneno kuoro kaendi kik dhi mabor. Tindoi tikomanya nabo ngotena ekere Eseki. Ase eng'encho ase obogima bwa naye na obweng'encho mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Ero oroche muswati omuntu ari omuyaka ombwa nandi mambi nochote omusani ono omuyaka ombwa nandi mambi ende nochote ebiamate yane nenkiya. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial star 487 star 1 hash or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mioyo tamanyaini. Bwana, tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na inshura. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Kama mmiliki wa matatu, unahitajika na mhudumu wa bima kuwa na njia ya malipo ya kidijitali iliyoidhinishwa ili kuwezesha matatu yako kupata bima. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Oi! Obiro! Oyoro! Omuomo! Obiro! Giteko maduong'! Omuomo! Giteko maduong'! Sibwa! Mondo miyud wer mar Yaoneyo kaka skiza tune mari ni star 811 star 343 hash. Ng'e malong'o ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Oi! Majina naitwa Onesmus Kaburu kutoka Meru. Mimi nilikuwa nabahatisha tu. Niliwekelea mbili tu. Nilikuwa kwa gari, nilikuwa napeleka mtoto wangu form 1. Kwanza nilipata message, but wakati tumepigiwa simu ndio nika confirm. Niko na kashoti ya school fees. Nilipoona pale niliona ni kama Mungu ameshuka. Target ni hiyo 5.4 million. Bonuses nazo ni nono nono kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots, chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet, alafu sasa unategea game zichezwe. Biki super jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Yosef En-Nesyri en jatugo ma sulwe mar adhula matugo kaka jaloyo ne tim noendo mar La Liga mong'ere kaka Sevilla to gi tim mar piny Morocco. Nyakwar Mgajwang' dakika neno kanyo ka en 17 tok saa 4 mar okinyi machiegni. Ma en okang' mar ariyo, pod wadhi nyime gi chenro mar Mbaka Oromo. Po nono ni ok iyawo wang' jowi mari, samoro ok iyawo kata mana mbui mari. Okinyi ma kawuono waloso kotende kod chenro mano mar chano boma e kaunti ma Kisumu. Ahinya nyaka luwore kod bath jo ohala moko ma bende osebedo ka ng'ur ma koni kod kocha kaluwore kod okenge mano mar loso boma mano ma Kisumu. Ka bende gidwaro mar mondo mi manager e kaunti ma Kisumu Abala Wanga othich oko e apisi. Omiyo kiny ma kawuono nyakwar Mgajwang' antiere gi city manager mano ma boma ma Kisumu Abala Wanga kanyakla kod Charles Obuya ma en jakom mar weg matatu achiel kachiel ka gintiere e kaunti mano ma Kisumu, studio marwa e kaunti ma Kisumu. Gi sani akwano moko kuom ote ma isebedo ka ioro. Abala Wanga gi Charles Obuya biro yudo thuolo mano mar duoko. Kinyalo ketna ote mamoko mapiyo piyo ma bende osedonjo, ma bende abiro bedo kasomo achiel kachiel e wang' jowi. Ote naneno ka thoth, kanyalo mana kawo kata mana moko kuom gi. Injinia wacho ni Kisumu nitiere position maber mar bedo regional hub. Kapo ni jothurwa dwaro neno changes ma gidwaro, to nyaka wayie ni changes biro kod consequences. Ote machielo Freddy Makopiyo iwacho ni Molem bor gi town, to bodaboda, tuktuk bende ne gisetamo mondo kik donj Kisumu CBD. Ji biro wuotho kilomita 15 on foot. Mano penjo ma bende ipenjo kanyo. Kopogore gi mano, Rep Steve iwacho ni Abala Wanga ndiyo dawa ya cartels e kaunti ma Kisumu. Iwacho ni Kisumu nyaka ger, cartels ok nyal rule Kisumu. Aya, kopogore gi mano bende asomo ote mogik mar Ruth Nyathi Ochieng', iwacho ni tend agoko ok nyal gero city. Jotelo bed gi winjruok malong'o gi jopiny nikech ka jopiny go onge to kata gin bende gionge tich. Jopiny bende oluoro jotendgi. Penj na Abala ni wach stage gi ohala emokete maino to wach insecurity to wache ang'o? Ang'e ni city manager biro yudo thuolo mar duoko. Iwacho ni mogik kanyo ote ne Charles, iwacho ni bende Charles owuoye maber. Chokora nowacho ni ohol Kisumo, ng'ama ohologi. To chokorago bende gin mana dhano, gin gi ratiro mano mar shelter. Charles biro yudo thuolo mano mar duoko makamano. Wamake mana gi kanyo. Abala moko gin moko kuom ote ma bende osedonjo. Minyalo duoko gi sani gin mage? Manyalo duoko gi sani en ni nitie jomoko keto gimoro e pachgi ni telo mar agoko. Mago joma keto pach ji mondo oket ni nitie telo mar agoko. Gigi watimoga step by step. Charles nyalo nyisi ka ne wasekarara. Kata sani wanyalo dondre ka to bang'e kae to wadhi loso, wachako loso mondo koro wawinjre. Gima timre ga ni nitie joma nyaka chun mondo otim gik moko. Nitie joma winjo gik moko. Wanyisi ni Charles ni gi joge giwinjo ga gigi. To ka gise winjo gigi to nitie jomoko madonjo e igi kanyo makoro josiasa. Makoro dwa kelo weche manono man gi shida gi government koro gidwa kelo wach. Emomiyo piny ka piny nitie gima iluongo ni law and order. Nikech kaka koro for example, ka wasewacho ni nitie stage gi bus stage ma mtokni onego bedie. Ka koro iwuok idhi loso stage ni ma illegal. Koro kwa goli kanyo idog e stage ka ng'enge. Koro mana goko. Nikech iketho sheria. Kwa ywa mtoke gi thuon, iwe kuma Nyakwar Mgajwang' wago mos ahinya, nenre ni walalo kanyo Abala Wanga achiel kachiel kintiere kaunti ma Kisumu. Kata kamano pod wamedo jiwo weche mag tudruok kapo ni wabiro bedo kwa watudre kodgi achiel kachiel. Gintiere studio marwa e kaunti mano ma Kisumu. Kata kamano ote magi Nyakwar Mgajwang' aneno. Ang'e ni Abala Wanga kanyakla kod Charles kantiere kaunti ma Kisumu biro yudo thuolo mano mar duoko e yo makare. Asomo mana moko kuom ote ma bende nitiere ka. Ang'e ni isebedo kioro ote ma kamagi. Gin mara ni Abala Wanga kanyakla kod Charles kantiere boma ma Kisumu. Mano Charles Obuya jatenda riwruok mano mar weg matatu e kaunti ma Kisumu winja e yo makare. Kasomo mana ote mamoko ma bende nitiere. Sharon Penya city manager ni ka doho ne osegolo chik to ji odagi. Donge nitiere okang' machielo monyalo kawo mopogore gi ketho gige ji. Donge mano bende inyalo mana chal ka gima ikawo chik e lwedo. Mano penjo kanyo mopenj kanyo gi Haman Oliech. Obiro bedo ka oduoko achiel kachiel. Ote machielo Alan Kajimba, aneno ote magi kanyo. Wacho ni onge ng'ama nyalo loso Kisumu ka ok Abala Wanga. Jo Kisumu wigi tek. Ma Abala is the only man manyalo rieyo ler gi planning mar Kisumo. Iwacho ni I fully support his efforts and plans. Soon we will all celebrate his good work. Mago gin paro mopogore opogore, nitiere moko kuom jopiny ma bende siro dwaro mano mag lokruok mopogore opogore ma bende itimo e kaunti ma Kisumo, moko bende ok osebedo ka siro. Ote ma bende ioro nyakwar Mgajwang', aparo ni ote ma kamagi ioronwa e lai machuok 23600, mbui mar Facebook, YouTube, X bende aneno ka wan achiel kachiel. Koro ti gi thuolo mano mar dakika 30 modong' mar mondo mi wachwal penjo magi kama bende Abala Wanga kanyakla kod jakom mar weg matatu Charles Obuya biro yudo thuolo mano mar duoko. Par ni okang' mar ariyo ma kama bende wajatudre gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore. Watemo bende manyo jofwambo magwa e counties mopogore opogore, ginyiswa gigo eko ma bende giluwo. Moko kuom gi nyakwar Mgajwang' manego bed ni dhi achiel kachiel, wabiro bedo kwanyisi kaka dhi. Akane ote mamoko nikech inyisa ni pod weche mag tudruok pok osedhi makare mane kaunti mano ma Kisumo. Ote ma bende isebedo kioro nyakwar Mgajwang'. Atemo mana somo moko kaendi, geno mara ni Abala Wanga gi Charles biro bedo ka yudo thuolo mano mar duoko. Achak kanyo gi ote magwa ma bende ote ma bende ioro kanyo achiel kachiel. Asomo ote mar nyakwar Jamoko. In bende wacho ni cartels mantiere e gwenge mag Kisumo bende chal ka gima thiro dongruok e kaunti mano ma Kisumo. Arap Martin Japala wacho ni congratulations Abala Wanga, Kisumo kawuono ler kendo med mana tiyo matek. Dan Dalton Ngage iwacho ni Abala Wanga ti maonge luoro, cartels omany tich moro otim. Iwacho ni nyaka kata mana ginyalo kata mana puro nyanya. Iwacho ni olosnwa Kisumo. Weche mag cartels gi bende ageno ni Abala Wanga kanyakla kod Charles e kaunti ma Kisumo bende biro bedo ka nyisowa nikech seyo bende nitiere mang'eny. Dibed ni nitiere achudhe e kaunti ma Kisumo ma bende osebedo kata mana ka thiro dongruok ma koni kod kocha, ahinya ahinya e kinde ma bende ichano boma ma Kisumo. To magi duto timore ka nitiere bath jo ohala ma bende siro dwaro ma kamano, ka bende bath jo ohala mamoko. Niwinjo kanyo jotend jochiro ma bende Nyadende Millicent Adhiambo noloso godo. Kinyalo yudonwa moko, Bob Wafula ma bende en director mara, nitiere moko kuom jo ohala ma bende noloso bende odiochieng' manyoro. Straight cut moro nitiere kanyo ka Liz nyalo ketonwa mar mondo bi wawinje moko kuom jo ohala ma bende noloso. Ohala ma bende Millicent Adhiambo noloso godo odiochieng' manyoro. Ineno kaka ne giloso mago eko ma bende nasiro dongruok ma koni kod kocha ma bende ichwalo e boma mano ma Kisumo. Ne en straight cut moro ma bende notim. Kaka mano pod inyisa ni wach ma kamano pok olosi e yo makare. Amed kawo ote lai mago mago machuok 2 3 6 0 0. Bende aneno kanyo ka jal moro ok iwacho nyingi tiwacho ni yawa jowa owe kuodo wiwa. Abalo nyiswa gimoseloso Kisumo mapok nolosi. Iwacho ni owek chapo jokanyanam. Mano Dismas kiwuok e gwenge mago mag Nyakach. Ramogi TV Antom Ogoya Shua mar Nyakach Kajimbo iwacho ni mosna Abala Wanga, nyise ni chutho Molem to bor gi town, samoro in kod mzigo. Aparo ni magi gin moko kuom ote ma bende ioro kaluwore kod bus park kata mana kar riengo nyamburko e gwenge mag Molem ma bende koro oseket kanyo. Kata kamano moko kuom jopiny neno ni Molem bor ahinya gi town. Asom ote machielo nyakwar Mgejwang'. Abala Wanga wuoyo maber, gima rach gin jopiny. Matatu timo maber kuom gologi e bath ndara, jogo are harassing passengers kabisa. Jatend matatu no iwacho ni bende olose kaluwore kod dero makamano. Acho ni nitiere janeno marwa manyiso ni Sharon nyisa Abala Wanga ni waloso 6% ji duto. Jo Kenya gi nyalo timo ohala kamoro amora e Kenya. Wacho ni inobuya ka intiere e gwenge mago mag Chimba e kaunti ma Busia. Nyakwar Mgajwang', yienwa mar mondo mi oko yo matin. Kwaduogo to biro bedo kwatudre gi wenda mantiere e kaunti ma Kisumu. Medo oro ote, abiro bedo kasomogi achiel kachiel. AFCON 2023 is here. Kuwa champion na shabiki.com. Pata 10% refund kila siku beti yako ikizama. You will never lose with shabiki.com. Wekelea na shabiki.com. Shabiki.com ina give. Mina dai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono koni tanyono koni. Ah, owinjore kendo ondisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitarigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chalo. Chai manumu. Sukar ore, ng'ich be nong'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Yeah. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chuonyra kodi nyathini ang'ara chu. Hera. Lokri. Hey, yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Ikri ne piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibi riwri kodwa e piny ma jaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi. Ino ng'ani. Ng'ani tar maka jo Kenya to tenge to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuth. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okuongo kama niluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidi no duong' ni kit mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiechone tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Tiende koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha. Hey, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita apuoyo manie goro. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. E ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night, chenro makelo ni luwo benga luwo rumba kaachiel gi ajawa. To koro ka odwa bedo mondisore. An amiel amiela sipea onge ng'ama wacho. Ramogi Night. Tich abich ka tich abich saa ang'wen otieno. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira iye tek ka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso saa aboro odiochieng'. Golo mar rumba siko kinde duto. Seche ariyo amiyi rumba mokwe tago kodi mbaka bende. Kaka ikwayeno ema kelonie. Tiedero. Ngeso ka ngeso saa apar odhiambo. Mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adier, adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka adiera mochung' godo no botere e lo. To gik mosiko timore e ngimane miyo obedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhawoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyekona mugeji wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje ote ka ingia neno kathoth ni koro Mugajwang' omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Acting like they want the best for me. Nyakwar Mugajwang' wagoni mos ahinya kaluwore kod ng'ikruok ma bende nobedo ahinya ahinya kaluwore kod tudruok ma bende nwantiere godo achiel kachiel. Wadong' gi matin e dakika 20 mar mondo mi watiek twak ma kama. Ka wan na round mogik mano mar ote ma bende isebedo ka ioro, bang'e abiro bedo ka miyo wenda thuolo Abala Wanga kanyakla kod Charles Obuya kantiere e kaunti ma Kisumu mar mondo mi olos ewi ote ma kamago. Rosi kinyalo ketona ote achiel kachiel, asomo moko kuomgi. Aneno kanyo nitiere Filgona Nyauyoma. Iwacho ni penjna Abala ni shops ma opposite Avenue Hospital to odwa muko nang'o? Mano penjo ma bende Abala biro bedo ka duoko kanyo. Collins Makajwang' iwacho ni Remjas Dojong Lupiano Witi koro oweus nyaka ewi siwa to chiro to nosegernu maduong' Uhuru Market tutamru dhiye. Aparo ni iwacho sew kanyo ne jo ohala motamre dar. Haman Oliech wacho ni Sharon penjna city manager ni ka doho ne osegolo chik to ji odagi, donge nitiere okang' machielo ma onyalo kawo mopogore gi ketho gige ji? Donge mano chalo ni okawo chik e lwete kata mana ikawo chik e lwet? Ote machielo ma bende abiro bedo kasomo en mar Philip Chianda. Iwacho ni oyawre uru Sharon, an Philip Chianda adak e boma ma Kisumu ka. Conflict of interest ema chendo ka. Boma to nyaka losi kendo pange. Abala ne kare to kata kamano agogo ema ohero godo ahinya. Iwacho ni agogo ema ohero goyo ahinya ewi stage ma Molem. To owadwa aparo ni mano ote ma bende pod dhi nyime. Charles bende ong'eyo ni jogweng' ma Molem nyaka yud mana thuolo mokwongo kendo 60% kaka manager owachono. Ok onyal dhi dominate gweng' ji to gin be gin kod mon kod chuo mong'eyo timo ohala. Iwacho ni asiro bero boma to kendo asiro loso winjruok fast. Akawo ote mogik kanyo mano mar Jawasi. Iwacho ni Abala Wanga nyaka bed piny kod joma timo ohala ma giwinjre te. Erokamano ahinya. Abala Wanga chak mana kodi kaluwore kod ote mopogore opogore. Moko kuom jopiny siri kaluwore kod dwaro mar chano boma, moko bende seyo. Nawacho maber ni lokruok madhi timre e boma kae nyaka bed gi challenges. Nitie joma biro winje ber, nitie be joma neno ni gino ber bobet tin. Koro nyaka wagine ne walos gini. To adwa wacho gimoro ka ni wapog ane gini diriyo. Wabed ane piny gi jomoa kaka Charles owacho. Kuom ndalo 3 wanya chako wuok tich. Wane ni steps mage mwakawo mondo gik ma wawachogi mane sirikal okalo ni mondo implement gi sirikand gavana Nyong'o okalo mondo implement. Ere kaka wanyalo implement gi maonge koko? Nikech dondruok onga bende an gi administration. Nikech an gima wacho en achiel. Ka wan gi bus stage to ji owe loso stage moko oko. Mano e lweny ma an go gi Charles giri ka gi Lange. Onge tiende mondo stage obed Kamas, onge tiende mondo stage obed e oil station Kawels, onge tiende mondo stage obed Ahero mowuok, onge tiende stage obed Aga Khan, mano to kata stage no noger nang'o? Koro wabed kodgi piny mondo wawinjre ni wige 2 modong' gi watimo nang'o? Mondo wane ni kwatieko buchego to wapango tich modhi maber kaka nwapango before Free Cities. Koro obi gi joge mo own matatu mane transport sector. Kik obi gi joma onge iye kanyo. Joma onge matatu, ka king'e ni onge matatu gima dhi wacho kodi onge. King'eyo ni ok in member mar SACCO, nikech SACCO bende koro giwuoyo ke giwe podho nyaka gidonje ei SACCO. King'eyo ni ok in member mar SACCO gima wacho kodi onge. Adwaro adogi moa gi jo SACCO maran matatu mondo walorre ot. Kata kamoro ndalo 3 wayiere gi route plan go. Mondo wane ni tang'o ma rach mok kik watim sani to mane maber mwanya timo sani. Koro ayie Charles ka owuok odhi omany lange wachak loso. Koro kik gini giriwe jo nyamlori nikech mago koro traders, mago deviate, gibi kaka jo transport. Kik giriwe jomoko nono mok adwa luongo nying ka, an studio, ok adwa wacho, adwa na bed clear. Mondo watim gima nyalo konyo jopiny. Penjo bende aneno kanyo mabeyo ni between Molem gi main bus stage distance wabiro miyo jopiny solution kwaserado gi route plan. Nikech between Molem gi bus stage no bende dhi emerge another new transport system madhi konyo jogi, madhi absorb ji. To bende ok wawacho ni ginene nachako maber mawacho ni buses, iyudo kaka bus madhi Mombasa opark e stage the whole day, bus no ochung' kanyo, ji ng'ato ang' idho mtoka saa 2 kata saa 3. Gin e jok mwadwa ni wachak go odhi Molem. Nikech wan gi offices kacha mabeyo moket nyaka tiles gi kila kitu, wan gi security lights nitie manyien, kendo wadhi bet gi police post. Office operating transport sector ochak. To miriambo mang'eny ok adwa. An pok awacho ni adhi muko stalls e ginene, ma opposite Avenue. Iluongo ni Avenue. Kanyo pok awacho ni adhi muko. Gima timre ni stores ma opposite Avenue na no, nitie distance mana nyiso ni gipim. Nikech moko dhi nyaka e ndara. Ma kata ka mtoka ringo to biro gwe ng'ato kobet. Ka ng'ato okawo kom itedo chips o extend. Koro nyaka gitim kaka jo Kibuye opposite ma Kibuye timo. Giloso stalls ma giwe nyaka walkway maber. Mano system mane awacho ni gitim. Ng'ama dhi muko gionge. Ng'ato nyocha odhi okawo barupe na ka odwa ni ji odhi e demonstration. Okawo barupe to ofojo nyaka signature na. To odhi opogo kanyo gotieno. Odhi godhiambo ni ang' omukgi gotieno ni mondo gimondo gidhi e demonstration. Matiende ni gidwaro ji numbers, ne, mondo ma joma dhi e crowd mondo jogo owuogi. Mano miriambo. Koro gibed abeda gi kwe. Ng'ama dhi muko gionge. To wakonyre uru mondo walos boma ni. Mae boma marwa. Erokamano ahinya. Kata mana Charles asewacho ni Charles ok dobed mamor ka stage moko nitie town kila pahali, Kila pahali kata bende ok dobed mamor ka ng'ato moa opogore dipar. Moko kia pengo kia kure, moko pengo kia kure. Ka en gi moa gi sacco ma man gi offices ma well coordinated e bus stage, ma gin kata gi joint shed ma abiria betie. An adwaro mana system ni kawuok kaka Kabala tadwa dhi Nairobi, tadhi kamoro ang'ado receipt. Kaseng'ado receipt tabet mos tamadho soda to mtoka no kochopo tipango tadhi. Kadwa dhi Migori, ang'e kuma adhi idhe mtok Migori, adhi e office tang'ado receipt. Kata kapod awuotho anyiso office no ni kan na bag na ni ka abiro ane ng'ato ka. To in ka koro iweyo Kisumu Boys, iweyo Ahero mowuok, ka ng'ato dwa donjo stage to iywaye gi thuon, oserwake mtoka. Ji oting'o ludhe kanyo. Ng'ato iyudo ka ng'ato oting'o ludhe mabor. Ang'o matimre malich? En ang'o? Watie tie bus stage. Mano mane makwayo. Erokamano ahinya. Charles Simbende naneno ka jopiny bende ooroni moko kuom ote mopogore opogore ahinya nyaka luwore kod dwaro mano mar daro bende mar loko bende kar yiengo nyamburko mano ma Molem. Ote ma bende inyalo duoko kanyakla kod gwenyruok mar paro ma bende ni nitiere godo. Ang'e ni penjo kata mana Balawanga penjo mathoth kotenore kod gwenyruok mar paro e kinde ma bende koro e kinde ma bende lokruok ma kamagi timore. Ero koro osewacho ni en thuolo mano mar kodu kaka weg matatu. Awinjo na pachi kotenore gi dwaro ma kamano. Erokamano. Mokwongo nitie ng'ato ni Philip Chianda openjo about 60%. Gi koro korka matatu awasewacho ni wan 60% mwamiyo jogweng' wan wakia waonge go. Ka gin gi matatu to gibi mondo gi join moa mondo wati together mondo migi amiya kuma geche gi go dhiye. 60% marwa ma wan go ni to ok ane ka nitie. Kapo ni nitie wach kibanda, wan ok wan jo kibanda. Jo kibanda nitie. To Sharon, wach kibanda ma Kisumu ni be mosekelo weche mang'eny. Kibanda ni dhano donje, ma kibanda ni en e issue mapek ma koro tek, en ma koro bokelo cartels mane iwacho gi. Ng'ama onge kibanda Kisumo ka we ma apa mani en Professor Anyang' Nyong'o kende. Jomodongo nyaka chief officers gi jok mineno jok jotelo go te laro kibanda ma piny lich. Koro omiyo issue mar kibanda ni bende city manager dwa ni wa address mondo ung'i ane ni to kibanda gi are they legitimate traders ema yude kose en ohala moro mopogore nikech ng'ato dwa ni obed gi 10 to rent kata 20,000 ipani ng'ano yudo pesa adi? It's a lot of money. En gima biro kelo lweny kendo ji biro negore. Mogik, akwayo gi muolo and I'm happy naneno ka jatendwa city manager tone down. Okawo bunde okete e bwo mesa. Odok piny, o engage jo ohala. Ji obed piny, wa discuss, wa agree. Anyalo paro ni kata wan wasebudho e bus park. There was a time mane bus park ne uso. Mano diere mane meya Mama Priska ema Auma ema ne meya. Jomoko nobiro ni jo CAPS. Wawuok gi leaders wate mwadhi e court. Case nolowa anyway, but kane waduogo to right honorable the prime minister onyisowa ni court mar jopiny e court. Nwanyonore bus park ok nodhi. Omiyo sauti jopiny en sauti mar Nyasaye. Ng'ato openjo ni nitie johala manyo obet kamoro to ok support wach demonstration. Actually, the demonstration manyo wan go was very peaceful and en picketing ma bende is allowed within the law. Manyo madho chae Kisumu Hotel makata pani gin e cartels mane wacho ka. Ah, mago Sharon, aparo ni mago mago chairman mago gin nikech Charles koro dwaro no, Charles koro dwaro deviate nikech nyoro kanyo loso demonstration no nyoro Sharon Sharon mano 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 ayany mok wanyal tolerate mago to nyoro en joma nyo picket go nyo picket go onyiso kowe johala moko jok ma nyo picket go joma otelo ne johala mage neno jok ma nyo ogolo statement no no kiwacho gik moko to wach gik mochiko yo an sama wacho gik moko ka wach gik mochiko no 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 propaganda mang'eny ng'e mage ma koro kikelo dondruok iwach mari no ok nati gi wach mara ok anya yie nachiko ita ok abiro chiko ita kani miriambo no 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 Sharon ok abi tolerate miriambo adwa mar mondo uwinja nikech aneno ka saa koro rumo nikech saa koro biro bedo kwa rumo kwa gwandre koro saa koro rumo koro wang'ad gini wasen wadhi loso nikech bet kae ni koro wadwa discuss let me summarize. Gima adwa ni watim en ma asomo ote mogik bang'e ubiro bedo kuwacho wachu mogik kwaloro chenro donge ketnwa mana ote achiel asoma nikech aneno ka ote ma bende ochwal ne city manager bende thoth. Charles in bende pok iduoka romo ma bende Habala Wanga bende koro wacho no yie mar romo kodu ok inyisa kata mana korwako kata mana ka ok orwako. Jawasi wacho ni Habala Wanga nyaka bed piny kod joma timo ohala ma giwinjre te an jawasi. Nitiere ote moro ma bende nakwayo kanyo mar mondo miketna ma bende noor gi Ochieng' Omwa. Iwacho ni penje na city manager be sama opango timo gik moko maonge consultation bodo weche mag local revenue mikawo kuom jo ohala kose en wach revenue ok obadhe. Aya, nitiere ote machielo bende iwacho ni an Jackton penje na Abala Wanga ni tuk tuk to itero kanye. Aparo ni ote thoth sana. Absalom Wamadha iwacho ni ok rach loso Kisumu ere kaka odwa konyo jok madwa donjo chuny city to onge private car to jok madhi Kibuye to wuok yo Ahero gibiro wuotho koso. Julius Ombewa iwacho ni piny itero mos koro sani ka irango Thika Road ka nilose ne giwacho ni ok ber to sani gi enjoy. Akaw ote mogik mano mar Ochieng' Omwa in gi penjo kanyo adek. Mokwongo be city manager ong'eyo betie mano mar County Transport and Safety Committee be onego pang weche mag transport e Kisumu County. Mar ariyo be city manager ong'eyo the current status mano mar bus park. Kopogre gi mano penjo ni mar adek sama city manager lando kwan atamalo 60 gi 40 donge mano koro kelo ethnicity e chiro. Be nitiere chiro ma practice division no e Kisumu City koso dwaro yo mar chulo joma otiyogago e lwenjege mag siasa. Mago gin mana seyo mopogore opogore. Abala Wanga kanyakla kod wach ma bende Charles nawacho mar dwaro mar laro vibanda. Geno mara ni ibiro duoko Charles. E bwo dakika 2 adwaro mar mondo mi wach wachni mogik bang'e abiro bedo ka chiwo ne city manager thuolo bende mar wacho kore. In summary, awacho ni I'm happy ni twakwa mwabet go kani omiyo koro the city manager oyie tone down mondo o engage ohala, wabed piny, wapang uru city. Koko gi ok bi konyowa. Wayie ni mondo city olosi, opange, to opange in such a way ma en a win-a-win situation. The county government oyud revenue e yo makare, wabende wa johala wane kaka waloko e yo makare, wachul school fees, wachul loans ma wan go, wachul gik monego bed ni watimo. Awacho mokwongo ni mtoka matin mogik ma wan go sani en milion 4. Mondo iyud returns michulogo back loan mar milion 4 ok en tich mayot, mak mana ka in kama kwe nitie gi environment ma is peaceful. Omiyo akwayo gi muolo ni nyosetimre kaka otimrego. To engagement is paramount. Let's sit down, we engage each other. Cartels miwachogi, mana kaka obo wache, ei sector wa mar matatu kae, be cartels go ni matie. To omany the legitimate leaders mag sector ka sector, obed go piny mondo walos kaka dwalos city marwa. City ni en marwa wate, wan duto wamor ka city ler, waduto wamor ka city nigi chiemo. To nyo waneno ka koro ler mar city oler to insecurity to idho malo. Ma mano be part of national government nitie, to gi the county government mondo giriwre gi wan wawegi weg city. Wane kaka watudore, wabet piny, to wawinjore, to wang'iyo, to duto gima important ka en issue mar revenue. Revenue mabiro gero town ni. Revenue, the moment ma samoro mtoka koro ok odhi tich, ok ayudo pesa manyalo chulo go loan. The moment ma mtoka ok odhi tich, the county government bedo loose. Let's all sit down. Governor marwa wahero, en ng'ama wahero kendo ng'ama riek. Anyang' Nyong'o ema ne jo plan mokelo gimiluongo ni devolution. Katiba mar 2010 en brainchild mar the Professor Peter Anyang' Nyong'o. We are ready to sit down, we are ready to talk gi jomoko ma bende feel ni onego wabed piny mondo wa agree, wabed recognized kaka johala makelo revenue within the city. Otherwise wago erokamano. Erokamano ahinya, Charles Agoni, erokamano ahinya. Bala Wanga, in bende abiro miyi thuolo mano mar duoko moko kuom penjo ma bende jopiny ne nitiere godo gi wachni mogik. Erokamano. Koro aneno ka maturity koro obetie. Charles Obuya koro obedo maturity. An pok atamra loso. Pok atamra bet gi jogo mondo alos. Charles ong'e maber kaka nyocha gichako timbegi. Ng'ama nochako gigi gindik mandikre gi barupe kila pahali ong'eyo. Ng'ano onge kata matatu kata achiel. Ok en kata ja matatu sector. Onge chieng' ma Charles nosendikona barua mobiro ni warad. And then adwaro ni sama waloso wach transport sector, wagol siasa gi interest moko oko. Mani ma koro wach cartel be donje. Koro ayie ni mondo warad kod transport sector. The word johala is very wide. Adwa ni wa restrict, wang'i mar joma timo business mar ohala mar matatu, mar transport, public transport. Ema warad go bang' ma e Charles ni ka, waboloso, wachak kaka wanyalo negotiate for Monday, wa discuss route plan. To wang' ni gima akwayo gi e public ka giwinjo, ka deal, ka discuss gi jo matatu, gi jo transport, wa discuss jo matatu, kik ichak uluonga bura, ma koro lokore garamoro, ma en koro ayany, gima wanyalo negotiate onge. Mage buche bila mok anyal dhi. Wabed gi bura piny, bura miluongo ni structured, obi gi joge kaka en, kaka jomoa gi jo SACCO, moneno ka important, wabed mondo wa agree, wa discuss weche ma Molem, wa discuss weche ma town service, wa discuss weche mag such, mag, all gik mawacho gi wanyalo discuss, wach insecurity kila kitu. Mondo wane, nikech sani wasechako budget ma next financial year. Wanene ang'o matimre e bus stage ka monego bed ni waloso. Ang'o morem Molem ma gidwaro ni wabed watim. Ne. En plan mane? reallocation RAPs mane mwadhi timo ma en sure. Yeah. Ng'at miluongo ni Ochieng' Omwa ma koro penja gik manono kae. Ochieng' Omwa en achiel kuom joma ok winj gigi. En e obstacle. Obe en ja matatu sector. Owe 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 wuondo ji gi gik manono mondiko kanyo go. Ni cartel. Obi gi Charles. Obi gi Charles wabed piny. Ang'e ni wabet kode e transport committee. Transport committee mwabete kode cha osefail to keto stage mondo matatu odok e stage. An kaka city manager gi planning mara adeal gi transport mobility system in the city. Kata mana golo loche mag niang' mondo gigol giter Rabuor otamogi nyaka sani. Koro wan wapango city. Ochieng' Omwa obi ojoin Obuya mondo warad. Koro meeting wadhi structure. Koro meeting kadhiye mag jo ohala. Joma nyo loso ka mago chairpersons mag chirni. Kibuye chiro maduong' chairperson nyoni ka. Jubilee chiro maduong' chairperson nyoni ka. Chichwa chairperson nyoni ka. Nyo wan gi 11 market officials. Ok gin cartels. Mago chairpersons ma bende o respected, gin mege gi wuone ma respected e town ka, ok gin cartels. Obuya ema ne pok obiro na gi joge kaka jo market kanyo obiro. Ma kanyo onge jo transport e ka. Anuoyo kendo awacho ni issue mar joliamb lori opogre. Jo Garissa Lodge nyaserado go kendo pod warado kendo mande arado gi jo Garissa Lodge. Jo Apindi Street waloso gi chairman gi. Issue mar jonyam lori opogre completely. Gin wach gin osedhi e court ma judgment nosetim. Gin ging'eyo maber ni gima koro waseloso kodgi for 2 years. Gima koro wawacho gi jonyam lori onge. Gin gichak prepare kaka gidar. To ka Kobuya ka okawo jonyam lori onywande jo matatu sector, koro loso bro tek nikech gikonego wach transport mobility to kelo jonyam lori e iye, koro weche bet matek nikech koro mane ma koro cartels donje mathage. Koro from Monday an awacho ne onge wach, wachak loso. Wa agree gi gini, watiek, achak ating' atere cabinet. Nabedo chaired gi governor. Anyisi gi cabinet ni nyocha wachako rado gi jo transport sector e barua mane gindiko, e proposal mane gin go, wabe wamiyo gi route plan ma kama, koro waseyiere ni watimo kama. Aduoke cabinet. Lakini weyo ng'ato ni koro ema koro dwa chako ndiko barupe kia balo kiwuok gi fees kia ang'o ang'ono, mago to koro ema cartels, mage cartels mowacho ka. Koro kwe kende, boma en marwa. Gin gi wuon, chieng' moro nyikwagi nopar ni nwatiyo kodgi mar loso boma. Kisumu sani ber, ji puoyo. Gima dagi ma umo iya ni stage migoyo e kor mtoka, tidwa rwake ji gi thuon, ng'ato ka ng'ato yawo stage kuma odwaro. Mano to kata mana Obuya ni dabe ni en city manager sani ok onyal yie. Obedo ka dabe ni en abala wanga mobet kae ni, ok onyal yie ni ng'ato dhi yawo stage moro kamoro. Idhi ketho maber. Erokamano ahinya. Erokamano. Erokamano ahinya. To watieko to ok inyisowa wach mar laro vibanda ma bende Charles bende naseyo ni nitie kaka nitie. Wiya ne wil gi kanyo. Gima timo Molem ma Charles Omwa kete mowacho weche manono. O avoid weche ka nikech gi en achiel kuom ka sama ang' wadhi kuno to dhi kuno to kochako loso gi jomolem kamoro biro bedo marach. Gima watemo timo nyaka wabed joma nigi winjo. Ka kar ranyisi koyaw stage Mamboleo. Mamboleo nitie chiro gi traders makanyo. Jomtokni biro dhi, ng'ama otamo gi onge gi offices gi. Lakini nitie jo Mamboleo madwa timo ohala e dho stage kanyo, ei stage kanyo. Ok inyal wuok ni koro ibende iting'ri iwuok e town ni koro in ema idhi timo ohala go. Mtokni nitie mana kaka Mr. Obuya nowacho. Mr. Obuya owacho gini maber ni ka gidhi Molem, gidhi wadhi ni wadhi pango mtokni. Lakini anyiso asenuoyo mawacho ni Nyamasaria garound kanyo nitie CBO mar jofunyu, nitie CBO mar jo Molem, nitie CBO mar jo Nyamasaria, nitie traders nyaka market moro ma nyocha nene wamuko modwa gero manyien cha nitie kanyo. In to kioro kiseyo stage maduong' gi chiro e bathe. Koro idwa ni jogo odhi kanye tikelo ji mtokni. Koro ji ochako wuok kendo town kadhi kanyo. Mano e gima nawacho ni 60% jo ofunyu go neno jo Nyamasaria gi joma olem 60% kilo ginene kisettle vibanda kanyo gin ma gibed kanyo. Kik ng'ato ting're ni koro owuok Kibuye, owuok e stage koro bende oting're gi ji nodhigo. Mano ema awacho. Gin wayala yala wach mtokni kaka wadhi keto kuno. Lo wach mar keto joma dhi traders kanyo, mano giwe ni city management gi county government nikech nyaka wami jogo right. Nono to kok imiyo jogo 60% ema kelo lweny. Erokamano ahinya. Abala Wanga, semo ng'ado dakika na 3 tok saa 5 nyakwar Mgajwang'. Abala Wanga, manager county ma Kisumu, agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mano mar twak gi jopiny. Kanyakla kod Charles Obuya, jakom mar weg matatu e county ma Kisumu, in bende agoni erokamano ahinya. Joweg matatu winjo ka city manager owacho ni oyie mar romo kodu mar mondo uchan anena wuodhe kaka nyalo bet routes mopogore opogore. Kata kamano jonyam lori un to nyiso ni tarik en 16 deadline udar udhi e chiro mano ma Uhuru. Agoni erokamano ahinya. Ang'e ni wach ma kama wabiro bedo kwaluwo machiegni. Wantiere gi jofwambo magwa e county ma Kisumu. Janeno marwa in bende agoni erokamano ahinya kuom ote ma bende ioro. Ote na thoth en mana ni bende atemo kar nyalo mara mano mar penjo ni ote ma kamagi. Kata kamano ang'e ni twak ma kamagi en twak ma bende pod dhi nyime kata e mbui ka bende ji golo paro mopogore opogore. Yiena mar mondo mi atieke gi kanyo. Chenro ma kamano wachako saa 12 mar okinyi nyakwar Mgajwang' nokan kenda nantiere gi jowetena Cleophas Oluoch kanyakla kod Joyce Oduor. Chenro pod iye lach. We akaw yweyo matin kata mana tiek chenro ma kama, chenro mamoko pod biro bedo kadhi nyime. Orituru masani, ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ong'aw. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. David Yashiri Gatheru. Nimetoka Nakuru town. Ndio. Nikiwa nyumbani.